na watoto wetu wa university vile vile. Your Excellency, jana ulituambia kwa kanisa mambo mawili ndio usongesha jamii mbele, kanisa na masomo. Mahali kuna kanisa, na Serata is the first place missionaries walikuja, Your Excellency. Hawa wanapenda masomo na wanapenda Mungu. Owacho ni osegolo chik ne migawo marango weche gedo mondo mi oket tenge siling bilion 7.4 mar konyo e gero ute ma nengogi ogonyore e gwengego. Nimemweleza atoe pesa ya serikali bilioni 7.4 alete Samburu County. Hiyo pesa tutatumia kujenga affordable houses karibu nyumba 4,000. Tutatumia kujenga masoko 5 mpya. Tutatumia kujenga hostels ya watoto 2,000 ya Samburu County. Ndio tuhakikishe ya kwamba saa ile Kenya inasonga mbele, Samburu iko katikati ya kusonga mbele. Ama mnasemaje watu wa Samburu? Tumeelewana? Bende osingo medo bero apeyni makono kaka yor neno ni kaunti ma Samburu bende dongruok ochopo kaka kaunti mamoko ma thurka. Ripot makamano nyakwara Ramogi Ajwang' okelnwa kanyo kod jafwambo marwa Lydia Okeyo. Ka wadhi mbele en ni jodolo e kaunti ma Homa Bay okwedo tulo mar siasa mane omuoch e kar chung' od bura ma Kasipul mokelo thoe mar rawere ariyo bang' johera mag jochung' kata jachung' Boyd Were gi Philip Aroko rakore e kinde mag kampein ka gidwa ni kaw ondamo mar chik ne josiasa mane okelo tulono. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, komishona ma Homa Bay bende okoni nonro margi ewi tulo dhi nyime makare kendo jumani nyaka maki joma ne onyayo tulono. Juma mokalo tulo ne omuoch e gweng' moponde kar chung' bura ma Kasipul bang' ka johera mag jachung' ma duond bura mar ODM Boyd Were gi Philip Aroko malaro kom od bura ma Kasipul ma ok ochung' gi duond bura moro amora ne orakore gino manokelo tho mar rowere ariyo mane ochiadh gi ojalo e kinde rakruok ma kamano. En tulo mobile e kaunti ma Homa Bay pod dhi nyime gi timo nonro margi matut ka komishona ma Homa Bay Ronald Mwiwawi e romo mare gi riwruok mar jodolo e kaunti ni ne okoni nonro margi osedhi ongala manyime kendo juma ni nyaka mak jogo eko matudo kod tulo makamano. God is the giver of life, and it's only God whom should give him that opportunity to take life. And that's why I'm also asking our political leaders, anytime you have your supporters, don't use your supporters to turn against other supporters. Let us not have our teams, which are well trained to counter another team in a forceful manner, because anytime we have that kind of a counter, it's like we are forming two rival groups. We are at an advanced stage. I don't want to comment much, but we are at an advanced stage. We are zeroing in on the people involved, and I think within this week we'll be able to know, and we'll have some people getting arrested. So the progress is good, I can assure everybody. Ne okoni tulo makamano ginyal yie mondo omed dhi nyime Kasipul motelo ne yiero madundo mibago tarik 27 mar dweni kane ojiwo jodolo mondo okonygi e yalo injili mar kwe. We have had a fair discussion, and we are rallying upon the structure of the interfaith, because we have the county and we still have the sub-county leadership. So, assisted by the county leadership, we are asking the clergy leadership of Rachonyo South, where Kasipul constituency is, to use their advantage position of being men and men of God and women of God to speak to the people of Kasipul that humanity deserves respect, and that we have legal framework, yes, but again we have the divine framework. Let's do everything in the fear of God. Jakom Interfaith Council e kaunti ma Homa Bay Bishop Abraham Swanda Odongo kod jagoro mar Supkem e kaunti ni Abdul Masud ne okwedo mokalo tulo manone Kasipul kane gikone jochung' malaro kom od bura ma Kasipul mondo onya kwe kendo jiwo obila mondo oruw timo nonro margi mar mako jogo manonyayo tulono. Wawinjo ka onyiswa maber gi county commissioner marwa ni nonro dhi nyime kendo ratiro ibiro yudi. Wakwayo ratiro kaka jolemo kendo jodolo e lo jowadwa manyocha wachno endi wechegi otimore negi ni mondo nonro otim mapiyo mondo mi oyud kama adiera nitie. Wariwore gi jotelo mamoko bende mane osekwayo mano ni mondo mi otim nonro kendo mondo ratiro oyudre. Un owete, kachien gi Konyango gin owete, jo Kasipul te gin owete. Akwayogi duto te mondo giriwre kanyakla, mondo kata ka nitiere pogruok moro mane gin go chien, giduog kanyakla mondo giket kwe. Magi timore ka kweth rowere mawuok e kar od bura ma Kasipul bende okwedo mokalo tulono kane gikone duol mochung' ne bago yiero e pacho ka endi IEBC kaachiel kod bad migawo mar obila e pacho ka mondo okaw ondamo mar chik ne josiasa makelo tulo Kasipul. Ne yudhe wetena ma Kasipul, wan ema osebed kitiyo kodwa e lweny, wan ema osebed kimiyowa runge, betni kod pala mar dhi chuoyo yudhe wetewa. To bang'e tibolowa. Nitiere nyaka youth wetewa manotho to githo nikech lweny. To lweny ni wasemanyo amanya ng'ama kele to pok wanene. Kendo wadwa kwayo ni IEBC nigo authority ni ng'ata ang'ata makelo lweny e campaign nego bed disqualified. Kinde ni ma obila dhi nyime kod timo nonro kaluwore kod tulo manomuoch e kar od bura ma Kasipul ma okelo tho ma ji ariyo. Jodolo e kaunti ma Homa Bay kwa jochung' ma Kasipul mondo onya kwe ka odong' mana ndalo 17 kende to oganda jo Kasipul dhi e debe mar yiero jaod buchgi manyien. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruoge makedo ne weche mag kwe e piny Kenya mangima dwaro mondo piny owacho otim chudo ne jogo mane oyudo hinyruok, owito ngimagi kod lal mamoko e kinde koko mag tok yiero kaachiel kod riwo wi oganda e kinde ma gichako kampen mar lando kwe e piny Kenya mangima motelo ne yiero ma higa 2027. George Juma gi ler mathoth. Bendera mabor ma ogik e piny mangima ma otis kaka Global Longest Peace Flag ne omolo e kaunti ma Migori. En bendera mane orwaki kod riwruoge mag oganda ma opogore opogore makedo ne kwe, jotend arita kwe e kaunti ma Migori kaachiel kod apisas e piny owacho mag kaunti ma Migori. Thoro maduong' mar rwako bendera ni e kaunti ma Migori en mar lando kwe kod riwo wi oganda ma otelo ni yiero mar higa mar 2027. This is not a prerogative or a preserve of the national government. It is not a preserve of the county government. We also have community institutions that can be very, very important in terms of bridging some of the gaps that we have. Kwethni mane otele kod provost mar kar tiegruok mar International Peace College Dr. Kennedy Waningu wach ni pogruok pod nitiere e kind oganda jo Kenya, pogruok ma ikelo kod siasa, ywaruok mag dhoudi kaachiel kod mamoko. Peace and coexistence of peace, harmonizing communities on matters peace, especially the election is at the corner. So it's critically very important that we do this for the sake of a peace coexistence in our country. I think dialogue is a big thing that we miss and we need to embrace it, where people sit down and talk and understand and share ideas, and I think that would work well. Raila Amolo Odinga that we just buried recently, and he championed peace in the entire county, in the entire nation of Kenya and Africa. That is the legacy that he has left. Dr. Waningu wacho ni moko kuom gik ma onego tim ma otiyo yiero maduong' mar higa mar 2027 en chulo jogo mane oyudo hinyruok mane owito ngimagi kaachiel kod mago mane owito mwandugi e kinde tulo mar tok yiero kaachiel kod chiwo hocho ne jogo eko mane okalo midhiechegi. There are still people ailing, and that is not something to give an assumption. No. Why? A sick person, until they are treated, they are not healed, they are not cured. So what is the medicine of this? The medicine of this is us to come out, begin the process of healing these people. Jokedo ne kwegi bende koro kono josiasa mondo were kod puso weche manyalo kelo tulo ma otelo kata bang' yiero. We are experiencing a scenario where the campaigns for 2027 are coming rather early. And we are beginning to see very active pronouncements, some of them that are not very positive. And I'm just calling upon the political class, both in this county and outside Migori County, to really exercise restraint. Jambete mar kwe county ma Migori Bishop John Abisai wane ywaruok mag tong' kaka mano mantie tong' county ma Migori kod Narok bende ber ka itieko nikech mage manyalo nyayo tulo e kinde siasa. Of course, there has been violence all across the borders of Kuria and Narok, but we want to request our people to sit down and dialogue. Jodolo e kaunti ma Migori ka otele kod jakom ma Bisobe e kaunti ma Migori Esau Jubando wach ni kaka jodolo gidhi nyime kod kelo josiasa e kaunti ma Migori kamoro achiel kaka yo mar kelo kwe e kaunti ma Migori ma otelo ni yiero mar higa 2027. Wapango county prayer meeting to ibiro yudo ka jomoko wacho ni an ka ng'ane dhi ok abi dhiye. County prayer forum ok en mar ng'ato. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mor kod ilo nyokwako osuptal mar Nyanchwa Adventist manitie e boma ma Kisii tok miyo moro konyore e osuptal kendo nyuolo nyithindo 4. Miyono ma jahigni 36 wacho ni e kind nyithinde 4 go adek ma yawuoyi ochako nying mar Raila, Amolo Odinga kaachiel ma nyako to ochako Aida. Mana ka jafwambo marwa Crispin Otieno leronwa, malaikego nonyuol e yor operation ka gin kod jumbe 32 kende. Ne en mor ne anyuola, osiepe kod jotije mantie osiptal mar Nyanchwa e boma ma Kisii. Achiel kuom jotije mantie osiptal ni okelo welo ma ok gin mapile. Ven Nyanchoka, mama mane onge kod paro ni chieng' moro ne oyud nyithindo 4, koro ni kod mor e chunye tok kelo malaike ne familia ne. Malaike ma adek en ma yawuoyi ochako ni Raila, Amolo kod Odinga, kama nyako to chako ni Aida. Nilifanyiwa CS. That is when they recognized niko na 1. I'd prepared for 3. The journey has not been so good. Imekuanga ngumu sana, kutembea siwezi, kushuka saa zingine hata kwa kitanda ni ngumu, kubreathe ni ngumu. Imenikalianga ngumu sana. It's the first time that we delivered a quadruplets here. We have been delivering triplets, but for quadruplets, it is the first time that we delivered quadruplets here. And we were happy and excited to receive the babies. The mother had difficulty bearing the baby or carrying the baby on that day prior to the cesarean section because of the heavy weight of the baby. So we decided at 32 weeks that we are going to extract the baby. So the weights were 1.3, 1.6, 1.7, and 1.6. Familia mar Ven leronwa gino mane omiyo giyiero mar miyo nyithindogo nyinge jatelo mane osenindo Raila Odinga. We were bit tensed, and that is the time when we had just lost Raila. We were just mourning Raila, our hero, and then Doc made a decision to that my sister goes in for a cesarean section, and wow, it was 4 babies. So I was like, Raila has come back with such a big swing. They came not 1, not 2, but 3. Raila, Amolo, and Odinga. And then there was this surprise baby, a baby girl, the tiniest. We decided to name her Ida. Ven leronwa ni magi ok en nyithinde mokwongo. Motelo ne ma bende noseyudo rude. Kwa maana mimi kwa kuzaa mara 2 niko na watoto 6. Niko na twins wa kwanza na niko na quadruplets, wote wakiwa 6. Si Mungu ni mwema. Jotend osiptandni kata kamano kwayo ni jogo man gi nyalo nyalo chwalo lwetgi ne miyo ni mar ok dhi bedo wuoth mayot rito nyithindo 4 go. It's very difficult. Now she has 4. And that's why as a facility also we extend our appeal to the world out there, because as a facility we are considering a waiver of our bills. Anybody willing to come in and be able to assist her in whichever way to take care of the kids will be much appreciated. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Nyakwara Ramogi en mor adiera kendo wakwayo ne miyono hawi maber e kinde ma koro bobedo ka opidho malaikni 4 ma Nyasaye nomiye, kendo jogo ma lwetgi mor bende nyalo chwalo ne kony ma ka kod kacha kaluni biro konye e yo makare mondo opidh nyithinde e yo maber. Asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel e Facebook kama wantiere live. Odhis Ndui wa Kokuru wacho ni yo makare ka intiere Kokuro. Jack Jawarianda wacho ni yo makare ka intiere Sakwa Rianda Beach. Levi mmoja bende wacho ni oneno e yo makare ka entiere Busia Obekai. Jalang' Otieno nitiere Wich Lum Beach, erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Ochieng' Peter Omino bende wacho ka en Joyce an kodi e ru piny gi sani kaluwo chenro e yo makare. Gweng'a mar Gem Masogo waru maber nyaka giko kodi kaka idhi. Nowacho ka en ni hawi maber ne miyono kuom nyuolo nyithindo 4. Nyakwa Ramogi Ajwang' gi kanyo ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro magwa podi igi lach. Akawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo katayi e nonro mar gazet. Warom kendo kango chopo kanyo saa 3 e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Riti masani, nyinga Joyce Oduor. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaeri ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Nilipo, sipo nilipokuwa jana, si kwa nguvu zangu wala si kwa kupambana. Ya nini nijifiche wakati amefanya Bwana, ananipigania usiku na mchana. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 277 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Jaduong' nyathi josakwa. Jaber Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyakor Mgajwang' dakika osekadho 38 tok sa 12 mar okinyi. Machiegni ma nonro mar gazet matayi nyinga Sharon Ong'a. Antiere ka gi Daily Nation kanyakla kod The Standard. Thor weche momi pek aneno kopogore opogore to kata kamano gitenore koda weche mago mag somo. The Standard okete kanyo gi dholiech Principles from Hell. Magi gin jotend jopuonje ma bende iseyo ni osebedo ka kelo dangni mag paro ahinya ahinya ne jopuonje mopogore opogore e pacho ka ma nyaka sani nitiere moko kuom jopuonje ma bende osebedo ka gweyo tawo e skunde. Kata mana gisebedo ka gigwe tawo e skunde kaluwore koda jotend jopuonje ma bende samoro ok migi lwasi makare mano mar tich. Daily Nation okete ni teachers spilt over SHA medical cover. Wang'e ni jotend jopuonje mago mag skunde primar gintiere e romo e county mago mag e county mano ma Mombasa. Ka nyaka sani gipogore paro mano kaluwore koda dwaro mano mar migawo mochung' ne weche mag somo mano kokadho e duol mandiko gi e tich TSC mano mar chungo okumba mano mar thieth mar Minet ma bende gisebedo ka gitiyo godo machakre chieng' tarik 1 dwe mar 12 mano mar higa ni jopuonje biro bedo ka tiyo kod okumba mano mar SHA. Gi sani nyakwar Mgajwang' gina mar mondo mi arwak Hansel Oyango ma bende oselalo e wang'wa. Hansel, arwaki ni machiegni, geno mara ni chiemo makare. Erokamano ahinya Sharon. Nibedo gi yo maber? Yueyo obedo maber chakre adhi weche osetimore mang'eny. Suluhu yando orakore gi Samia. Ma waneno kaka inch obedo. Kata kamano to weche thoth ka e gazet kaka isewachono. Sani koro kendo jo Kenya ywago jawer ma weche mag injili Betty Bayo ma nyicha otho gi blood cancer kata leukemia. Bishop Makopere be Sulumeti, Philip Sulumeti be iywago ka. Court be pod rakore gi weche mag obila ma wang'e ni osebedo ka kelo pogruok mar paro kind commission, Police Service Commission gi IG. Paro osebedo ka pogore kanyo gi weche mamoko kaeri. Jalup jatend piny ma USA ma migeno ni e jumbe mabiro bro biro Kenya ka be osewach ka ni koro ok bi ma koro warito winjo kaka bro bedo. Mana kamano aparo wachak gi Daily Nation nikech Daily Nation nyakwar Mgajwang' mana kaka Hansel Oyango gintiere koda weche mopogore opogore. Daily Nation nyakwar Mgajwang' thor wach ma bende wabiro bedo kwachako godo en ma kata kamano duto te wabiro bedo kwakelo ni tho mano mar Betty Bayo kanyakla kod Bishop Sulumeti. Kata kamano Vance ma bende en jalup jatend piny mano mar piny Amerka bende ok bi biro e pacho ka wabiro bedo kwanyisi gimomiyo. Piny kaendi wach momi pek iwacho ni jopuonje bende koro opogore paro kaluwore kod dwaro mano mar keto gi okumba mano mar SHA. Iwacho ni Minet ma bende gisebedo ka gitiyo godo biro bedo ka rumo kanyo chieng' tarik 30 dwe mar 11 mano mar higani. Manyiso ni chakre chieng' tarik 1 Hansel jopuonj biro bedo ka chako tiyo kod okumba mano mar SHA. Onego bed ni tarik 1 Disemba dwe mabiro gi move from winjruok ma okumba mar thieth ma nyicha gin go titero gi e bwo SHA. To chal ka gima nitiere some special privileges ma okumba gino biro go nikech pok oyang malong'o ahinya kata an asetemo timo nonro to pok ayudo nonro malong'o ahinya but chal ka gima nitiere deals moko ma special ma jo Kenya ma kawaida onge go. Mano kendo miya apenjora ni dibede ni ma kelo akweda nikech ja Kenya moro bende nyalo wuok nang'o ni jopuonje gin ema gihero Kenya kendgi koso obedo nang'o nikech ma chal ka gima koro gin joma special molo. Nang' ni wacho kamano mana kinyalo mana nyiso gi moko kuom okumba kata mana ber ma bende gibiro bedo ka giyudo okumba ma kama mano ok omenye ite mar ang'wen gi mar abich. Berno en ni nitiere conditions moko ma iwacho ni bedo covered 100%. Kata kamano to nitiere ywak, nitiere jogo mantiere under education ma ywak, nitiere kaka head Kenya secondary school heads bende oseywak ka ni ok nokaw pachgi. Nitie joma bende oseywak ka ni pach oganda bende ok nokaw, makoro giwacho ni dibed ni nitiere kaka deal ni nobedo signed e tok ten, nikech gin giwinjo awinja nobedo signed. Jopuonje owuon manie ground bende ywak ni ok nokaw pachgi, ni jogo mane gin involved e wach mar okumba ni nonego bed ni dhi e ground to kawo pachgi, to gitimo piloting, matiende ni gitimo test, gikawo kata mana jomoko matin gitimo godo test mondo gine ni wachni, wach mar okumba ni odhi nang'o. Giywak ni kata gin owuon pod gikia ni okumba ni dhi cover ang'o. Ting'e ni gima lich kata mana gimiwuoro ni en ni riwruok mag jopuonje to nobedo piny gi TSC mano mar twak kotenre kod wach mano mar dar. Mano riwruok mar KNUT, nitiere KUPPET kanyakla kod KUSNET ma bende noromo nyaka Ramogi gi duol mano mar TSC, kuma bende ne giyango ni koro dar ma kama gibiro bedo ka gidar. Jopuonj gin giwegi mano kaluwore koda romo margi manotimore e kaunti ma Mombasa ma bende pod dhi nyime. Mano romo mar jopuonj mag jotend jopuonje mago mag skunde primary. Gin giwacho ni pachgi nokokawo kendo gibuogo ni jokanyo mag KNUT ma bende koro nokanyo kata mana jotendgi mag KNUT ma bende koro nokadho dwaro ma kamano gibiro bedo ka githicho gi oko e yiero manyien. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono jago jatend CEO ma Kojolo, iwacho ni jata chenro ma Kojolo mano mar TAC Evelyn Mitei biro bedo ka loso kod jopuonje e romo mar KEPSHA e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Aneno ka jodito mago mag KNUT to biro bedo ka loso kod jopuonj ma kamano chieng' tich ang'wen mano mar jumani. Wageno winjo kaka okang' ma kamano biro bedo ka dhi odiochieng' ma kawuono. Okang'no to aneno ni ka en gima ber madhi konyo jopuonje to jopuonje o embrace, nikech ka en gima dhi konyogi to gi embrace, nikech aneno coverages kaka isewacho ni nitie coverage moket ka, nitiere comprehensive coverage for principal, teachers, spouses gi nyithindo 5. Koro ka in gi nyithindo bedo covered nyaka nyithindo 5. Nitiere weche mag dependency, nitiere students in full study, matiende ni ka in gi nyathi ma pod somo, kapo ni en jahigni 25 kaduogo piny, to pod obo bedo covered. Expansion mar healthcare access be nika, ogole from healthcare facilities 800 mayande nitiere e bwo Minet, masani koro en 9600 osiptande. Private hospitals moko be nitiere moyang kanyo ero. Ogole from expansion ogol from level 2 to level 6, matiende ni nitiere osiptende kaka Russia gini, Kenyatta bende sani koro jopuonje nyalo dhi to yudo thieth moyangi. Nitiere outpatient gi inpatient, maternity, wan gi weche mag dental, oncology, medical check-up gi weche mamoko. Financial cover ni ka, normal delivery mano ka miyo odhi yudo nyathi, Konyore, 10,000, cesarean section mano 30,000, dialysis nitiere 10,000 per session. Ibedo cover 10,000 per Aya, session mano gi wawenegi mamoko. tenge gibiro bedo ka gisomo kanyo kaluwore koda thuolo mang'ado wa odong' gi dakika 12. Hansel kwadhi wach machielo, wach mosebedo ka dang'ni e doho ma bende aneno ka Daily Nation omiye ite mano mar ariyo en kaluwore koda andika mago mag obila. Ing'e ni piny Kenya nonego bed ni wandiko obila higani obila maromo 10,000. Nyaka sani en wach ma bende pod dang'ni e doho kinde ka kinde. E ite mar ariyo waneno ka doho nochungo dwaro mano mar ndiko obila 10,000 e tich. Aneno ka bura ma kama ibiro bed ka i-mention kata mana iluongo e doho kendo chieng' tarik 22 dwe mokwongo higa mabiro. Weche mag ndiko obila to pod kelo ng'ikruok mar paro kind Service Commission mar obila gi IG. Iwacho kata ni nitiere chapa moko ariyo ma Police Service Commission nyocha ogolo, to bang'e no to IG no challenge e court, to court nomiyo IG permission no odhi mbele ma IG be ogolo chapa mare. To bang'e no to nitiere jal moro kama iluongo ni Eliud Matindi ma bende koro nyodhi mo o appeal wachno, ma koro en bo wacho nang'o ni IG onge mandate, onge mandate, onge constitutional mandate mar timo recruitment. IG owuon to ka ji tetea to en cite article 234, 243, 244 gi 245 mar constitution mawacho ni en gi legal backing mar timo kamano. Kar to nitiere jok mawacho ni constitution article 246 3A wacho ni Police Service Commission ema nigi mandate kata nigi teko ma ndiko mar ndiko obila. Koro ma kes ma pod nie doho, koro warito mana winjo ni doho biro ng'ado nang'o. Kata kamano to anto pacha, ma to mana pacha. Kaka jafwambo. Kaka jafwambo. Aneno ni ng'ato achiel ok onego mi teko ni te, nikech en teko mang'eny ahinya. Ma hiring and firing ok en gima onego bed ni imiyo ng'ato achiel. Onego wene ken kata mana commission, kata ka gipogore, gibiro kanyakla kind commission gi IG to gibet piny to giwacho ni mae kaka wadwaro timo recruitment. We warit kaka bura ma kamano biro bedo e doho. Kata kamano kapo nono ni weche ma kamagi dino koter e doho, polise dino osendike tich mane kinde thuolo mar tarik 3 dwe mar 10 nyaka chieng' tarik 9 dwe mar 10. Sani koro chal ka gima koro chenro ma kamano ochor nyaka higa mabiro. Nyakwar Mgajwang' wabiro bedo kwaneno kaka wach ma kamano biro bedo kadhi ka doho biro bedo kaluongo burano chieng' tarik 22 dwe mokwongo higa mar 2026. Mapiyo piyo ite mar 3 odiochieng' manyoro na wawito jathum mano Betty Bayo, bende nwawito jadolo mano mong'ere kaka Bishop Emeritus Right Reverend Philip Sulumeti ma bende nong'ilo rengo odiochieng' manyoro kintiere koda higni 88 e osiptal mano ma Nairobi. Betty Bayo ma bende osebedo ka wero thumbe mago mag pako Nyasaye, ento nong'ilo rengo e osiptal maduong' mano mar Kenyatta, kama bende osebedo ka okedo koda tuo mano mar kansa mano mar remo mong'ere kaka leukemia. Betty Bayo to familia mare wagone mos mokwongo gi jogo mane gin joherane, jogo manie gospel industry gi jo Kristo kanyakla ma Kenya ka wagone gi mos ahinya. Tho ne nyoyang gi Pastor Victor Kanyari, ma pastor ma ng'eny jo Kenya ong'eyo, osebede e wang' jopwa gi ute mag fwambo mopogore opogore e kinde mokalo. Tiwacho ni nyotho nyoro saa 11 okinyi, man nosebedo e osiptal kuom juma kinde madhi juma achiel ema koro nyowite ngimani. Koro iwacho ni nye en gi excess bleeding ma koro nye dakteche nye temo chungo ema bang'e no to koro nyowito ngimane. To Betty Bayo iparo gi wendene kaka 11th hour. Nitie moko ka mondik ni Ngai Timondo, mago ma Kikuyu, mago gin ma Kikuyu gi mamoko. Koro gospel industry owito achiel kuom gi icon, achiel kuom jogo ma yande nie ong'ala manyime e weche mag wende mag Kikristo. Mana kamano koro Musa odhi ne anyuola mano mar Betty Bayo kanyakla kod anyuola mano mar Bishop mong'ere kaka Philip Sulumeti. Wadhi mapiyo piyo wach machielo ma bende naneno komi pek e ite gazeti mokwongo mano mar Daily Nation nyakwar Mgajwang' en kaluwore kod ikruok ma koni kod kocha. Nanego bed ni jalup jatend piny mano mar piny Amerka mong'ere kaka Vance biro e pacho ka. Nyaka sani koro nyakwar Mgajwang' James Vance ok bi bedo ka biro e pacho ka. To ing'e gimomiyo? En kaluwore koda romo, nantiere romo mano mar lokruok mano mar chal mar kor lwasi mong'ere kaka G20 Summit. Manego bed ni nibage boma ma Johannesburg e piny mano mar South Africa. Koro bang' dhi e romo ma kamano, nanego bed ni omol e pacho ka. Nyaka sani president kata mana jatend piny mano mar piny Amerka Donald Trump nowacho ni piny Amerka ok bi bedo ka riwore e romo ma kamano, manyiso ni koro dwaro mar Vance biro e pacho ka bende dhi choko. Dwaro mar Vance biro e piny Kenya ka to nyoyudo gima anyalo wacho ni ng'ikruok, nikech nyonego bi e buche mopogore opogore, twak mopogore opogore mag twak achiel kuom gi en weche mag counter terrorism, clean energy, education gi digital transformation. Kata kamano to jatend piny Amerika mano Trump to wang'e ni osebedo gi lweny gi piny mar South Africa, kawacho ni jogo ma jo South Africa ma jorotenge sando jorochere mani kono ero, gin weche ma ilaro lo kono ero. Koro nitie kaka nek ma jorochere kono ero bende nyosewacho ni nitie kaka jogo ma jorotenge timo kono. Mago gin weche ma piny mar South Africa nyosekwedo ka. To piny mar South Africa be wacho ni Trump golo joge kata golo order ni joge kik dhi e G20 no. En wach ma kizungu wacho ni regrettable. En wach ma gineno ka ok en wach ma en ranyisi, ok en ranyisi maber kowuok kuom piny ma Amerika. To koro be gikwedo wach ma Trump wacho ni jorotenge ma South Africa sando jogo ma Kaparo ni Trump ni mana marochere. gi shida nikech kopogore kamano gi South Africa, naneno statement kata mana oboke manogolo kotenore kod piny Nigeria. En iwacho ni dobed ni chung' mare en mane? Nikech chal ka gima koro kedo koda pinje mopogore opogore, sani bende koro aneno kosedonjo e pinje mag Afrika bende okedo godo. Koro ng'e gima Trump dwaro tek. Gima okan godo gadier ni nonro mare mar wechegi, nikech nitie joma wacho ni kata mana pichni manonyiso ni gin ma South Africa, nitie joma wacho ni mago ok gin joma noneg South Africa, mago, South Africa mago gin jok manoneg Congo. To kaka Trump medo golo Amerika e pinje mamoko gi, miyo pinje mamoko kaka China, kaka Japan, kaka pinje mag Ulaya kaka Bedo kod Britain teko. Medo gi bedo gi teko moloyo piny ma US. Ang'e ni otemo stamp authority, but sami stamp authority bing'e ni miyo jomoko bende chiew, imiyo gi gichiew ni, to kara kacha cha joko we gap onego wadhi, nikech kara nitiere weche mag ohala higa ni ne waneno ka nitiere tariffs moko mane Omedi. omedi. Koro mage gik ma medo miyo sirikand Amerika bedo gi nyawo kaka superpower ma yande waseng'iyogo. To koro jatend migawo, jatend principal cabinet mano principal cabinet secretary mano Musalia Musalia. Mudavadi to be nyosewuok kawacho nang'o ni pod riwruok ma Kenya nigodo gi piny mar Amerika pod otegno ma mano koso Vance biro Kenya ka ok omino ni koro riwruok kanyakla gi piny mar Amerika koro nigi ng'ikruok moro amora. Ka dina po ni achiedh nade e kindgi koda piny South Africa dino komienjo Vance ni dina bed ni biro e pacho ka e giko mano mar dwe mar 10 ma bende wantiere e giko mar dwe mar 11 ma bende wantiere ni. Wawere gi mano tenge e ite mar 10 nyaka Romga Jwang' bende doho nolernegi kaka apisas mago mag KWS noteko jalupo mano Brian Odhiambo. Ing'e ni jalupo nyaka Romga Jwang' noteke e dwe mokwongo mano mar higa. Niwacho ni chieng' tarik 18 dwe mokwongo mar higani ma nyaka sani pok ndache ofwenyore ni Odhiambo ni kanye. Kata kamano, doho nonyis kaka apisas mago mag KWS nochano moteko Odhiambo. Koro Odhiambo to wachni osebedo kamano chakre Januar higani mane olale. Koro obila ma KWS emi iwacho ni nomake ma koro bang'e no pok oyude nyaka sani. To koro iwacho ni nitie kaka ne gisande, nitiere nyaneno kata mana e wang' jowi kiwacho ka witnesses wacho ni ne gikawe ma gisande, ema bang'e no koro ne giting'e ka koro ok nonyale ma gikete e gachgi ma gidhi kode. Kata kamano to obila go to wacho ni nitiere kaka rawerano no manage epo e cell margi ma koro nolal ma pok oyude nyaka sani. To kata kamano to judge man ochung' ne kes ni to osekwedo wachno kawacho nang'o ni mano gima giwacho no onge ok en gima nigi teko moromo ma ginyalo jitetea godo, nikech kata mana OB book mani kaka police ma ka ng'ato maki to indiko details mage, nitie kaka jogi ok no kawo ne details go. Koro magi ng'ikruok ma judge ni neno nang'o ni nitiere kaka jogi temo rocho case ni, nitie kaka gitemo kelo gitemo mondo case ni kik makgi, ema koro warito winjo mondo winjane ni judge ni case ni bro bedo na. Kata kamano to familia mare to owuok oko motegno kawacho ni gin pod giywak nang'o ni nyathigi nyaka chiw. Mano nitiere kanyo kod Mgajwang' bura ma bende pod dhi nyime e doho. Ite mar 12 akia ni e kinde mosekalo kata mana nyaka Mgajwang' bende isedhi kata mana e magawa moro to tami mano mar donjo magawa ma kamano. Bing'e ni inyalo donjo ni magepe ma kamano machuli kata mana omenda. Ma bura ma bende iwacho ni okil kamaloka mong'ere kaka Donald Kipkorir nodhi odonjo ne godo magawa mano mong'ere kaka Muthaiga Country Club. Ma nyaka sani liekre ni magawa no biro bedo ka chule siling milion 1 nikech nodhi e magawa ma kamano to okwede wacho ni in ok ibi donjo e magawa ma kama. Wach manotimore chieng' tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2024. Koro magawa ma kama doho nosiemogi kendo nonyisogi mar mondo mi gichul Gichulo okil kamaloka ni siling milion 1. Ma ing'e ni wang' yawo wang' wang' jo Kenya. Jo Kenya dwa dondo gi weche gi koro. Kata kamano to jalni to miluongo ni Mr. Korir ni en owacho ni jogo no deal kode like a stray dog. Wacho ni Mano sudhe. Guogi moko ma fuyo afuya e gweng'. Noriembe kaka sudhe. Noriembe ma wacho ni gino nomiye humiliation. No kata wich Nokuodo wiye. Nokuodo wiye. Koro ema koro nyo donjo ne magawa no. An ing'e ni kinde mang'eny aseng'eyo ni magawa niga gi right of admission. Ginyalo chung' achung'a to ginyisi ni in ok wadwari ka. But mano kendo aneno ka court koro kele e direction machielo ni gini nyalo bedo ni kelo akwede nikech nitiere freedom moro ma kaka ja Kenya nitiere public places monego Ma bende okete katiba ma pacho ka. Okete katiba ma pacho ka ni nyalo donje. Ma kata unless ni irocho ratich ng'ato kata mana iketho chik eka ginyalo goli. To jalni chal ka gima onge chik manoketho. Nikech Kipkorir wacho ni kinde mosekalo, iwacho ni mohewo higni 20 mosekalo. Osebedo kodhi Muthaiga Country Club kendo odhi adhiya to chiemo kata ometho kanyo en kanyakla kod osiepe to pok noriembe. To koro odiochieng' achiel ni bende wacho ni noriembe, nitiere kaka noriembe bende higa mar 2022, mano dwe mar 10 higa mar 2022. Kata kamano noyiene mar mondo mi odonj kane osetimo complaints kata mana kane osechwalo kwayo mopogore opogore. Kendo ochako oriembe kendo higa mar 2024 wacho ni ooyo un koro ung'iyo koda. Koro ung'iyo kode. Koro ma ing'e ni koro kendo koro kelo gima anyalo wacho nang'o dimension machielo kaka ng'ato nyalo access public places ma kata mana kuonde ma iwinjo ga ni en members only kata mana gin kaka Muthaiga Country Club ni iwacho ni nolose mondo members oyud kuma ginyalo socialize jokanyo to ka koro jalni noriembi ma koro en odhi e doho ma koro doho sani koro ose order club no ni mondo koro chule omenda ma en milion 1. Koro kelo ranyisi ne jo Kenya ni kara nitiere kaka constitution pok wang'eye malong'o. Nikech kata wasom katiba maber. Ng'eni gima nokonye bende aparo ni nikech bende en okil kamano. Manyiso ni onge kaka pende chike ma pacho ka. Ng'eni samoro wan kaka jo Kenya wanyalo bedo ni wakia fundi moko mago mag pend chike ma pacho ka. Koro wang'eyo samoro wanyalo bedo ni wasom katiba mondo wang'e kaka Bill of Rights, ratiro magwa kaka oganda gin yore ma bende wacho e katiba ma pacho ka. E ite mar 12 piny kanyo ibiro bedo kisomo ka bende apisas mago mag KWS bende osechako golo le mago mag bungu ma bende nitiere Kedong Ranch kendo gisebedo ka gikegi mago e kuonde ma bende ikane le mopogore opogore ahinya ahinya buore Nairobi kae. Aneno ka Kedong Ranch iwacho ni en private property, en mar ng'ato owuon. To nitie le mopogore opogore mag bungu ma bende osebedo ga kanyo kaka giraffes mago tiga, zebras, gazelles, elands kanyakla kod wild beast. Isom kanyo mane ite mar 12. Aparo ni Hansel wadhi ene Machinglo kapok wadhi e Standard. Machinglo nitiere ite mano mar 17. To Machinglo makama be thor wach ma bende Joyce Oduor biro bedo ka twak e chenro mar mbaka oromo ka onoromo kanyo saa 3 mano mar okinyi. Aneno ka ng'ato nitiere abduction fridge. To jatend piny mar Uganda bende nowacho ni nitie kaka noketo ji e fridge, ogone simu to wegi oko. Mano Bob Njagi kanyakla gi Nicholas Oyo. Kae to koro aneno koket jotend pinje mopogore opogore ka inyalo pong'o gi wiyi. Mano chal na ka wuod ja Uganda cha. Nitiere wuod ja Uganda cha gi wuon gi chal ka gima ma wuon gi. To jal moro nitie ka wachalo mana jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Koro ka iwacho ni daddy loves to chill, activists kindly advise Kenyans. Koro ma en warning ne jo Kenya ni wuod jatend piny ma Uganda nyiso Uhuru Kenyatta ni nyis jo Kenya ni sama activists obiro koni inyalo bagi kata gin be e fridge kono ero mondo gidhi gichill fridge no. To ng'at mokete e fridge ka en ang'o? Jalero ma bende osebedo ka kwedo piny mano mar Uganda. To ken kende wan gi moro be ni piny ka. To moro no nang'o mendo okete Bobi Wine? Ing'eyo mano Wine. Dongo oket Bobi e Wine koro en Bobi Wine kanyo. But aparo ni ne nitiere wach moro manyo wacho ni jo Kenya activists manyicho dhi Uganda ni Jatend piny ma Kenya machon Uhuru Kenyatta ema nyokonyogi ma giwuok ma koro chal gima ema jagoro bende temo nyisowa ka ni koro inyiso jatend piny Kenya machon ni wuo gi jogi. Wuo gi jogi ni sama gibiro ka to giore nikech jatend piny ma koni ni entie kaka ojaket ga ji kar yweyo, ibedo ga iluongo nang'o, state guest. Iketi kar yweyo kanyo, iketi e fridge. Ting'e gima mako dhok ni kata mana jotend piny iwacho ni jatend jolweny mano mar piny Uganda nowuok e galamoro mowacho ni gin kanotekgi kaka notekgi gin gikia. To kare jogi nopand mana ka lweny kucho. Wach ma bende Bob Njagi gi Nicholas Oyoo nolero kaka gima ne gikadho. Nitie kata senator moro Kenya ka be nyosewacho nang'o ni ka gibiro Wacho ni kono. Reckless weche miwacho awacha ka ji ok par. En ywak ne jotendwa be ni sama gimoro osetimre kama to waore samoro. Mana kamano Kenya kor mgojo ng'in machinglo no kipong'e gi wiyi inene yo machal nade. Aparo ni mapiyo piyo nikech aneno ka dakika en 4 tok saa 1 kapok Cleophas odonjo gi twak mokwongo e chenro mar Opiny. Wang'i ana gazet mar The Standard thor wach ma bende gimiyo pek Principles from Hell. Magi gin jotend jopuonj nyakor Mgajwang' ma bende osebedo ka miyo tich bedo matek matamre gi nono ne jopuonje e skunde mopogore opogore. Nitiere ripot moro ka kata mana barua ma bende nondik koda achiel kuom jopuonje mapuonjo e skund nyiri mano ma Limuru. Nondiko mar mondo mi ogwe tao ka bende odwaro peace of mind. Samoro wacho ni mental illness, dang'ni mar paro, en achiel kuom tuoche ma bende osebedo ka kelo achiedh nade ahinya ahinya ni jotije mathoth, achiel kuomgi bende e sekta mar puonj. Nitiere weche mang'eny ka, nitiere jal moro ka osewuok ni en sani pod ok onyal loso, nitie kinde biro manondik mana buk. Gik modwa wacho ng'eny mo buke ema biro romo. To jopuonj mopogore opogore ywak ni nitie kaka isandogi, nitie kaka jotend sikunde sandogi. Nitiere moko kawacho ni nitiere harassment, nitiere false accusation, victimization, principals go officials mopogore opogore e sikunde. Nitie kaka kata mana maternity leave samoro nitie kaka ok giyudi, imiyogi dweche 2 kende to wang'e ni maternity leave to onego bed ga dweche 6 aparo. Mane ma chik oyango. Koro barua to nitie kaka jal moro osendiko ka ni kech weche mag dang'ni mag paro, daktache osenyise nang'o ni environment ma otieno ok en environment maber ma sikunde onge, jotend sikunde ok o create environment moro ma inyalo wacho ni en conducive ma kata ng'ato nigi dang'ni mar paro to onyalo bedo supported gi weche mamoko. Weche thoth kaeri kata mana weche mag ndiko e tich iyudo ni nitiere kaka jotend sikunde engage e weche mag mibadhi. Nitiere authoritarian school heads miwacho ni en gima owachono ema nyaka tim, onge diplomacy, onge kata mana discussion gi weche mamoko. Koro warito winjo nonro ni TSC gi Ministry of Education biro respond nang'o e weche gi eki. Akia nitiere mita wach moro ma bende nomako wang'i. Samoro wang'i anene ite mano mar 3 nyakwar Mgajwang', ite mar 3 mano mar gazet mano mar The Standard. Piny kanyo weche mosebedo katimore Kasipul. Nyakwar Mgajwang' wang'e ni yiero ma adundo ibiro bed kibage kor gwenge mopogore opogore pacho ka chieng' tarik 27 mano mar dwe mar 11 mano mar higani. Kata kamano Kasipul bende juma mokalo nwaneno lweny ma koni kod kocha ma bende nowuok e rombe ma bende nobagi mago mag jochung'. Kata kamano nyaka sani koro jotend kanisa wuok oko mano mar kwayo jodak e kaunti ma Kasipul, johera mago mag kweth mopogore opogore mar mondo mi onyag kwe kindegi. Wach ma kamano nitiere piny kanyo e ite mar 3. Kasipul to pod medo kelo weche moko ma an aneno ka gin weche moko mag wich kuot nikech kuma wantiere kaka oganda ma ok kata mana oganda ma Luo kende, kata mana jo Kenya onego bed ni wasechopo kuma wan machua moro ma ka walaro kom to wanyalo kata mana romo to wamadho chai to waloso. To Kasipul to chaka gima pod nitiere e kinde moko mag 80s gi 90s moko ma kane walaro kom moro ma kisiasa to ni nyaka jowa rad magore ma tongre ma negre nikech koro kaka rowere 2 nyosewito ngimane ni ok en gima ber ahinya, ok en ranyisi mo maber, en gimoro ma nyiso ni pod wan chien. Magi gik ma nyaka wa be together kaka Oganda ok kata mana oganda ma Kaluo kende, oganda ma Kenya nyaka wapenjre penjo nikech ombulu maduong' biro. Koro ombulu maduong' to koro biro nang'o? Nyaka wa avoid gik moko makelo tulo kinde mag siasa. Aneno ni jogo ma nokelo tulo gi onego okawnegi ondamo koyudgi komakgi. To kata mana jogo ma camps gi notimo weche machal kama bende onego obed held responsible. Gi wachni mogik watieko nonro mar gazet Hansel dhi bidang'. Wachna mogik en mana kaluwore gi weche mag siasa ma Kenya ka, ba weche mabare ahinya gi ema kelo liet manono e piny ma Kenya ka. Pod wawinjo ka ji pod ba weche, camps mopogore opogore pod ba weche, to gima ywago ni en ng'ato kochung' nodwa dhi chiwore, nodwa bedo jatelo. Onyiso nyisa ni mae gima odhi timo, mae gima odhi timo. Wae ba wach ma iba koni gi koni makelo liet e kit oganda. Erokamano ahinya Hansel kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Nyakwan Gwajwang' gazet momore e kind Daily Nation gi The Standard idhi nyiew mar mondo mi som. Nitiere wach moro ka e Daily Nation mano ka iyudo thuolo ite ma iye. Aparo ni en Daily Nation koso ne en gazet mar The Standard mana neno wach maket kod mano. Daily Nation nitiere weche motenore kod weche mag thieth. Iwacho ni Healthy Nation. To gima nomako wang'a en kaluwore koda report ma bende ochiw. Mano kaluwore koda medruok mago mag rawere makawo ngimagi gin giwegi ahinya ahinya buore Nairobi ka. Iwacho ni Nairobi's rising youth suicides. En ang'o mok timre nyakor Gwajwang' dang'ni mag paro osebedo ka medore e kinde ma koni kod kocha. Kiyudo thuolo wan ni som mar mondo mi ibed gi ng'eyo. Dakika osekadho 9 tok saa 1 mar okinyi. Yiena mar mondo mi atieke gi kanyo. Nyawadwa Cleophas oseikore mar donjo gi twak e chenro mar Rupiny. Nyinga Sharon Ong'awo. Warom kanyo e chal mar fwambo e chenro mar Mbaka Oromo. Musa. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View Sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars and taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kuom ng'uono mar Nyasaye kihero wendeni, bonyesa star 860 star 419 hash. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mwanga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Rege Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyaka Ramogi Jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyaka Ramogi Jwang' Friday msukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata ere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Moga Jwang' oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono en geno mara ni chiewo e yo makare jogo mantiere Madeya Game mantiere e Siaya County Ugunja e alwora ma Ugenya bende Alego jo Uranga mantiere Boro uchiewo e yo machal nade jogo mantiere Dhogoyo Osieko jogo man Usenge Bondo Sakwa jogo ma osemondo Poda kata Kang'o ka Jaramogi okinyi ma kawuono jogo mantiere apeyni mopogore opogore kochomo kuondegi mag tich mose jo nyaka Chagoro jogo mantiere Urudi jogo mantiere Kolweny kaunti ma Homa Bay jo Karachuonyo jo Kindu chiewo yo machal nade bank marupo nitiere ga kono ne okinyi ma kawuono chiewo yo machal nade kaachiel koda ka jogo mantiere kaunti mano ma Migori Josori Karungu wacho ni bath ka Senti kanyo wacho ni St Camillus kiluoro kanyo kod alwora mare duto michop nyaka yo Masara kale yo Makalda kanya Rwanda jogo mantiere Suna East uchiewo nade jogo maneno kantie Kuria Kisii Nyamira kawuono orwako machiegni okinyi ma kawuono e chenro ni mano mar piny kama bedo ka twak warango chal mar piny Kenya wiya kik wil gi jogo mantiere Boston e pinyno mar Amerka kacha kama dhi bedo bende kwachako kawuono okinyi ma kawuono kadhi miyo wendwa thuolo bende mondo mi mana golo paro kaachiel koda ka ywak margi kaluwore kod nindo mar ogai mar ODM mano maneno ogai mar ODM Raila Amolo Odinga nyaka sani nyakwara Moga Jwang' jogo mantiere e pinyno mar Amerka no bago nyasino mar ywago Raila Odinga odiochieng'no manyoro ahinya mago mawuok Boston. E kind gik mamoko bende mathoth ahinya mantiere kar ka jok manie kaunti ma Kisumu Kisumu Central awuoye gi jogo mantiere Nyando gi Nyakach kama gintiere ka ilaro ang'o Kisumu osewach ni track record kata track record maonge mane miketo wantiere kar ka iwacho mondo mi ilar gavana nyaka bed ni isebedo jaod bura mitimo ang'o ibedo jakom komiti mano bende nitie koso ooyo ka wawuok e mano ma ywago Raila Odinga ang' wadonje mano kaachiel koda ka ma bende timore e pinje malibamba piny Uganda kod piny Tanzania to ahinya demokrasia ma Afrika ka entiere tem kod ratiro mar oganda bende en moro ma imiyo pek madwarore. Adhi bedo kata e chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyakwar mokiewo nyaka Chisango to antiere kae kod wenda madhi miyo thuolo mar mondo mi omos okinyi ma kawuono ka wachako rango chal mar piny Kenya. Dakika osekalo 21 tok sa 1 mar okinyi ma kawuono antiere kae kod Sheila Olang' ma en jalony e weche mag uchumi kod dongruok en kodwa ka okinyi ma kawuono ka wadarango chal mar piny Kenya. Sheila oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya to kendo amoso nyikwa Ramogi duto te ni oyawre. Erokamano kendo machiegni bende kar kaachiel kachiel antie ka kod Oscar Omondi ma en jalony e weche mag siasa japuonj mbalariany ma Nairobi okinyi ma kawuono entiere kodwa kaachiel kachiel mar mondo mi okonwa ni piny Kenya to ringo yo machal nade OCI chiewo nade. Jalago ka ruoth okew gem kar ariyo. Abe kawuono introduce kaka ija introduce. Kare jaka ruoth ikore ni joka ruoth joka ruoth gi kanyakwar mana kumoro achiel. Yes, kendo joka ruoth wecho ni joka ruoth mok lar ruoth. Gidhi migi amiya ruoth. Seche ma okel wach mar ruoth tikwaya akwaya ni jaka ruoth. Kaw gini in e wuon ruoth, in e ruoth. Koro ajaka ruoth. Tichiewo makare. Achiewo makare. Erokamano. Mokew gem kar ariyo. Ne wan gi Madeya. Ni un gi Madeya, VIP. Weche thoth ahinya motimore e weekend. To jo Migori be nigi siasa mag joka ruoth. Ruoth Ok kaka margi no. Gimako konde duto kama gintiere ka. Kamachielo nyakoro mag joma dhi bedo kae kod wendo machielo mano wakili Ambrose Weda odhi tudre kodwa achiel kachiel ka en e studio ma Kisumu okinyi ma kawuono ang' oyud thuolo mar chako kode bende achiel kachiel ka waseyude Okinyi ni sani ikona kanyo weche mag tudruok ema pod imedo los kanyo kaeto bang'e ang' wariwre kodwa e twak kama wantiere kar kae. Nyakwar Ramogi Ajwang' Jo-Kenya mantiere e piny Amerka ne odhialo Raila Amolo Odinga. To ang'e ni en gimoro ma pod bende dhi nyime, wanya neno mana pichni bende mago mane otimore kacha achiel kachiel ma bende okelo paro. Iwacho ni e rapar mar Raila Odinga ni gin to iparo gi e yo, ipare e yo machal nade kod miende koda thumbe. Wanya neno ane pichni mokuongo mago mag Jo-Kenya man Boston e piny Amerka kaka ne obedo kacha achiel kachiel mano ka gidhialo Raila Amolo Odinga. Mano kama ne gintiere kanyo, mano kama ne nyasi ma kama timre. Iwacho ni ipare gi miende kod gik mathoth ahinya ma pod ntiere kar kae. Sheila, ng'ado kata tho bende buok ni to en ng'a manokawo. Osepenj kata koso malaike norwenyo mokawo Agwambo kama gintiere. Wachomo kama dhi bedo gi dwe achiel nyaka ne magi duto timre e piny Kenya mano mako oganda gi buok maduong' ahinya. Kata obedo ni wachomo dwe achiel, apani pod wan gi difficulty matin kata pek matin. Ni samoro ichiew, samoro achiew aneno news to pacha moro wacho ni e to baba de owache ang'o? No, kok i realize ni baba onge sani. Aparo ni Raila Amolo Odinga to wadhi ywago nyaka chieng'. Ok en gima inya wacho ni dwe achiel osekadho koro watieko. Nikech kuma nochung'nwae kaka oganda, kuma nochung'nwae kaka jo Kenya, kuma nochung'nwae kaka jo Afrika mangima ne kama duong' ahinya. To aparo ni dwe ka dwe kata week ka week wadhi bedo gi gik mopogore opogore mobagi nikech ji ing'e ni dhano ywak mopogore. Kila ng'ato nigi onge formula achiel minya wacho ni mae en kaka iywago ng'ato. Koro aparo ni ber an mora kaneno ka ji ka piny mabor kaka Boston, America gini ka pod giparo wach mar baba. Erokamano ahinya. Oscar, antiere iri bende. Iorona gik mwadhi discuss to apang the things miwachona ok ka wadhi discuss tho mar Raila Odinga ni. To sama Sheila kendo chako wacho gik mar tho mar Raila Odinga tawinjo ka koro kendo lit cha kendo duogo. Because Odinga en ng'at ma he didn't get sick. Mano e problem. Ing'e ni ka un gi ng'ato kawuono to tuo yware kode kaka ndalo mane I think the former IEBC chair who died and other people mosedongo e age mar Raila kod kaka jatelo mar Raila Odinga kobedo matuo mang'eny to seche moko by the time motho to you already said ni awa odhi oywe. But ok ine ka jogi to nene mbaka mane wago nyaka ka wabet e studio kae ni Raila kiny biro odhi obedo nodhi e Sitiko Siaya. He was just alive. Then he died. Koro en tragic loss to ok apar nonyalo tho. Raila was a king who cannot die. I don't think Raila can die. Nikech naparo ni by sani onego bed ni kata mourning oserumo. Nikech nitie joma nyowaiko nyaka weekend, an e dala weekend. To jomoko be noiko last weekend. To sani koro chal ka gima wiwa wil kod jogi. But Raila Odinga, the legacy mar Raila Odinga gi influence mar Raila Odinga will be there even after death. So ok apar chal kaka Nelson Mandela. Pod kidhi sama sama South Africa tiyudo ka the life of Nelson Mandela is like Nelson Mandela pod ngima ga. Nikech everybody wants to do things kaka Nelson nyalo bet notimo. Koro Raila will still live with us. And the spirit of Raila will live amongst us for a long, long, long time. Kata confusion mineno ka seche moko bet masaneno ka nitiere kata party mar ODM. I understand ni thoni nok en tho mayot. Yes. Tho manjo timre no, it is too tragic and people don't even know how to mourn. Ji ok ong'eyo ni koro tiywage nade nikech ywago Raila tek. Ng'ato nyicha aneno kowacho kae ni kata fundi manene oloso wi kaburi mar jakom chande nonego madh manyasi. Ere kaka inyalo umo liend Raila? It's not a possibility. Taneno ka sani ji pod medo dhi and I expected by now onego bed ni wachno orumo mondo ji move on but people are not moving on. Number two, gima bende anyalo ga wacho wach mar moving on ni ok kata mana tho mar Raila. Kata kapo ni in kod gimiluongo ni kata keny buwere kod jaodi or relationship orumo tifa seche moko inyalo wacho ni I've moved on or no ase move whatever. But seche moko e iyi ma chuny ok inyalo dak for the rest of your life ka ichwe mok i move on. So moving on e wach mar jakom ni will be difficult mana kaka seche ma wawuok e yiero ji wacho ga ni ah Tumekubali na tume move on. Kara ji pok o move on ei chunygi ma iye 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 iye. Koro mae pod bro influence our politics because he was a great politician. I think the greatest of our times. Yeah. Erokamano ahinya. Ang'e ni pok wayudo Ambrose Weda e studio ma Kisumu podi aya ang' wayud thuolo mar loko tanga. Ang'e ni ka ang' tudre kodwa achiel kachiel ang' wayud thuolo mano mar golo pache bende twak mwadhigo nyime kachiel kachiel. Adani kwaloko tanga sani warango gigo matimore e piny Tanzania, Kenya kod Uganda. Gin gik mathoth ahinya. Yiero nosetimore. Nitie gik moko bende manobedo kae kae luwo kendo ka irango gi achiel kachiel ni kae to en ang'o gini manotimre. Tinende nitie jatelo mantiere Kenya ka ma bende en seneta ma Nandi, Samson Cherargei. Gino ma bende oyudo thuolo mano mar lose kendo mar golo paro. Cherargei olose kaeto bang'e jatend piny Botswana machon bende nolose. To motelo ne mano bende jatend jotend migepe ma en jatend migawo mochung' ne tudruok mag pinje maoko Musalia Mudavadi bende osiemo jo Kenya ni kik ubed gi rikni mar wuok oko kudhi donjie e siasa mag jok moko. Kowacho ni kiwuok oko mar Kenya, katiba mar Kenya rumo mana e boda kanyo kiwuok oko. Kiwuok oko, pinje mamoko ponono onge ratiro ni ma jo Kenya nitiere godo ahinya mano mar loso kata mar golo paro ma intiere godo samoro amora midware. Ang'e ni wanya winjo ane duond Samson Cherargei kaka nolose kanisa, kaka nolose kanisa mondi kaeto bang'e ang' wawinjo ane gima owacho ka en e bunge mano odiochieng' manyoro. Ka wanya yudo mana ang' wayud thuolo mar losone duonde mondi kaeto bang'e wayud ane gigo manowacho. Kowacho kanyo ni finya, owacho ni finya ao jok motemo wuok kendo donjo achiel kachiel kama untiere ni to kanyo irange nade. Mano kama gintiere nyakoro Ramogi Jwang', mano kama gintiere kode kanyo. Ang'e ni wanya yudo ane pichano kendo duonde ka wanya chake kendo kochakre malo nyaka giko mare. Aya, wamanyo duonde. Chal ka gima owuoyo to bende koro ok wawinje achiel kachiel kama wantiere kar kae. To gino ma Samson Cherargei owacho, Sheila, ka nitie kata moko wacho ni finya hao, owacho ni ok diwuog ni dhi donjri e siasa mag jok moko mantiere e piny machielo, to ma en Afrika ma Ugwe. Jatend achiel kuom jood bura nosewacho ka ni Kenya yudo raw deal kochopo e East Africa Community. Iwacho ni ka nitiere uwiano kata winjruok ni mar tiyo. Bende ni gimoro ma timore e East Africa Community kae, iwacho ni jo demokrasia to gima kamagi ok detimre. Iwinjo kanyo Museveni osegolo wach mare, wacho nong'e ni jogo nomaki, jopiny Kenya mane omaki Uganda, Bob Njagi kod nyawadgi Nicholas Oyo. Ing'e ni Cleophas, nawinjo gima senator no nowacho. Mokwongo, ing'e ni kaka en ng'at ma a leader mobedo elected Kenya kae, mago gik moko onego obed nowacho. Gimokwongo monego owach ni ratiro mar ja Kenya moro amora, kata obed ka kata obed oko, ngima mar ja Kenya en gima wageno kabisa. Mano onego chak kamano. Then mar ariyo, koko onego ng'i kaka owuoyo. Ing'e ni samoro jotelo gi ka okawo microphone to wuoyo awuoya ma gik ma giwacho ok make sense ahinya. Ok inyal bukri ni finya. Finya no tang'o? Nikech wan gi joma nodhi e pinje kaka manodhi Tanzania. Nitie nyako ma activist ma Uganda manodhi Tanzania. Manobedo raped, manotimne gigo. Koro ing'e ni sama iwacho finya gi, human rights gin human rights. Emomiyo nitie gima waluongo ni Human Rights Convention ma pinje te gi subscribe to this Human Rights Convention, Geneva Convention. Koro sama owuoyo kamano, onego ng'e ni kata obed ni ng'ado border ni in kamoro nono, human rights ok we. Mar ariyo, wan kaka jo Kenya kata wan kaka jo nyaka waherre. Ineno ka samoro makosa otimore gi ng'at moro moa e piny mamoro, tineno ka pinyno biro ma kendo cover kendo ng'iye kendo make sure ni ogole. Antie gi examples matin. Nitie ga nyako moro miluongo ni Greta. Greta aga Norway. Ineno ka en mo fights, otimo ne ga activism weche mag alwora kata gik ma environmental rights or climate change rights. Greta samoro amora momulni to piny, piny ne en ga piny mokwongo mabiro negotiate ni mondo otimne nang'o. Nikech value ma giketo e ngima japinygi. Value miketo kaka sirkal e ngima ja Kenya. Mar ariyo, a waneno case mar that British soldier manonego nya Kenya to dok England mobedo England mokawo wa higni adi mondo wadhi mondo wakaw justice. Kata sani pod en England mondo giduoke mondo obi o face justice Kenya kae pod tek negi nikech laws ma giketo ka gi protect their own citizens. Omiyo gima temo wacho en ni nyaka iyierri mokwongo. Onge ng'ama bo iri ka in iwuon you internalize self hate kata internalize self xenophobia. In case ni en xenophobia nikech ok en self internalized racism, en xenophobia. I mean, yes, inyalo nyiso ji ni ne kidhi e pinje maoko to nitie kaka onego behave to kiwach ni finya hao i encourage government moro mondo o disrespect human rights mag ja Kenya. Mano ok ber. To mar ariyo, kumineno wacho finya hao no, wan e East African Community. Koro omiyo kata sama ne jogi ne dhi e pinje mamoko go, ok ni ne gidhi ne gidhi gichwalore gidhi mabor kuma waonge gi agreement. Wan e East African Community. To communities mawinjore ng'eny. Europe nigi the EU. EU kiwuok idhi Italy kata idhi France kata idhi kiani Spain, ineno nitie accord ma nyaka gibed go ni ji nyaka lu threshold moro mar human rights mondo ibed e that nini, mondo ibed e that organization. Aparo ni mano gima onego bed ni East African Community ng'iyo kata AU ng'iyo e weche mag threshold mar democracy mondo ging'i ni ere kaka wanyalo bedo gi some common understanding, Ni kochopo e weche mag democracy kata human rights to mago non-negotiable. Siasa tinyago siasa, but human rights to me en human rights. En gimoro mosebedo katimore kuom kinde malach ahinya, Sheila. En gimoro ma riwruok mag pinje mag Afrika ma Ugwe, en gimoro en intentional mondo mi kik girang weche moko gi pek madwaro nikech gino ok timre Uganda kende. En e piny Tanzania ma ja Kenya moro nowacho ni nomake mana nikech oja Kenya. Ok nikech itude kod weche moro wach moro amora mar ng'anyo kama entiere. Nitie jo Kenya mang'eny sani mani Tanzania maneno reports ka giwacho ni imako gi amaka aoyaye ma kata onge gima gitimo nikech gin jo Kenya, nikech gineno ni jo Kenya manokelo tungni gi koko mang'eny. To mago mana mago gik ma nonsense nikech kata ka ja Kenya de onge achiel Tanzania, koko manigo cha onge Kenya, jo Kenya te mane nyalo go koko cha. Apa ni samoro in mana gi leadership marach kaka machal ma Tanzania ma ikawo jo Tanzania tinego titimo negi gik mok nyal lerore. An mokwongo anya wacho ni I'm very proud of Kenya. Magi gik mawacho ga pile ni kik wayie ni wachop e level ma pinje kaka Tanzania gi Uganda go nitie. Wan mbele. Kendo ka wang'iyo Africa to nitie joma ng'iyowaga maber ka ging'iyo ni wan e North Star ma ging'iyo. Kata obed ni waneno ni wan mana kama wathemba themba kama. To lakini king'iyo Africa kamae to wan mbele. King'iyo democracies mag South Africa, the next one that comes to mind is what? Is Kenya. So wa set the pace kata regionally wa set the pace. Omiyo ok onego bed ni comparison ma wan go en Uganda gi Tanzania. Wan ok wanyal dok kuonde ma Tanzania ni olor internet 3 days ka ji chiewo to kia nang'o. No, mago gik mok wanyal yie Kenya kae. Kae we are ambitious, wadwaro democracy, wadwaro human rights mondo obed respected. Nikech constitution no en constitution maber moingo constitution moro amora in this region. Erokamano ahinya. Oscar, dipo ni mana kaka jatend piny Tanzania osebedo kawache, Kenya kawo timbe maricho to tero e pinjegi. En luoro ma osechiw, macho ok en kata luor. Be nitie luor gi luoro ma ng'ato koro luori luora, ng'ato ok dag kata ni mondo mi chop e pinje kowacho ni dhi tero timbe maricho kuro. To gin timbe maricho ma giwacho kata Museveni wache, maka ne gin experts in demonstrations, ng'anyo, jolony e weche ng'anyo. Ni sani jalony e weche siasa. Idhi e piny moro ng'ato luongi ni jalony e weche mag ng'anyo, kata bago ng'anyo. Ing'e ni asewuotho East Africa ka, asedhi kama iluongo ni Kigali in Rwanda, I've been to Uganda and Tanzania, gi kuonde ma Goma giri kande. But the capital of Central East Africa en Nairobi. Mano nyaka ing'e ni capital center mar East Africa en Nairobi. To gik mawachore gi magi to ok onego wachre. Jo Tanzania gi jo Rwanda, kidhi hair dressing shops ma Nairobi kae, a lot of them Rwandese ema tiye. Music mwawinjo Nairobi kae, kidhi kuonde ma ji budhe kata mana over the weekends, wawinjo gimiluongo ni Congolese music mang'eny. Wawinjo gimiluongo ni Bongo bende ma Tanzania music. Koro waboro a lot of them from Tanzania and also from kamiluongo ni Congo. Koro wadak e alwora maber kaka East Africa. To jotelo mofuwo biro ketho dak mar ji ka e ka ok wan very careful. Emomiyo nyaka wabed very vigilant. Mong'eyo kaka wadak. Ok daher ni koro gimoro timre ni ok anyal winjo rumba mahero chande mawuok Congolese. Ok anyal hero ni nyithindo mago thum mamit mawuok Tanzania mahero winjo ok anyal winjo nikech upuzi mag jotelo bilagi. Number 2, ang'o miluongo ni detention without trial? Detention without trial en gima old school, gima chon ma ok onego bed ni piny masani ng'ato ang'ata ma modern, ng'ato kaka Cherargei. Cherargei is a lawyer. Onego bed ni Law Society of Kenya ma license certificate mare. You cannot, ok inyal support anybody, ok inyal support detention without trial. Kata nyathi matin ok inyal oro ne ot kopenji penjo. Ok inyal timo detention without trial. Nikech onego bed ni jok manomak Tanzania, any jurisdiction, kata imaka mana Europe, kata imaka mana America, the only thing manyaka itim, subject me to the courts of law. Ok nyal bedo ni inyalo detain ng'ato for more than 38 days, then i release to ok iwach gima notimo, to i hold at ransom for that. Ok nyal timore. Obed Museveni, obed Suluhu, obed ng'ano, you cannot do detention without trial. Detention without trial en ang'o? Ndalo moko nene awinjo ng'ama iluongo ni Wasonga, bishop ma Maseno West. Kane wapenje kapod watin, ang'o ne detention without trial? Nikech wuon gi nobedo detained gi sirikal mar Kenyatta. To wuon gi nonyise ni detention without trial en ni imaki at the whim of the president. President chiemo kochung' to owacho ni makna uru Cleopas no. To ok tere e doho, en itere atere jela mok oyale. Koro mae gima notimre gi awagi. Gima ne gitimo ok gi discuss. Ing'e ni mano e kama gini rume. Gima ng'ani wacho ni mondo ni jogo finya. Gine gitimo ang'o? That's the first question. Ok kata gin kik gifinywa kata gitimo. Kata bed na nyocha wamako jo Iran moko gi drugs moko Mombasa kae. But the first thing manene they were sent to court. To gibedo accused gang'o? Gi possession of illegal drug e inside jurisdiction ma Kenya. E law ma Kenya. Ng'ata ng'ata mimako kata ng'ato mako mana airport. Kata imake mana kure. The first thing nyaka ibed subjected to a magistrate court. Koro gima jogi nyotimo ni ng'ani en ng'ama wuoyo awuoya to ok ng'ama riek ahinya. Koro kata wacho discuss Cherargei koro bende tama. Suluhu Hassan, Suluhu ing'e ni Suluhu bende ayo Tanganyika kocha. Tanganyika en podi ok Zanzibar. Zanzibar ki describe Zanzibar pok odevelop ahinya. Zanzibar paro kata skunde mag university pok ochopo kama iluongo ni Zanzibar. Koro Suluhu to bedo president aparo ni en gima duong' ahinya. Tanzania duong'. Tanzania ng'eny kod ji mang'eny kabisa mohingo Kenya kae. En the size of Tanzania rom kod Kenya gi Uganda koriw. Koro Tanzania en kama duong' to joma nitiere be ng'eny. Then koro wantie gima iluongo ni youth bulb masebedo ka discuss ka. Gen Z protest mane nitiere Kenya kaka gi protest mantiere wach ma Bobi Wine Uganda kod mancho timre Tanzania gi en ni wan kod youth bulb nyathi madwaro lokruok. Obed kamoro amora, obed Migori kod gi Sheila kod obed korwa Siaya, obed kamoro amora. To most of the time chon ne wan gima iluongo ni history, kidhi e history mari ne wan gima iluongo ni agrarian revolution. Then wachopo e gima iluongo ni industrial revolution. Sani koro wachopo e gima iluongo ni information revolution. Ma information ema en teko, information is power. Koro gima timore, ne iyudo ni seche moko kata Gen Z manene wan go kakande, joma nene organize gigo ne ok gin jo Kenya modak ka. Ne organize gi kamoro miluongo ni X space. Jomodak loka, jomoko odak America, jomoko odak Britain, jomoko odak China, jomoko odak kure, to they are able to organize these things. Mane motimre nyaka Tanzania kacha. Mane manotimre nyaka Arab Spring ndalo mane igolo Gaddafi giri. Ni there were Libyans modak America, modak kure kure. Through Facebook to ginyalo organize gini ka. Koro kichako mako ji kaka Suluhu Hassan timo chande, ni mako ng'ato ang'ata. Nyaka jok manie TikTok. Nyaka jok manie TikTok. Gima nakwayo sirikal ma Kenya, kik utem retaliate by mako jo Tanzania ka ne gidok Tanzania. Mano wadhi bedo ok wang'e gima watimo. Economy marwa ma Kenya ka, ing'e ni sani kata economy marwa ma Kenya kae, a lot of it is held by Somali, but ok Somali ma Kenya ka. Mowuok e Somali, odhi diaspora kucha omanyo pesa to gikelo Kenya kae. Mano konyo nikech kapo ni welcome ji mang'eny kendo in kod democracy, nitie pesa mang'eny madonjo. Tanzania go bokelo expertise gi pesa iye Kenya ka. Nyaka jo Nigeria mane Kenya ka bokelo pesa gik gi mang'eny gi pachgi. Nyaka jo kamoro amora. Koro wabed country ma wan waendelea sana. Moro mar golo ji chande to dhi hinyo pinyno. Erokamano ahinya. Adhi ane kaunti ma Kisumu. Studio ma Kisumu Era wakili Ambrose Weda kama utudore kodwa achiel kachiel okinyi ma kawuono. Ichiew nade e kaunti ma Kisumu koso kaunti ma Kisumu, Seme koso Kisumu town kama intiere okinyi ma kawuono ma mondo mi ikonwa ni to piny Kenya ringo e yo machal nade. Wakili, ka irange bende waloso kotenore kod weche mane owuok e dho Cherargei. Pok oyude? Aya, wanya winjo duond Cherargei sani kaeto bang'e Ang'e thuolo mano mar duoko ka achiel kachiel. Stafford oikore koso podi? Aya wanya winjo ane wach mar Cherargei podi. Aya Cherargei podi. Ambrose Weda wakili machiegni konwa kar kanyo. Wacho kanyo jok moyud kowuok oko mar Kenya machalo dhi timo gik machalo ng'anyo, jogo onego finy. Owacho ni finy ao. Mano e finy ao kama gintiere. En tim machal nade? Erokamano nyikwa Ramogi, amosou kamoro moro kamoro amora untie ni Yesu opaki. Praise the Lord, the Lord be with you. Ageno ni uchiewo maber kendo ng'ato ka ng'ato chiewo dhi kama onyalo lose ngima kendo kama onyalo gere Kenya kendo kama onyalo gere family. An bende achiewo maber e dala Kisumu ka awuok Seme. Seme koth ochwe maber, wadhi maber. Nyasaye ni kodwa. Awinjo wach mar Honorable Cherargei ni joma owuok e Kenya madhi chimo ng'anyo kama chielo wafinye. Aparo ni mheshimiwa nokier matin. Ok inyal incite jirani kata stranger ni kineno nyathina kata ineno wadwa kata ineno jadalawa moro dalani kono to igo gi rungu iwang' gi mach kata otimo nang'o. E wan gi chike ma local to kod international. E en a foreign national koyud in another country kot engage in politics, achiel kuomgi en deportation. Achiel kuomgi cancel their visa entry permits or inyalo tere e court. Ok inyal wacho ni kaw jo Kenya e finya. Jo Tanzania ok dwar ga jo Kenya ndalo duto. Ok en gima nyochakore nyoro. Nochakore diere Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kod Kenyatta. Nowacho ni Kenya wa ka en man eat man society. To Honorable His Excellency Kenyatta hayati boduoke ne Tanzania en man eat nothing society. So lweny ni ok nyochakore nyoro, omiyo en very wrong for a member of parliament in this country to incite foreigners to harass Kenyans. Wawe uloso, somebody should tell Cherargei, don't talk recklessly. You are making our president look bad. As a country, we have to protect one another. We have to stand by one another. We have to be, we are a Kenyan nation. Kaja Kenya odhi kucho mowacho ni ooyo karach kama to chung'u malo we uninda ninda ni hey, naomba kukusalimia to gik moko kethore. Ere rach ma ng'ato timo mok gini. Society ni nyaka bed changed. To kwa, ka neighbor ni oninde operation, you have to play a role. E omiyo wachno aneno ka ok en wach maber, ok en wach makare, en mana ni nowache e Kenya to kik Mheshimiwa Her Excellency Suluhu en very lucky noyudo 90 something percent. E mano democracy moro amora miyude bila no onge. E ma ka jodalagi ochako chiewo, jodalagi ochako chiewo chako wacho no ooyo waol punda amechoka. To ok blame jo Kenya. One Kenya, we are the sixth economy in Africa. Tanzania pod kata chumbi samoro che chumba chumba me chwake nam pi chumbi tiloko chumbi. Theko kuro. Jo Tanganyika ko diere mane giwang'o nyaka gwen, giwang'o gwendwa. Diere Magufuli giwang'o gwen, gikawo dhowa gidhigo. Hatred ni omiyo ng'at matele Kenya ka should never incite them. Makae to gikawo ni it is justifiable to harass Kenyans. We are great nation, we are great people. Omiyo Honorable Cherargei, I'm telling you in English, be careful. Don't talk recklessly. Don't paint our president, His Excellency William Samoei Ruto, bad. Don't give an impression that we are supporting badness and bad regimes. That is wrong. Na hata wewe tutakufinya hapa tu. Kama ukikubaliana watu wafinyane, tutakuwa na wewe. Let us have respect. Let us talk. Whenever Kenyan is outside the country, we must urge diplomatic rules to apply to every Kenyan, wherever they are. Wakili, to mana kama wache Ubede kudhi oko nyaka ubed motegno to siasa mag jomoko wenegi uru. To koro wakili mana kae gibede bwo mesa inyono gi ilayo kuomgi mano wachgi wenegi uru. Wakili, mana kama intiere kar kanyo, kinyalo winje mana sani. Iwacho kanyo ni yes. Cherargei nyalo keto jatend piny Kenya William Ruto mondo onen marach, mondo look bad. To dipo ni ma biro kaluwore kod fuok ma bende oseneno e tudruok nikech are jogi maki, sirkal pok owuok oko mar yango malong'o kama jogi nitiere, kaeto bang'e Cherargei muoche kanisa to wacho mowacho, kaeto bang'e bende oloso mana e bunge. Dipo ni obiro nikech fuok e wach ma ikeyo kata weche mag communication mawuok e sirkal kikono jo Kenya kama jogi nitiere. Ne giling' kanyo nyaka nyoro sama ne Mudavadi oloso jatend piny Kenya, to bende pok owacho wach moro amora e wiye, kata bang' Museveni wacho ni ero jogi nomaki, to jolweny ma Uganda nosekwedo wach ma kamano. Iwinjo wabende waweuru drag nying president kamoro amora. Fuok nitie ka nitie gimiluongo ni diplomatic channels. Wan gi Ministry of Foreign Affairs. Ka nitie missing Kenyan to bedo reported. En mano wabende wadwa ni kamoro amora Ruto kotimo, Ruto kotimo, Ruto. That spirit be we rebuke in the name of Jesus. Joma bende dhi interfere e dictatorships maging'eyo. In sami wuok ka ne dhi go siasa Uganda ka Museveni. Wi rach, ochieni. Kenya is not Uganda. Kenya waka minyalo yanyo president. To president koni na haya, hata we pia ni mjinga. Uganda kucho gibiro to gigo, gibiro diyo, to kendo ji pamo. Tanzania mama cho biro marach. Omiyo watiek tabu wa, kwa dhi oko to wabe wabed wendo. Bed wendo, wene UN gi UNDP gang'o mondo deal go. They have their unique problems. The last Sunday nyoro nyo an Katakwa diocese go written Bishop John Muse ma ACK diocese. Nyo an gi the Vice President of Uganda, Madam Jessica Alupo. Was one of our guests. Very gracious lady, military leader. Loso maber. Ge hera manie kind jo Kenya gi Tanzania gi Uganda emomiyo nyo en kanyo. Mano miyo president bende nyaka tread carefully. Ok ni gimoro achiel kowuok to president owuog oko kirali. Waweuru drag our president, waweuru keto our president look bad. Aye. Iluwo diplomatic channel to moko be wakwero jo Kenya ni yawa Uganda ni mama ni obiro marach. Mama ni nyo yudo 92% ma obedo sworn in secretly. Tang' ne uru, ayuru kuro. Erokamano wakili. Kuro to fume. Ok gidwaro from the date of Kenyatta and Nyerere. So wawe ukete President Ruto. Erokamano. Wadani mondo mi wawinj ane gima ne Cherargei owacho tok ka weche manosewacho e kanisa ka. Wawinj ane kanyo kaeto bang'e Musalia Mudavadi bende oloso gi jo Kenya kokwayogi mondo mi giwe donjre chike ma bende wakili wacho kar ka ok luw e pinje mamoko bende kata ratiro gi samoro gionge. Wawinj ane giduto Cherargei kaachiel koda ka Musalia Mudavadi manyo kaka ne giloso odiochieng'no manyoro kama wantiere kar kae. Wezi enda kwa nyumba ya mtu unaanza kukorogana. Mimi nataka nimuulize Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Museveni, I want to ask President Museveni and President Samia Suluhu Hassan, if you get any busybodies activists who want to destabilize the sovereignty and the peace and tranquility of your country, finya hawa, warudishe nyumbani tuwamalizie. There is nothing I will apologize for, because the clarity of mind I have is very clear. When you say finya, it means to press. And you say rudisha hawa nyumbani tutawamalizia is to take good care of them. So I don't see anything wrong, nor do I need to apologize. I've seen the hue and cry of a number of Kenyans and social media activists. Those are just busybody social media activists. I still repeat that any person, the integrity, the sovereignty of a country should and must be respected. Any busybodies, activists who go to other countries to cause problems should be dealt in those countries through the legal procedures and law that are there within those jurisdictions. And I don't know where this habit of Kenyans, busybody activists from Kenya, can policy other countries like Tanzania, Uganda, among others. In the last few weeks, we are also experiencing a situation where we are having a lot of interventions for young people. The moment you step beyond Kenya's borders, it's not the constitution of Kenya that applies. You enter a sovereign state with different regulations and different laws. My prayer is that our young people, as they enjoy their freedom, please be cautious. It is absolutely important. We don't want to lose any Kenyan. We don't want to have any young life obstructed. It may seem fashionable to disparage the president and to ridicule the president and to ridicule Mudavadi and to ridicule every other person because it looks fashionable. But I'm telling you, it will not be fashionable when you find that your visa is being denied. So enjoy this space. Make good use of it. But do what is ethical, do what is right, because we want you to go far. We don't want you to terminate at the wrong place. Wawinjo kanyo duol jotelo ariyo. Gin duol mopogore ahinya. Wan gi jatelo achiel machal ka gima yanyo jo Kenya. Ok chal ka gima oyanyo jo Kenya. Kendo en tim marach. Mano ma entiere godo. Mano ma Cherargei. Jo Kenya goseluongo kacha ni busybodies. E piny mwantiere sani Sheila, achak kodi. Wach mar misquoting, gimiwacho, tipo mwaneno mokwongo gi mar ariyo mar Cherargei. Gima Cherargei temo pimo ka otemo kono ng'ato ni ero finya ni, ok en akia ni finya mane, akia ni kumaliza, leta nyumbani, akia ni en mar rito jo Kenya moduok pacho ka. Jotelo gi kawoga jo Kenya nade? Wachoga ni giting'o jo Kenya nade? Gineno ka gima jo Kenya ofuwoga ahinya mok nyal winjo gik moko ma giwacho. Wachoga ni wanatubeba ufala sana. Gineno ka gima wan tokgi ahinya because kwani itwa richo mok wawinjo gik manowacho. Nowacho. Ineno pogruok between kaka Mudavadi owuoyo gi kaka Cherargei. Biwinjo pogruok no? Winjo ka Mudavadi owuoyo maber ka caution ji, messaging to chalre. Tiwinjo kaka okete maber. Kati winjo kaka senator no wuoyo. I mean, itwa ok okethore. Gima anyalo wacho niya, ing'e ni piny ma wadake sani ni nitie jo Kenya modak kata Tanzania sani matimo ohala gi gitimo gik moko. Statements ma reckless machalo kama kuom senator and is endangering the lives of Kenyans who are living abroad. Busybody tang'o? Nikech nitie jo ohala modich ma busybody sani modich matimo ohala kabisa. Nitie gik moko matimore mopogore opogore. Statement ma kamano is reckless. Gima Cherargei onego tim, obi to wach ni a ooyo, nawuoyo kamano to lakini gima natemo wacho ne en kama kama. I didn't mean for it mondo obed perceived kaka obedo perceived no. Samoro jotelo luor ga mar wacho mos. Nikech owacho kaka neno ok owacho ni ok odhi apologize. En owacho ni a To kowacho cha ni pole gino na you know nok owuok kaka ne mondo owuok but point na pod en achiel. Point na en ni kama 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 kama. Point na en ni kidwaro to kawnwauru jo Kenya go duoknwauru mondo gi face justice at home. Mano e gima achiel minyalo wacho. Ineno ka Musalia Mudavadi owuoyo, iwinjo kaka owuoyo maber. Now that is leadership. Obiro to messaging was just the same. Owacho ni kik udhi oko kanyo nikech konyou bo bedo matek ka un oko kanyo. Mano owacho the same thing mama temo wacho, to en owacho ni finyilia kabisa. And reckless statements like that, Cleophas, nonego awach niya, Kenya ma wadake sani, sani wantie gi gima iluongo ni trust deficit. Oganda ma jo Kenya, jopiny Kenya ka, samoro ka ging'iyo political class, gineno ka gima political class en out of touch kodgi. Koro in kidhi timedo chwako nikech kiwuoyo kaka iwuoyo no. Meaning ni otemo incite ni kelgi kae wabo deal kodgi kae. Iti deal kodgi kaka ng'a? In in police gi chik mane midwa deal kodgi kokelgi ka. Onego wach ni jo Kenya ka un oko nitie ratiro mar dhano kata human rights ma nyaka wa make sure ni bedo protected. To ka un oko kanyo to ung'e ni kama kama. Exactly gima Mudavadi owacho. He couldn't have put it in better words. Mano e kaka iwuoyo. To gik ma onyiso Museveni gini Suluhu gini ni finya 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 go to sani wang'e ni nitie jo Kenya mane nitie Tanzania machandore kabisa. To onge Machiel kata gima machiel ma gitimo. wuod Siaya bende onegi. Yes, e wuod pinyno. Siaya nonegi. Tin ichung' kanyo ni finyi, ni Suluhu finyilia sijui Museveni finyilia. Ai, hapana. Wambe kaka jo Kenya wang'i ane jotelo ma waketo be samoro nikech magi koro kiawa. Erokamano ahinya. Iwacho ni mano mano e kama oganda ochomo. Kichopo e Lijko, Sheila, kik iloki, kik iwacho kik ilok paro mana mabende isewacho ka achiel kachiel. Gi sani gineni ka. Moko to kata jo migocho ok anyal ber kodwa ni giwinja ka wuoyo kamano. Kama Sheila temo represent iluongo ni Migori. Migori borders. Wan e Tanzania. border. And nitie relationship kidhi kata ng'ama awacho wach thum. One of our best musicians miluongo ni Owino Dio Misiani. Ne en Shirati. jaluo Shirati. to ja Shirati. So the borders joka gin family. Kata kolor border no ting'e loro family moro loro kocha loro koni. The fishermen in Migori and what have you, some of them are Tanzania, some of them are Kenya. Kidhi Hispania, tiyudo ka relationship no nitiere maber. But ka wan gi reckless leaders, gimosetimore gini, asomo kumoro kae, human rights groups have warned that Kenyans in Tanzania remain vulnerable to arbitrary detention, deportation, revocation of visas, work permits, contract, as well as cyber and physical surveillance. Ni 20,000 expatriates ma Kenya kata. Joka dwar mondo oduokgi kae. Ing'eni magi are families because of reckless leadership like this. Nikech Suluhu Hassan be dhi wacho ni ah, adwa naweu ka lakini Cherargei owacho ni mondo ateru kucha mondo gifinyau. You see, to en ng'ama senator. Koro problem mantiere ni democracy bende kelonwa yugi bilagi. Mano e the best argument against democracy ma ng'ama iluongo ni Musitali nowacho ni a 5 minute conversation kiwuoyo kod jaombulu iyudo ka jaombulu bong'e gik matin kabisa. Koro jaombulu sama bodhi ombulu tibopo ka jomoko bende owuok e utegi gokinyi sa 10 okinyi omondo gidhi go kura ni Cherargei. To Cherargei ni kiore kacha to odhi timo ang'o? Odhi wacho gik moko bilagi. Koro onego bed ni gik moko bilagi wanyalo hold those leaders accountable nikech ng'ani onego bed ni kata mana the Senate should have a special sitting mondo ong'i Senate ni gimiwacho ni i represent ang'o nikech in kod responsibility. Ng'ama osebedo kata secretary general mar party, ng'ama osebedo kata mana senator, kiwuoyo kata in sani Cleophas Omondi kata dhi mana wuoyo e liel moro kata mana e wedding moro ma Madea kucha. Ng'e ni jo Madea kande ok ong'e ni in Cleophas kende. In Cleophas mobiro e liel ni kendo obiro kata e wedding ni, lakini nyaka Cleophas mag ginene Ramogi. So you have a responsibility of leadership. Kok moro amora miwacho kamoro amora gi sani kama wantiere miluongo ni social media ni. Wacho ni, to Cleophas moro ga suit maber e TV ni kara en ng'at machal kama nikech Cleophas obiro to mer ma koro ji ok ong'e kata Cleophas no. So a responsibility comes with you anytime kama intiere ing'e ni position misekawo e society chal kama nikech jotelo nitiere jotelo mang'eny kuonde mopogore opogore. Sheila has not been elected but Sheila is a leader of the people. Leadership ok nyaka bed ni bed elected. An pok abedo elected but I'm a leader of the people. Koro leadership en gima iwuotho kamoro amora ma gima iwacho en gima dhi impact oganda mang'eny. Koro onego bed ni wa train jowa mondo at least they are able to speak better. Erokamano ahinya. En sa 2 nyaka romo jwang' okinyi ma kawuono ka weche thoth ahinya mantiere kar ka. To penjo maduogo go kapodi mar mondo mi walorgo weche matimore Tanzania kae jatend piny Botswana machon Ian Khama bende entiere pacho kae entie e gweng' ma Makueni kendo noloso. Ang' waduog wawinje kaeto bang'e waduog ka warangane demokrasia mar Afrika ni yie yie to en mane. Wadwaro leadership koso gunship. Mwaneno kuom Cherargei cha gi mawinjo kuom Salia. Irangane ng'ama nitiere gunship ng'ama nitiere leadership. Wakaw yweyo kik idhi mabor. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. Viusasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Komedi za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An ahere ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Shinda Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Deka Roofing Tiles yudore e nengo mar 500 mabat ka mabat, ka steel trusses to yudore e nengo mar 199 kilo ka kilo. Wakelo ni mwandu kamoro amora ei Kenya maonge chudo moro amora. Gochnwa e namba ma 0722 63 83 83 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on My Mobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. For you who kept going with no roadmap, you held everything together even when no one saw how heavy it was. You held babies and broken hearts at the same time. You loved, nurtured, protected, even when you were tired, broken, and unsure. You stayed soft while life tried to harden you. This is your gentle reminder. You're not weak for crying. You're not alone in your strength. You are the hero of your own story. And yes, you deserve to be so proud of yourself. Dial star 811 star 575 hash to get Keep Going as your skiza tune. Transpired, the killings around that election, I for one do not recognize the person who was inaugurated as the president of the country. She is an idiot. It is totally unacceptable when an African leader, in order to stay in power, will resort to killing his or her own people. In order to stay in power, will rig an election, as if they are God's gift to their country. Recently, we saw another inauguration of a 90-something-year-old president in Cameroon. 90-something years old, who can hardly walk, but still wants to be president. Onywando weche ariyo kanyo ma piny Tanzania kod mano ma Cameroon. Kama Cameroon Paul Biya noyudo thuolo mar dok e telo mano ka ja higa 92. Kaeto bang'e ma piny Tanzania wacho kanyo ni ero demokrasia machal nade ma ng'ato yude kura maromo atamalo 90 gi wiye. Mano kama gintiere maketo nyaka pinje moko chopo nyaka e kuo mano mar ombulu. Mano kama wantiere kar kae. Antiere wakili Ambrose Weda, mano jatend piny Botswana machon ka oloso ka entiere Kenya kae entiere kaunti ma Makueni. Kendo Lwasi mano mano wacho cha, wayudo ka jok mawuok e pinje maoko nyalo biro Kenya ma wach weche ma giwacho kod pinje mamoko. To onge ng'at moro mantiere kacha ma bukre biro maki kendo nyalo timoni gimoro mopogore mana kama gintiere kae. Kaeto bang'e ikonwa gima waneno sani. Jotelo abila ma Cherargei ma bende iloso kuome mokwongo kacha, gima otang'o kacha, iwacho ni tim ma en godo chalo mar gun. To leadership waneno kata kowuok kuom Mudavadi kolero gima timore kendo gima osebedo ka gitimo kama gintiere kar kae. Demokrasia mar Afrika mangima kama ntiere kar ka. Wanene tem e piny Tanzania kod Cameroon. Erokamano, erokamano my brother. Awinjo ka osiepna ma un go e studio kanyo no oluongo Cherangei ni yugi. Mano gima rach, mano dhok marach mok onego bed ni ng'ama long'o mawacho ni puonje mbalariany tiyogo e a leader moyier gi jomoko. Kata kwa keto ji scale, Cherangei en ng'ama pod tin to riek, en wakili, ok en kain. Kik ichak iluong jatelo moro ni yugi. Ka owacho gima rach tikone jatelo ka to rach. Ma to ok wayiego. Aparo ni Mudavadi ema owacho position mar sirikal. En owacho gimiluongo ni diplomacy. Cherangei taparo ni aloso mana ne jo Kenya ka. Ok apar kata ni Museveni owinjo gima owacho kata Suluhu. En mano incite joka mondo joka bende ong'e ni kara wabe jowago ok wadwar. Dala ka wanyalo bedo kod masukusuku kidogo wayware. To ywaruok ni emoseyawo the democratic space. Ywaruok ni emomiyo koro wa celebrate Honorable Raila Odinga. Ywaruok ni omiyo ji Kaweda gi nodhi Nyati House. Ko stand strong ni space nyaka bedi, Moi must go. A price to must be paid for freedom, for democracy. Jogo ema chulo. Kenya wa ka Jomo Kenyatta gere, Jaramogi Oginga Odinga gere, Achieng' Oneko noriembo wasungu. Ka operation obiro, Moi obiro, Honorable Raila gere, Honorable Weda gere, noriembo wach Moi. Omiyo mana kaka Mudavadi owache, kichopo piny kaka Tanzania, iyudo nowach ni kata election mar president ni ok nyal challenge e court. En tich gi jo Tanganyika go mondo gi ensure ni giyawo that space, gigwe dhoodno moyawre. Jo Kenya bende ma bende dhi kuro ma bende wach freedom ilo. Nyalo kuodho negi ni bwana gini ok ubed abeda kanyo ni naomba kusalimia, naomba nini nini. Nitie moko mokoni open this door or we break it. Jaramogi taught us like that. So Mudavadi emoloso as a diplomat. Honorable Cherangei oloso kaka jagweng' maparo nomoro president kata protect presidency kata owuok e lit kata mirima manyocha wan go mar Gen Z nikech gin pok gigo gini space ma koro walose ni en space to be envied. En kama nyaka obed gi gimiluongo ni eternal vigilance. To an bende anuoyo ni kiwuok e Kenya ka kidhi ka jirani go wang'i joka jomoko joneko ochiengi. Jo Kenya ok gidwar Tanganyika, Uganda to ohero jo Kenya to Tanganyika to ok gidwar jo, the ordinary mwananchi ok dwar ja Kenya, oluoro ja Kenya ni ja Kenya en aggressive, en ja biashara, en ng'ama otegno. Omiyo ka gineni to gidwaro mana kaka gimoro wuog giriembi oko. To ng'ama strategic mariek madwa konyo the Tanzanians bende ibedo mariek, ok iwuog in the open. Bedo mariek, you are able to support as you move in. To katek obed Kenya ka mos, wang'i marwa ni bende pok olosore maber, marwa ni pod iloso. Gima jotelo kaka Honorable Cherangei wacho, kelo gima iluongo ni incitement. Aneno president, former president ma Botswana bende kabiro Kenya wa kayom, emomiyo gibiro to giwacho gik ma giwacho. Ne en president, en dak nodhi olose gi jogo diere, odhi owach ni, "Ah, bwana, in mari ni kaka itimo wadagi." Loso nying, loso ber kidhi ka jirani, nikech ing'e ni Kenya ka ji dwa winjo gik ma kamago. Mago are wasting our time. Our airtime and our resources are being wasted by leaders ma kane ginie telo mane onego bed ni giloso gi their counterpart, monego bed ni support resistance, ne giling thi. Ka koro sani giyweyo, gichamo Chivas Regal, gichiemo maber, to security oritogi, to gigin koro ka gibiro Kenya kane, oh, wadagi kia Paul Biya, wadagi kia ng'ong'a. Odhi Uganda kata odhi Tanganyika, osiem ne President Yoweri Kaguta Museveni, jaduong' sa oromo ji yweyo, dhi wach Suluhu ni, "Mama nyathiwa, 92% nyiso ni rigging otimore marach, we twe jo mulero go, we aweya." Odhi owachnegi kuro. Kenya wa ka wan odwa ni watim ang'o? Waidh loche wadhi wagine Suluhu. Magufuli nowang'o nyaka gwendwa, dhowa be ne gikawo. En mane wan jirani mwema, ne ok ogoye koko, ne waling' wakono wakaw Yesu. Omiyo awan akwayo fellow Kenyans, activists, others ni tread with caution, tread with wisdom, tread with knowledge, tread with understanding. Kik idhi gi emotions gagoko. Tread strategically, tread in a wise, calculated manner, tread covertly. Eka inyalo konyo jo Kenya waka, tinyalo konyo jo Tanzania, tinyalo konyo jo Uganda. We don't want to lose any Kenya. Onge ja Kenya moro modwa notho oko. Wadwaro ni kidhi oko tikelo foreign exchange to wagero kenjwa ni. Wadwaro ni kidhi oko kata kipuonjo tipuonji kono oyo giruno bende losuru kama. Piny be maber ahinya to be onge. Kata Amerka ma yande wawacho ni ber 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 ber. Bende samoro ineno ka kokni. Britain manowacho ni ber ber ber. Yaani uneno ka ji wang' awang'a, ji timo mana looting kaka walut e Kenya ka. Kama ber ahinya ma perfect biro mana bedo ka Yesu Kristo oseduogo. Erokamano. Moketo sirikal mano maler. Otherwise, they would let us not think that the places which are perfect. Erokamano ahinya. Iwacho ni mae lwasi ma piny Kenya bende osebedo ka chiwo ne jotelo mawuok e pinje maoko kama gintiere. Ng'ato oseoro ote kawacho niya, "Wakili Ambrose Weda ywago mana gweno gi dhok manolal piny Tanzania. Wach ni en lit mane mantiere Magufuli koso Suluhu?" Erokamano. Ang' waduogo gir mano komako ka watieko chenro kapod wantiere kode kar ka. Ang'e nitie machielo ma Oscar damedo. Tada ni Matin to ing'e ni wakili Weda omula matin e discussion mare. Aparo nyaka bed ni wakili ok understand kuma wacho. Wakili Weda en wakili, an ok an wakili, an atimo miluongo ni political science. To mwawacho ni democracy seche moko inyalo ni rule of the mob. Mob en ni en ji mang'eny ma yiero. Sama ji mang'eny yiero to nyalo bet ni seche mitimo democracy no, joma donjo nyaka bed jok moko ma seche moko ok gin true leaders, but democracy nyalo kelo mano. Number two, gima Ian Khama wacho nyalo bet ni wakili Were ok ong'eyo Ian Khama. Ian Khama notiyo kaka president ma Botswana kanochopo sane mar retire, after kosetieko term no retire peacefully. Ian Khama nigi position nikech gima nosetimo. Botswana is one of the best democracies in Africa. Ok ni Africa rach te. Nitiere countries ma Africa mabeyo. Ndalo ma Ian Khama ne nitiere, Botswana ne kod problem seriously mar HIV, to ne giyudo gimiluongo ni diamond. Ba gikawo diamond no ba giketo ni deal kod issues mag HIV. Ian Khama en president ma kamochope en one of the best presidents monyalo emulate. Emomiyo onyalo chung' to en gi standing point. Towacho ni gima ng'ato yudo 97%, Cameroon be ng'ato timo kamae. En ni o show gima en nosetimo, gima Botswana en kawuono, gima o expect ni other countries mag Africa obed kiny. Emomiyo onyalo bet kod uwezo mar siemo Museveni kata ng'ano ng'ano ng'ano. To ok inyal ok inyal wacho ni Ian Khama biro waste nwa time. Ian Khama temo wacho ni when it comes to retire, retire peacefully, inyalo wuotho idhi Kenya nikech problem mar president mwan go kaka koro Suluhu mantiere ni. Gik motimo sani go biro mone kata retire nikech iluor ni kapo ni retire to jok mane hinyo, jok mane inego, jok ma biro luwi, biro maki. Wasebedo gi president mopogore opogore kata President Chiluba. Moko bende nitiere makata ne o retire to odhi e jela direct. Ok wadwar ni president kose retire to dhi e jela. Koro sama omiyi time to lead the people, lead it well. Ok ni sama koro bet ni idwa temo mondo iwuok kata retire, tifeel ni gik misetimo mang'eny richo, jomoko bro lawi. Ian Khama was a president of Botswana, did his work very well. Ka time ne mar wuok ochopo, to wuok. Onya biro Kenya to address gik modhi, onya dhi kamoro wacho gik monyalo. To dhi ong'is nodhi ong'is Suluhu kacha. Suluhu ok yie mondo ji odonj kacha mondo ji ong'ise gigo e problem. To wan sani gima wachore kaka koro gima wakili Were wacho nakia ni Cherargei address jomoko e gweng'. Sani wan e gima iluongo ni information age. Kata gima iwacho so long as osedhi e Facebook, gino inene piny mzima. Ok en kaka machon ma inyalo wuoyo e gweng' maru tiwuoyo kod jothuru tipando gigo. Ikia ni ng'ato nitiere crowd ka ma tape gimiwacho no e simu to obro ore e social media. Owacho ni Cherargei wuoyo ka jagweng'. Owuoyo ka jagweng', yes. Jogweng'. To position mari mar senator ma Kenya, ok en kata senator ma kamoro achiel. En sa ma gino osewuok, bowuok oko ba jomoko be onene. Kata iwach mana gi dholuo, Ijatelo gima ma Kenya. onego bed ni wang'eyo ni sani kata gik mwacho ka e session ka e, wacho gi dholuo. Nyaka jodhok moko be winjo, nikech translation is there. Ok en ni koro kiwacho gimoro ka gi dholuo to koro isewache e social e to en odhi e social media to ng'ato nyalo penjo ni to Oscar ma wuoyo e TV ni owacho ang'o to jadhok moro. Koro onego bed ni wabedo abeda responsible kaka jotelo kamoro amora kamoro amora. An awacho mana ni democracy is a rule of the mob. Onya kelo yugi. To kawacho to gik ma ng'ato owacho to chalna ka yugi. Anyway, ok agine ni Ambrose. Ambrose onene mopogre, but an mana kaka anene. Erokamano ahinya. Piny Botswana bende kirango e listi mano mag pinje man gi demokrasia molony ahinya, Mauritius ni kacha namba 1, Botswana kod South Africa ni kacha namba 2 kod namba 3 mana kaka giluwore, mana kama gintie. Gino minyalo som e pinje mamoko bende mantiere. Sheila Dakelie twak kendo irangane gino ma osebedo ka timore. Ma ma watieko godo twak mano ma omako pinje 3 mantiere Afrika ma ugwe, kama jatend piny Botswana machon bende oloso kotenore kod chal mar demokrasia mantiere Afrika nyaka sani. Bende en okang' maduong' ahinya mose. Aparo ni adwa abe just wuoyo gi wakili matin e weche ma owacho mar Tanzania. Ana Migori County. Migori County wakili wan e border. In fact dalawa en Sori. Sori kikawo nam king'ado just 20 minutes gi speedboat tidonjo Tanzania. Ma wan bath dalawa kanyo nitie kuno miluongo ni wuotho gik. Yani wan gi border sie gi Tanzania to wadak gi kwe kendo waherore kabisa. An ka nadongo Karungu ka December kanochopo kama to wuonwa ne kawowaga to waidho mtoka to nwang'ado ga border ka wadhi Mwanza. Ne en gosiepene mane nitie side mar Tanzania. Wan Mwanza kendo nwabudho kodgi Christmas. Nitie nyithi osiepene moko mobiro mosomo kodwa Rapogi, mano Migori County koni. Koro miyo wan jomodak e border, wakili gimiwacho ni jo Tanzania ok dwarwa ni gin aggressive, apa ni mago gin perceptions. Wan kaka jomodak e border, jo Migori bonyisi ni wadak gi jo Tanzania, obed Hispania, obed wuotho gik, kuondego wadak kodgi maber nikech gin wedewa. En mana ni koro mpaka emong'adowa ni nitie ja Tanzania gi ja Kenya. Omiyo adwa jiwo jo Kenya kendo adwa jiwo kata jo Tanzania nitie joluo kata jo Uganda nitie ma joluo ni waherre uru. Ineno border moketgi, noketgi wakoloni gi wazungu. Nok ging'iyo ni ma mier mane mondo koro wang'ad go border no ooyo. Koro gimoro kik wuondwa ni division moro ma wakoloni noketo cha ema sani watigo ni koro sani adwa ng'iyo watna manie border tung' kacha, ni mano koro ja Tanzania koro ok bi dwara awoyo. Wan wawacho dholuo wate kendo wachalre nikech wan gimoro achiel. Mano kende mana adwa nyiso wakili ni magi are perceptions that we need to demystify them. We have a responsibility to demystify them. Ordinary Tanzanians ne gonwa erokamano kabisa nikech wachung' kodgi. Nitie gimoro mana puonjora e Cleophas week mokadho ni nane e puonjruok moro Uganda, ginene miluongo ni organization miluongo ni IGAD at 8 states. Gimoro achiel nopuonjo ni gimoro iluongo ni spillover effect. Onyiso ni gimoro katimore kisiasa kae, Kenya ka, tineno ka Tanzania be ochako mako, Uganda be ochako mako. To ma timore nikech technology mane wawacho ni. Nikech gimoro kotimre e TikTok, wan waneno TikTok ma sani kipenjo ja Kenya ni kata jathum ma Tanzania achiel nyoro not ineno gima notimo gi to gibisi ni nwaneno e TikTok. So nitie gimoro ni spillover effect. To spillover effect ni bende bedo nikech chandruok manitie e piny achiel iyudo ka nitie kocha kendo. Shida maduong' kabisa mana nuoyo ga pile en ni we are going through an economic revolution. Gima chandowa en weche mag uchumi. Nang'o? Nikech wan gi this youth bulge, eh? Wan gi ogandawa ma gin rowerni matindo to gin ema ging'eny. Kata idhi Tanzania statistics nyisi ni it is the same problem. Idhi Uganda, it is the same problem. Kenya, it is the same problem. To youth gi watudore, wan wang'iyo ni without borders, wan gi internet ma connect wa, koro waneno ni watudore kabisa. To ma onyiso ni ka koro shida omako youth manitie Tanzania, tineno ka jo Kenya be chung' kodgi, to en vice versa, en kamano kamano. Koro wan kaka joma tindo nwang'iye in a very different perspective. Ranyisi achiel manyalo nyisi ni kanolor internet Tanzania, ne nitie jo Kenya mang'eny manioro negi video kata gik mane timore, to jo Kenya gi mane publish, nikech wan gi internet wa. Koro omero wakonyore to waherore kamano. To kata jatend piny, naneno ka jatend piny William Ruto owuon nowacho ni ng'ato ok nyal yud 97% cha, to nowacho ni kata en pok noneno. Ineno? So wach ni, long story short, en ni mana kaka iwachono, nitie pinje ma king'iyo index mar democracy ni malo moingowa. Achiel kuomgi en Botswana. Aparo ni emomiyo niketo clip mar president, jatend piny ma Botswana. Botswana oingowa e weche mag democracy. To ng'ama nineno ka wuoyo kanyono was one of the most instrumental figures manokonyo Botswana mupush human rights, mupush democracy. Omiyo kinene kowuoyo kamano, kobi ebia nobiro walo, owuoyo with authority, nikech ong'e maber ni en sani kanochopo noweyo. Emomiyo ineno konya siemo ng'at ma is 92 kata ng'at ma kawo terms mang'eny. En kanochopo sa democracy, no implement rule of law gi rights maber. By the way, nitie jo Kenya mang'eny kata matiyo kaka jopuonj Botswana. Yes, wa export a lot of teachers to Botswana. So omiyo kanowuoyo kamano, to nowuoyo with a lot of authority. To Sheila, kata ka en gi authority machalo kama, ok odhi owach gi Tanzania, koso Tanzania oselornegi kama gintiere? Akia koselorne Tanzania, lakini gima anyalo wacho ni an emomiyo mae ranyisi gimomiyo ahero Kenya. Nikech Kenya wan e piny ma inyalo biro miwuo mitim gik moko kama, and therefore we must protect democracy wa kaka Kenya. Kik wadog chien ni mondo wabed ni koro en kama ng'ato ok oluor. Emomiyo ineno kata kane nitie josiasa manobiro ringo pondo ni gin Kenya, tineno ka government ma Kenya chiwogi, tineno ka jo Kenya nok mor kodgi, nikech wan wang'e ni wadwaro develop ourselves kaka self safe haven. Jatend piny William Ruto ne wacho ni odwaro ni mondo oket Kenya obed kaka Singapore. First world. First world. Ok inyal bedo first world ka human rights record ni rach, nikech onge ng'ama bobiro kakelo FDI kata investment ni biro ni dwa kete pinji. Kata sani boneno ka Tanzania will suffer a lot of investment challenges nikech gik ma giketo kanyono. Koro omiyo ka wadwa dongo ni mondo wabed gi macho first world ni, nyaka wabed piny, and personally I'm very proud of the fact ni democracy wa ma Kenya ni malo. Kendo I think we should continue guarding it very much. Ni ng'ato nyalo biro mawuok kama, kik wabed ni in tiji mana comparison kata gi jok monego bed ni compare go. Onego bed ni wa aspire ka wang'iyo malo, wa compare gi joma ni malo. Omiyo ka wadwaro ni mondo wasud kiuchumi, sani wantie globally, wantie uchumi wan gin uchumi ma integrated, ji omakore. Ok inyal wacho ni an aboloro Kenya to kaka lore no e kaka dhi bedo first world. Ooyo, nitie kaka onego watim trade, onego watim exchanges, watemo ni mondo wa move, mondo wa empower youth wa. Mago gik ma nyaka wang'e ni waketo maber in place. Erokamano ahinya. Paro thoth ahinya mantiere kar kanyo. Koro mojongi mondo alor twak mano mara ng'anyo kata ng'anyo weche mag demokrasia e pinyno mano ma Tanzania kod weche mathoth matimore e Afrika ma ugwe. Adani mondo awinj duol moko kagi, adong' gi dakika 5 kende, kata ang'e ni ang' adhi yueyo, to ang'e ni sauti gi gitin ahinya. Wanyalo chako kodgi kanyo kawinjo pach Ambrose Were ka en e studio ma Kisumu. Mokwongo wawinj ane jotelogi mantiere ka ma laro kom gavana ma Kisumu. Kae en deputy governor, jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili, kaachiel koda ka jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron, ne giloso ka gin e kanisa moro. Kama e kaka nochal. Wawinji awinja gi duto, kaeto bang'e ijawinjo, ijaneno, in e janeno bende, in mibothegogi. Wawinj ane. We talk about records. At which record do you hold? What is it that you can point? What I know for the time that I've been in politics, there is no Simon Makonde in siasa. There's no way you can be born on Monday and you die on a Sunday in terms of politics. If you're a member of parliament, the path for growth is one. From there, you become a member of the committee, you become a chair of the committee, like many of these guys have become. From there, you can become a minority leader. From there, you can even become a chair of those committees. You can become even the president, the speaker, members of the speaker's panel. Now, if you do not have any such record, give us a break. Can you win your man? Give us a break. Wuod Nyagoro be oturo jok, aturo koso ok aturo? Akoro ok abi abiya. Abiro gi track record gino masatimo. Apenje jomoko ni to manyo in kani, isatimo ang'o? Isatimo ang'o? Wawinjo mano matimore e kaunti ma Kisumu. Ambrose Weda wakili antiere iri kaka pok akawo yweyo ang' aduogo e studio ka mondo mi wamed kole ane mathoth matimore kar kae. En ng'wech mar laro kom gavana ma kata pok owach ni ng'ato osewuoke. Gavana ma Kisumu pod en Anyang' Nyong'o ma wuod Semeu kanyo kama intiere. Kama ineno ka Kisumu ringo kochomo. Track record ni to en e mane? In e wakili koro e set ka mangima, Sheila kachiel koda ka Oscar to dhi golo pachgi kaka gineno e weche mag siasa kod dongruok mag oganda nikech bende ok gi jo Kisumo sani. In e ja Kisumu ma bende koro intiere kar kanyo. Kitemo mana range, gino minyalo wacho, lweny mantiere kar ka to en lweny mag weche miwache kar ka. Track record to en mane? Mondo ibed gavana tinde nyaka bed ni isebedo jakom komiti moro koso ibedo minority leader. Mano dhi kawo higni adi mondo mi ibed gavana e kaunti wa Kisumu? Kidhi gi gino ma Owili wacho, daktari. Erokamano. Cleophas, iketo jomoko kanyo giloso to giloso e gik mawacho to ok imiya thuolo mondo aduokgi. Nyaka to aduogi fast. Aya, duok duokgi kaeto idhi Osiepa, Kisumu. Number one, awacho ni Cherangei loso ka jagweng'. Mano pogore gi wacho ni Cherangei loso e gweng'. Un jo political science apani wiu ringo matek. Ket speed governor. Loso ka jagweng' is like saying ni loso locally, loso in a cheap manner, ok ilos ka ng'ama riek. Mano e gima nawacho. Mary winjo wachno. Madam, kawacho ni jo Tanzania ok dwar jo Kenya, ok awacho maro ni mama ni nowuok odhi e kwa chumbi Tanganyika. Awacho historically, awacho Kenyatta gi Nyerere. Wachak wabiro mochopo nyaka Magufuli omako dho jo Kenya motero Uganda, otero Tanganyika. Mogi kawo nyaka gwendwa mage wang'o. Hostility ni wan gi media house manoyaw branches Tanganyika. Mago nolor. Wan gi banks manodhi kuro nolor because of hostility. Ok alose basic moro ni kia ni ung'ado baba ni noketi e mitoka udhi uchamo nying Urombo Tanganyika to uduogo. I'm talking about national issues, economic issues, gik mamata ema koni jo Tanzania are very hostile to the Kenyan people. The leadership, the honchos, ok mag matin me kor gweng' ka. Mar adek, sa Ian Khama, Ian Khama mupako ni, awacho mana ni odhi olos Uganda kata odhi olos Tanganyika. Mipako ni democracy, mane wuod the first president of Botswana, Sir Seretse Khama. En ema otero wuode ni e military quickly, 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 koduogo to orwake e siasa to obedo president. Wawe upako gik moko ma nikech koro wan gi enemy Tanganyika. Nyaka isom history, mi understand basic history, koro kiloso. Kik walos ni wan e TV, wahadho wach. That is very wrong. Governorship, Kisumu County, or Dr. Ron, Mheshimiwa Willy, pod waloso kaka jogweng'. Pod ka ji oromo to nyaka ji bare ka gi ka. Ndalo pod nitie professor pod tiyo, wabiro chako chungogi 2026 kadhi kocha. Oron ber, Owili ber, Professor Jenda ber, Adomo Wuor ber. Wan Kisumu ka tabu machandowa en we are spoiled for choice. Omiyo terwa uru mana mos. Record miwacho ni en aparo ni deputy governor wacho ni Oron odhi adhiya nyo en one term MP pok omiye kom moro urit kuro. To Dr. Ron be wacho ni oh ibe nye in deputy usetiyo gi professor dhiuru. Mano is the way of politics. Gimosekethore onge yiero magine be wabiro chungo gi karwa ka professor, professor, professor. Wan spoil for choice. Ok ung'e ni Kisumu County ema nigi professor, governor, professor, senator, oppositions madongo dongo kaweda giri loche madongo dongo canons. We are spoiled for choice. Kendo waduoko ni Nyasaye erokamano. Our leaders go gilosa losa kwacho. Kik uket weche mang'eny e gini mulok gini mabed maduong' muchal ni kia ng'ang'a. Jogo nyo dhi e kanisa ageno ni nyo giwe sadaka maber gifungo la kumi be mochiek. Kik obed ni wach kaliech to sadaka kapuoyo. Tang'e ni gin joma beyo. We are blessed. Kisumu County, we are blessed, Cleophas. Owuodhwa wan gi jotelo mabeyo. Kama nouko Kasedae to Ndolaya ae, kama Jobo Mino ae. Siaya kende ma nyolo matin ni gin gi Raila to jomodong' to waloyo. Nyasaye obed kodi. Erokamano jadolo kendo wakili. Wakawo yweyo masani aduogo ka Sheila Olang' nigi duoko mar penjo ma bende oket kar ka. Wan ka kod Oscar Omondi bende duogo ka kod duoko wach ma Kisumu. Nitie jok moyombo Siaya, jok ma Kisumu oyombo. Kisumu ohewo. Kama gintiere kanyo, Siaya gi Kisumu gi mamoko mantiere. Ni Kisumu oringo nade? Kato bang'e telo mag jok matindo ema watiyo godo kar ka duogo kod duond jaod bura mano ma Alego Usonga Sama Tandi. Bende bang' yweyo masani kik idhi mabor. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba one en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Dhawo ma marwa en dhawo mar gero mibadhi. Dhawo ma marwa en dhawo mar kelo maendeleo. Mano e gima wadwaro. Kune mochopo. Kune mochopo. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo rege owake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro moga jwang' Friday en sukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location, kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wa ni gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa achiel gi dakika 45 otieno. Kik bai. So 2027, we are not going to run for president. Our community has had politicians who have been around since Jaramogi. They were with Jaramogi when Jaramogi was alive. They were trying to help Jaramogi to become president. They failed. Then Raila Amolo Odinga adopted them. They tried to help Raila Amolo Odinga to become president. They also failed. Now that Raila Amolo Odinga has moved on, they still want to give us direction. I want to tell those politicians that your time is up. Your time is up. So the next election is so clear. Our president is President William Samoei Ruto. Opposition is in Mount Kenya. Okay? Ikiwa kweli tunamwenzi baba, then we must make sure that glory land that Mzee saw, we have to do whatever it takes to take our people there. We have to get to the land of Raila Odinga, because that is the land Kenyans yearn for and Kenyans deserve. That is where Baba wanted to take us, and unfortunately... Weche thoth ahinya matimore kar kae, to chal ka gima kama ne Baba Raila Amolo Odinga dwa ni oganda ochopi, oganda moko dhi chopo kool ahinya kama gintiere. Gino ma jaod bura ma Lego Sunga owacho ni ok wadhi bedo gi ng'ato mar ringo kalaro komni mar jatend piny Kenya e yiero mabiro. Kendo ikwayo joma tindo mondo mi oyud thuolono mano mar chung' kendo mar neno gik machielo mopogore. Bende lwasi ne oselos makare mag jotelo gi donjo, jotelo matindo gi Sheila chak kodi. Erokamano. Otek matin ka in ng'ama tin ma donjo e siasa nikech apani nitie joma oseng'iyo ang'iya gi gatekeeping moro kanyo ma in kichung' tinyisi ni pod itin, sani podi, we mondo ma otiek koka in ichake. Siasa be kaka olosore no keto ni mondo obed matek mondo joma tindo odonji nikech samoro mondo ibed gi resources minyalo mobilize, ibed gi security, ibed gi state apparatus. I mean, ne gidhi ma giketo molokre gimoro kaka cartel ma kitemo penetrate ka ok in jaiye to bedo tich matek. Lakini 2027 anyalo ungo wach gi gima Atandi owacho. Sa mar joma tindo donjo e siasa osechopo. So whether you like it, you don't like it, our time is now. Nikech mokwongo ng'eny joma onego bed ni dhi chung' kadhi go kura bobedo joma tindo. To ang'e ni joma tindo gi typically ok gin joma dhiga ma gichop ma gigo kura. Koro nyaka wane ni gi register ma be gigo kura. So it's a bit of a gamble. But mar ariyo, issues machando ji gweng'wa ka sani gin issues ma affect joma tindo. This issue mawacho mar youth bulb, issue mar economy, gi affect joma tindo. So regardless, kata ibed ng'ama tin kata ok itin kata ang'o matimore, to nyaka ibed ni inyalo wuoyo to those issues. Inyalo biro ni wach ni mae kaka dwaro solve issues manitie. Mar adek, siasa ma watimo sani kanya wuoyo kata e kaluo ka, nikech nitie joma nong'iyo ga kabisa ni gi rely on weche mag party. Wan wadhi konyo party malo. Koro kata ka onge choo magero nu to ng'e ni an akonyo wach party mamalo. Kata an adhi go lweny mamalo. Mane kaka ne ging'iyo go. To lweny ne gigore gi ng'a? To en ni idhi goga lweny mamalo. Koro in kata king'iyo gweng'u tineno ka onge gimoro amora mosetim tiwacho ni ah, nyaka gone kura. Moko be ne gin weche mag six piece. Koro ng'ato dhi benefit. So a lot of people could get away ni kata japiny ok owuogo be ok en in touch gi japiny. Nikech en bora noseyudo ticket en ing'e nodhi adhiya. Wiye wil gi ng'ama nokete e kom cha. Mano orumo 2027 onge. Kata jatend aneno ka kata Senator Oburu nosewacho ni dog ir jopiny igo kodgi mbaka. Kik item ni biro ira ni an abokonyi mondo omiyi kura. Dog ir jopiny. Taparo ni mano boketo sense mar democracy maber in Luo land. There is hope joma tindo. Ka nitie ng'ama tin moro amora mawinja, ng'e ni sani koro there is hope. Nikech cartel moro mane nitie ni nitie jomodino kanyo ni oh sau, sau podi to you are 75% of the voters mantie e gweng' ma untie no. Sau en sani. Lweny midhi go malo midhi kony go ng'ato be onge. Ineno? Koro an agombo mana ni establish political parties mantie mondo otem odok back to jopiny. Owe jopiny oyier ng'ama gidwaro kata ng'ama gihero kata ng'ama gineno ni nyalo tiyo negi maber. E, mago ema giyier mondo oket kacha. To gimoro ni nyisowa pile pile ni pod itin wene, kia ni otim. No, I mean, en very simple. Sheila in e siasa, ng'ama wachoga wechegi? Gin ga jochama gi jopiny. Giwacho ga ang'o? Wich teko, wich teko emoketa ma koro pod achung'. Nikech kaka an, asewacho ni an a Migori County. Anyako Onyango Rabala. Kendo an Okeyo Rongo gawendo. Ng'ato biro to ng'ato nyisi ni ooyo, in koro ling' aling'a mos pod itin, wene ng'ato kia ni otim term mar ariyo kaeto no. To dongruok record na mar dongruok masetimo kanyo en gima neno maber. Awuoye wach weche mag record. An record na en record mar dongruok masetimo e piny gi capacity ma an go. Kata obed na aonge go ofis no. Ineno? Ase empower community, aluora ma antie, nikech charity begins at home. Machal nade? For example, an ng'at man an beneficiary nadhi ma Nyasaye nokonya manayudo scholarship kanatieko school masomo loka. Ere ji adi masemako lwetgi ni biuru we mondo akonyi joma riek mokadho maber e kor gweng' ni mondo un be udhi uyud opportunities mar somo loka. So my track record is very clear. Tema ng'ato pod nyisi asegero sani kata factory mar rech misori e dho nam agero nikech an jalony e weche mag uchumi so adwaro local value addition. So kapok awuoyo mang'eny adwaro ni tim matimo e capacity ma antie no. Kata ibed mana ni in ja boda boda mariembo boda boda, nitie kaka inyalo tiyo maber gi aluora ni gi sacco ni no, gi jo kanisa gi jo school kama intie no, to bi chung' achung'a ibedo MCA. Koro ng'ato kik buog joma tindo ni sani space onge. Sani space nitie, sani en kindi gi jopiny. Gi vision ma in go kata tim misetimonegi e capacity maninyalo kata obedo ni nionge go ofis no. Idhi tigo mbaka gi jopiny tibet mos. To mano mora kabisa nikech koro wadok e siasa ma en very grassroot oriented. En siasa maketo japiny mbele. Onge gimoro amora madhi konyi malo, en kindi gi japiny gi tich mitimo. Rudruok mang'eny ga kasa mang'eny kitimo heckling now mano is finished. Mondo wakel dongruok dalawa. Omiyo joma tindo mochung' an anyalo wacho ni an I'm an example. Achung' yani an achaka achaka gi jopiny gi jokago to be wadhi adhiya nyaka sani. To kendo 2027 to be wadhi kawa kawa kombe go. Aya, erokamano Sheila. Koro wabedo kar ka Nyasaye komiwa ngima. Ne waduog kendo wabed ka kumoro achiel. Oscar, antiere kar kae. Kiwacho ni joma tindo, threshold ni en ga mane? Nikech iwacho ni en mana jiwo tend joma tindo. Inya bedo ng'ama tin e chunyi. Isechopo higni 60. E pachi pod itin. Bed jogi wacho ni duong'. Dong youth leader osekonowa. Party leader masani mar ODM, Oburu Oginga. En young at heart. En youthful at heart. Kendo jogi bo mana koni niya, in midani wawuogni. Wawuog nang'o to pod watindo kama wantiere kar kae. Moko kuom nodonjo e telo ka higni 30, higni 25. Yes, To nyaka sani nitie jok matindo madwa donjo to chaka gima imako nigi break. Kanyalo medo ameda kapok owadwa duoko, Oscar oduoko niya. Ing'e ni Kiswahili giwacho ga samoro ni nyani haoni nyuma yake. Gin ahero ga dhi e historia. Kondole. Bas. Ahero ga dhi e historia to samoro apenjo ni ng'ama wuoyo koda ni. Eto noyudo telo koja higni adi. Donge? The first time ma ng'ani odonjo kata e od bura, parliament, ne en gi higni. The first time ma kata miyo ni obedo women rep, ne en ja higni adi. Nikech sama gidhi to ginyisi ni pod itin, tibo yudo ni ng'enygi, joma sani gin governors and the rest, ne gichako they were not even 30 years old, mane gichako ka gibedo members of parliament, ka ne gibedo leaders, ka gitimo gigi. To nitie ng'ama nowenegi thuolo. To koro mae, Wabe ipuonjowa, itimonwa mentorship. Ok en ni wacho ni wan kaka joma tindo koro ok udwa winjo joma dongo. No. Gipuonjowa gitimonwa mentorship. To ka koro gidwa bede kanyo forever, wan wabo chako timo wan mana kata attachment pok wadhi. Wan mana e theory theory ka. Ok giwe wadhi e kata attachment. Erokamano Sheila. Oscar. Sheila, an medo mana jiwo Sheila notema tema. En gima ber. An Oscar Omondi ing'e 2022 na run against Dr. Oburu. To Dr. Oburu Senate ma Siaya is now 84. To 1974 Dr. Oburu ne en councillor ma Kisumu 1974. Nodonjo mobedo councillor ma Kisumu. But is now 84. Governor Orengo masani governor marwa ma Siaya nodonjo 1979 as MP ma Ugenya. So ni ne en 28 years by that time. Sani Orengo is 74 years. So he's been in power as elite ma Siaya County for around 44 years. Gima wacho no ok en joma tindo kata joma dongo. But still, Cleopas, wa need gima iluongo ni new approach. New approach en nang'o? Ng'ama ng'ongo mostly gik modwaro, odwaro gima iluongo ni stability. Kichopo age moro 80, giming'iyo e ngimani en ni mondo koro gik moko obed kaka gin or maintain the status quo mondo kwe obedi e alwora. Mano e paro mar ng'ama ng'ongo kila wakati. Joma tindo dwaro gima iluongo ni constant change. Gin joma dwaro lokruok nikech ngima margi pod giparo ni gik moko nyalore. Nyalo bedo mopogore kaka gintiere. For the last 60 years, wasebedo gi politics kaka ma Nyanza mapok watimo a very big transition compared to other regions ma wan go. Iyudo ka kidhi kamoro kaka Rift Valley, kata mana wach ni ng'ama iluongo ni Cheruiyot ma en majority leader e Senate en 39 years of age. To kendo kosechopo e level ma koro ochopo ne en minority leader in the Senate at 39 years of age. Ng'ani nyalo bedo president nikech en kod time podi. Mondo ochop kama senator mara for example Oburu nitiere at 84 minus 39 is around 44 years differences. Get me right. Koro en ng'ama komi chance to pod onyalo learn bo move bobed kata president. Mano timre e mostly Rift Valley nitie transition mane osetimre. Jok mane nitiere before Henry Kosgei giri, Sally Kosgei giri gave space for the younger generation of Rift Valley. Iyudo ka ng'ato kata mana ng'ama iluongo ni Murkomen ma en ng'ami, ma en CS mar security ma Kenya ka. He is 46 I think so. To 46 no osechopo e CS mar ang'o? Mar internal security. He has a lot of chance to yudo resources bende mondo obed go gimoro maduong'. But ineno ka koro wan to problem manotimre ne wabedo clogged. But lokruok betie to be kineno paro mar young leaders kata mana from Nyanza. Kineno ng'ato kaka koro one of the good brains maneno ga Moses Kajwang' mawuok Homa Bay, Senator ma Homa Bay. Kineno kaka otimo tije e Senate, ting'e ni paro mar Moses opogore kendo en paro ma ok ong'i ni ng'ano ng'ano ng'ato ang'ata mobiro e Senate kata obed governor ma Migori, ma Homa Bay, ma kure kure, to the way Moses time tineno ka Moses nigi paro. Koro what we need actually ok en kata ni joma tindo kata joma dongo, but we need a completely new approach. Mondo wang'e gima Sheila wacho ni sani koro gima problem mar ng'ama thin en mane ma majority community en gima iluongo ni economic empowerment. Gik moko kaka koro democracy mineno ka koro wa fight ma jo Tanzania fight kande ma kata jok ma wan go Orengo giri and what have you nosegore nogore ma gigo to ok wanyal weyo mago to mako matek. Human rights ok wanyal weyo kata matin. Kata obed mana Gachagua mobedo president kiny, gik mane ne wa fight gi Raila Odinga go all that people mane wan go ok wanyal wegi. Gin gik ma will stick with them. But gima sani wa need is a new approach manyalo kelo lokruok gi development, gi economic development for our people. Ni ng'at ma parent ne ouso dhiang' mondo odhi e sikul bosom bobed wakili oyudie tich monyalo timo. Ng'at matimo kata mana tich ma biashara obedie e alwora ma entiere ko waro gik moko modwa uso to onyalo uso nikech the economy ose improve. To mano e problem mar ng'ama tin to mano e new approach monego bed ni wabedogo. Koro ok onego bed na wan just need new approach kaka wang'iyo gik moko mondo wang'e ni tich mar andika bende ok ng'eny Kenya ka sani. Entrepreneurship gi biashara ema ber to mana ka leadership marwa bende en leadership mang'iyo ni mondo walok ngima jothurwa onego bed ma ema wantiere go. To ka wan kod thurwa kaka gima wacho pile pile kae ni iyudo ni osuptande kaka koro ma thurwa te onge yath e osuptal. A new approach should be there ni kapo ni yath oter e osuptal nyalo bet ni kwale. Inyalo brande tinyalo kete e system moro ma kata kapo ni Migori wuotho gik kama Sheila ae kata mana Madiany kucha ng'ato a tuo to en gi malaria to omiye yadhe yath apar wanyalo ng'eyo from the system. Koro joma tindo gin kod new approach manyalo ng'iyo system mondo system to work. Erokamano ahinya. Adhi ir wakili Ambrose Weda ka en e studio ma Kisumu. Wakili, nitie weche mathoth ahinya mantiere kar ka to ahinya morango sani en telo mar joma tindo ma bende ilose sani mondo mi lokruok ni bende obi. Irango higni ma ng'ato osebedo e siasa, nyalo ma ng'ato nitiere godo. Kinde mokalo ni Ramogi TV kato niwacho maler ni loso mwandu en gimoro ma mokuongo ma ng'ato onego bed ni bedo godo. Kawo jalno ma jadhier tiketo e telo ema nyayo weche gi mag kuo bende ka nitiere kar ka nikech gigi obuoge. Mano achiel kuom chenro ma bende wasebedo go kodi kaachiel kachiel. Joma tindo gi nitiere ka to gimanyo lemo machalo kamae. Higa mar yiero mabiro kaka Alego Usonga jaod bura ma Alego Usonga Sam Matandi owache, chal ka gima oganda Luo ok dhi bedo kod ng'ato mano madhi chung' e lemo mar jatend piny Kenya. Gidhi siro, gidhi siro William Ruto. Ka mano e chal mar wach, joma tindo nigi thuolo mane e yiero mabiro ni? Ahinya e Nyanza. Erokamano, erokamano. Cleophas, wachna ne that great lady ni telo no biro kik odog chien be kik ongikni be kik ng'ato wachne ni kia iti kia itin kia ang'o ang'o ang'owa. Ji orada rada ume kwa ume to you have time. Joma siemo wang'i go ikonegi ni ibiro deal kodgi sani again and again. An awuon alaro ombulu fast ka ja 32 years. Aromo gi Professor Nyong'o kaka secretary, en secretary general ma ODM. To walaro Kisumu Rural Constituency. To an an in my early 30s. Narado kode molwar piny ma baba mo rescue. Aye. Gik mabeyo te ikawo ka ji tindo. Kata Nyasaye wacho ni children born in one's youth are like arrows. Zaburi 127 kare 4. Young people nyaka wuog oko. Gigi kawo ka ji tindo. Raila Amolo Odinga dine tere detention ko jaduong' ok dowuok. Nine otere detention higa ochiko ka dine tere ka en 70. Ok dowuok, dowuok mana ka en sanduku. Mandela dine tere detention ko ka do jaduong' ok dowuok. Ng'ama wacho ni joma tindo ok nyal. Time is now. O presidency. Wadwa ni wadware strategically. Tabu mosebede en ni ndalo mokalo no jo gatekeepers gi ne nitie gatekeepers e bath baba. Baba to ne ber ndi to gatekeepers maonge gi jopiny osiko wane ng'ani onge kodwa ma ndhoga baba ng'ani dum kia ang'owa ng'ani dum Uhuru ng'ani dum Ruto to kara gimigeng'o en ni kowe gi jopiny to lal. Naneno ka even when Professor Nyong'o was Secretary General ODM 2007 Raila dhi bedo president pod ne I was able to bring him down. Bang'e giloso ma gikod ni koro koro kone ng'ani baba ng'ani onge kodwa baba ng'ani ndhogowa ng'ani ni kocha ng'ani kia ang'o. Sani baba oyweyo joma tindo kik unindi to wadwaro strategy. Diere cha ne wapuodo joma wapuod opuod joma tindo opuodi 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 weda gir opuodi kia ng'a opuodi ma opuodi opuodi wen wan oko en ani wategno. Sani neno kata ka ji ka, ka, ka Dr. Ray Omolo ogere kowuok idwa ni opuodi Babu Owino ogere kowuok idwa ni opuodi joma tindo ipuodi puodi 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 ok wabi yie ok wabi yie ne jogo. An an e middle age joma dhi retire oikre to wadwaro ni presidency ma Kenya ka iyudo from inside. Jomo Kenyatta Jaramogi ema norwako. Orwako Moi, Moi odonjo mobedo president. Kibaki, Raila ema norwako. Uhuru, Kibaki ema orwako. Kanyo Raila Uhuru gine ka the son of Sugoi okalo. To kalo mana nikech ne en e siasa kapod otin. Mong'e gini, mong'e kona, modonjo e sirikal, mowuok oko, monyono koni, monyono kocha, monyono, monyono, monyono. Omiyo this time wadwa ni wachak pangore for 2032 inside government. 2032 waweuru yawuoyi gi nyiri owuog. Sheila wuog uru. Wabiro neno after by 2029, 2030 kato koro ineno wuoyi mochiek kata mama mochiek tikoni bwana in wadhi kodi as our candidate 2032 ikawo from Ruto. To waguonyo Ruto, to waguonyo Kalenjin, to waguonyo kabinde moko, to wariwore, to waguonyo bath jo Kikuyu matin. To kwadonjo to donjo nywe. Tialala tibim koro waketie kando matin, wabed strategic, wabed focus, wabed joma dhi kucha. To nyaka wabed gi joma be nigi pesa. Either candidate nigi pesa or candidate wa support gi pesa motegno. Election mikawo go telo ndeke nyaka ringi, helicopter nyaka wirre ewi nam ka. TV ta nyaka ng'iew. Ko nyaka nyodhi. Soda bende otende nyaka ji nindie. Magi te dwaro pesa. Omiyo we cannot just kawo ng'at moro to wuok e kona kama ne entie. Nasebedo MP higa 10, koro aromo bedo president. No! Viability. So let us be ready. Joma tindo bende mabeyo kasela gerego kopo no kotegno economical to yudo ng'ama koro ok ami milion 5 chwadi gi jogo. To moro mwatero watero piny modagi ru ne dhi konyo baba malo. Gin ema ne gi derail the presidency because they didn't even know kuma iyude presidency. Omiyo direction magimiyowa sani gimiwa ka gitam, gimiwa ka giloko dhogi koni, giwe miyowa amiya ka gima gin experts. They failed us. Ne gidhi wadhi konyo lweny malo, onge lweny mane gikonyo malo kata achiel, giduogo mano mawa, okwalwa. Tipenjo sama ni kwelo ni ne in kanye? Donge in mane waori kaka soja, kaka warrior to protect victory mar baba. What happened? Ka gibiro gocho, ne giyudo ka weda gi the other side. Wadhumo kisungu mang'eny gi mathematics. Ologi okinyi nikech gin e constituency giwuondo ji ni wakonyo baba. Kuro be gipondo e otende madongo gi matindo. Wakili watieko. Wadwaro ni wa re-strategize, wa reorganize kaka oganda Luo. Joma ne ODM oloro negi oko mang'eny, Cleophas, nolor ne joma nolor negi oko mane wacho ni andhokego otegno baba, gitegno. Mheshimiwa Oburu Odinga akwayo ni ywag iye, to kok uywag iye, they will form themselves out. Gibiro tieko ODM. Wakili watieko gi kanyo. Kendo agoni erokamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono. Akawo mano kaka wach mari mogik. Ka watieko sani e kaunti ma Kisumu, akawo wach mogik bende kawuok kuom Sheila kaachiel koda ka Oscar ka, to walore thuolo mar dakika achiel waduto mar mondo mi wati kode. Achak kodi Oscar kaeto bang'e ati gi Sheila. ODM dhi e celebration mar 20 years. Aparo ni ginyalo loke instead of celebrating 20 years a legacy mar Raila Odinga. One of the things ma Homboy ODM notim ni wach mar close mar direct ticket chande ogole constitution mar chama for democracy to prevail within that party. Erokamano. Erokamano ahinya. Sheila, wach mari mogik? An mara mogik en mana ni adwa jiwo joma tindo kata adwa jiwo joma adwa donjo e siasa ma gineno ni ok gin part of the system kata ok gin e cartel. Sawa en sani, sawa osechopo, gik moko lokore, to wabeduru abeda motegno kendo wabed gi chir nikech Nyasaye ni kodwa. Telo en gima Nyasaye ema chiwo. Telo ok en ng'at moro amora kik limitu, kata ng'ato kik limitwa ni pod watindo. 2027 Cleophas kaka wachoga pile, koro waloko pattern. Wan wabiro kaka joma tindo, pattern nyaka loki. Migori loko pattern. Maber. Suba North awinjo kata ni loko dayat. Adhi ane kaunti ma Kisumu, wakili, kik atiek ka ok amiyi thuolo mar wacho wach mari mogik e bwo nyiriri 30. Ka winjore Tieko kar kanyo. kakawo thuolo ni mondo oduok ne Nyasaye erokamano nyithiwa matimo penj e Kenya ka moloyo penj mar klas 12. Kamoro amora ma nitie penj osebedo gi kwe, hap ruoth obed kodu, kuonde ma bende atele kaka Maseno School, kaka Jakoma, the Olympians, I continue wishing you well, Jodiemo well, jo Asumbi Girls well, kama Faith Amaka nitie. Oganda Luo, somo kik iwe, somo ne miuso ne lowo, somo ne miuso ne dhiang', somo ne mi, somo ketu nyithindo gi osom. Nyasaye oherowa, emomiyo wachopo nyaka ka. Nyathi ma wiye ogolo oko kik dong' e ot. Ne ka koro ka Cleophas dhum kanyo maber, dinowe dhi sikul, di koro ywa rimba. Kamoro ka wach ni ywa rimba rach, awacho ni ok onyal bedo e studio miwacho kisungu. Watero nyithiwa sikul kata tek kata iwuotho duk. Nyasaye obed kodu, Nyasaye oherowa kendo biro tayowa. 2032 Wuod Luo will be sworn in as the 6th president. Keturu mane lamo. Cleophas, wiye wil gi wach gender. An e miyo kende e set ka yawa. Wasebedo ka wawuoyo mang'eny e telo mar joma tindo, ok wawuoyo e telo mar joma mine. Mine bende nitie moluoro donjo weche mag siasa. Mine nyalo. Mine nyalo. Koro sama wajiwo joma tindo, mine be ka nitie kumoro amora udwa bedo MCA kia nang'o, wan gi mine mane osetiyo matek chakre chon. Omiyo an awacho ni mine be beduru motegno, donjuru e weche mag telogi. Tatieko kamoso mama ma bora kabisa, motegno kabisa, mano wayawa Margaret Olanga, ang'e ni ginena Mombasa. Erokamano. New approach ma chande. Yes. Just a new approach. Ka wan kod new approach to wadhi loko paro mar kendo dongruok Yes. mar thurwa. Nyakora moge jwana goni erokamano kuom bedo kod dakika osekalo achiel tok sa adek mar okinyi ma kawuono ne en geno adhi tieke sa adek e wang'e kawuono kende ema dhi e dakika achiel director erokamano kuom medowa dakika achiel mane wiye kanyo kendo koro kanyo ema kelowa e giko awe lwet Sharon Ong'aw kod Jesu Dor madhi keloni chenro mara mbaka oromo ka wachako sani gi chal mar fwambo weche manyien madhi bedo kaloso weche manyien kawuono matimore e kor gwenge kaachiel koda ka twak ma kawuono warango ratiro mar oganda e Afrika ma ugwe ochal nade en twak ma kik bayi kochako sani sa adek nyaka orom sa abich mar onyango nataye chenro okinyi ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka sango oriti masani. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas, Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Komedi za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just 1,385 US dollars per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Hata kama leo sina, Mungu aweza ridhia. Mungu fundi, vyote vilivyo vyako viwe vya kwangu, kumbe vya kwangu alishaniandikia. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza star 8 6 0 star 4 1 7 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii. Nyakwar Mgajwang' dakika en 8 tok saa 3 mar okinyi. Machiegni ma en chenro mar Mbaka Oromo an ka mar miyi chal mar fwambo. Ka natieko nyawadwa Joyce Oduor biro bedo ka tayi e twak e chenro mano mar Mbaka Oromo. Kaka pile chal mag fwambo gin weche mwaluwoni duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien. Ma onotimore kapok oromo saa 5 mar onyango, bende wabiro bedo kwaleroni achiel kachiel. Wachake nigi kaunti mano ma Mombasa. Romo mago mag jotend skunde mago mag primar nochakore ayanga odiochieng' manyoro e kaunti mano ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono ma en odiochienge mano mar 2. To ka romo ma kamano dhi nyime odiochieng' mar 2, jatend migawo mochung' ne weche mago mag somo e pacho ka mano Julius Migamba odiochieng' ma kawuono obiro bedo koyawo romo ma kamano ayanga. Kata kamano bende bang'e odiochienge mar 2 bende jagoro kata mana jatelo mano mar TSC jata chenro makojolo mano ka duol mochung' ne ndiko jopuonj TSC mano Evelyn Mitei bende biro bedo ka loso koda jopuonj odiochieng' ma kawuono. Duto te nyawadwa Joja Oko nitiere godo e kaunti ma Mombasa obiro bedo koluonwa achiel kachiel. Pani romo ma kamano biro bedo ka kawo thuolo mano mar juma achiel. Chieng' tich ang'wen mano ma jumani bende igeno ni jodito mawuok e riwruok mano mar KNUT bende biro bedo ka twak gi jopuonj mago jotend jopuonje ma bende romo e magawa moro mantiere kaunti man ma Mombasa. Kopogore gi mano, buore Nairobi ka Nyakwar Mgajwang' bende jopuonj kata mana jopuonjre mago mag mbalariany mano ma Nazarene mantiere kaunti ma Nairobi gin bende gibago ng'anyo mamuol odiochieng' ma kawuono. To ang'e ni penjo ni ng'anyo mamuol ma kamano en kaluwore kod ang'o? Ging'anyo mamuol kendo gibago kanyo ng'anyo margi kar saa 6 mar odiochieng'. Ging'anyo ka bende gidwaro mar mondo mi chal mar arita mano e aluora ma mbalariany ma Nazarene kanyakla kod ei skul onya e yo makende. Ma en kaluwore kod nitiere japuonjre mong'ere gi nying mar Lawrence ma bende jomaundu nitiere kaka ne orakore godo mano chieng' ngeso gotieno. Ne gimonje kendo ne gihinyo japuonjre ma kamano ma nyaka sani japuonjre mong'ere gi nying mano mar Lawrence bende pod medo yudo thieth ma koni kod kocha ka bende iwacho ni ngimane nitiere kind akuru gasumbi entiere e od thieth maduong' mano ma Kenyatta. Koro odiochieng' ma kawuono jopuonjre mago mag Nazarene gibiro bedo ka gidhi achiel kachiel ka ging'anyo ka giwuok e skundegi mano Nazarene University ka bende gibiro bedo ka gidhi e stesend obila mano ma Ole Kasasi. Bang'e bende gidwaro mar mondo mi jodito mopogore opogore motenore kod mago mag arita mano moriwo bila moluwo ruoth kata mana chief mago mag gwenge makono, jaod bura, MCA duto te mar mondo mi onywak lwetgi mar neno kaka arita e aluora mano mar mbalariany ma Nazarene inyalo ket e yo makende. Wach makamano wabiro bedo kwa luwo e chakre saa 6 mar odiochieng'. Kowuok e kaunti mano ma Nairobi atere kaunti ma Kisumu, odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajwang' e kaunti ma Kisumu bad migawo mar ute ang'ech kotudore gi riwruok mano mar European Union. Bende odiochieng' ma kawuono biro bedo kayango teko minyayo e yor chieng' mong'ere gi dho ngere kaka solar. E od twech mano mong'ere kaka Kisumu Maximum Security Prison. Ma en achiel kuom yore ma bende od twech ma kamano dwaro mar mondo mi onya godo teko mar sitima ahinya ahinya ka bende iyange odiochieng' ma kawuono. Giwacho kanyo ni kwan atamalo 70 mago mag tije ma bende gibiro bedo ka gitimo, gibiro bedo ka gitiyo koda teko mano mar chieng' e dwaro mano mar nyayo ginero mong'ere gi dho ngere kaka green energy. Omiyo odiochieng' ma kawuono e kinde ma bende iyango teko mar solar e jela mano mar Kisumu Maximum Prison. Jatend jagoro mongirore e bwo migawo mar Correctional Services mano bwo migawo mar bad migawo mochung' ne ute mag ang'ech mong'ere kaka Dr. Salome Biako kanyakla kod jambetre mano mar piny European mano e lok piny Kenya bende biro bedo e chenro makamano. Kopogore gi mano, kaunti ma Homa Bay kama wantiere gi jafwambo marwa Ali Abich. Kaunti ma Homa Bay Abich kawuono luonwa weche mago motenre kod nok mar arita ahinya ahinya gwenge mago mag Kasipul. Juma mokalo nyakwar Mgajwang' nwaneno rochruok mag arita ma bende nokel e gwenge mag Kasipul kaluwore koda johera mago mag josiasa mopogore opogore ma bende koro osechung' mano mar laro kom ma Adundo chop kanyo chieng' tarik 27 mano mar dweni. To juma mokalo nwaneno kanyo ka rowere ariyo ne olalo ngimagi. Omiyo kiny ma kawuono nitiere kaka anyuola mago mag rowere ariyo ma bende ne onegi Kasipul bende biro bedo ka tero ng'ur margi e apis jalup komishona mano mar Rachuonyo South. Omiyo mano Ali Abich biro bedo ka luonwa ng'ur kotenore kod nok mano mar arita kwe ahinya ahinya e gwenge mago mag Homa Bay. Kowuok Homa Bay atieki gi kaunti mano ma Migori. E kaunti ma Migori nitiere ikruok ma koni kod kocha mano mar Piny Luo Festival. Piny Luo Festival nyakwar Mgajwang' ibiro bed kibago chakre chieng' tarik 14 nyaka chieng' tarik 17 mano mar dwe mar 12 mano mar higani. Kuom mano odiochieng' ma kawuono ikruok ma koni kod kocha ibiro bed ka ilose motelo ne Piny Luo Festival ma bende ibiro bed ka ibago e kaunti mano ma Migori. Wang'e ni Piny Luo Festival en nyasi makelo oganda Luo kanyakla, kido gi timbe mago mag oganda Luo bende ibiro bed ka inyiso e nyasi ma kamano. Koro ikruok motelo ne odiochieng' ma kamano ma bende biro bedo ka kawo ndalo 4 bende nyawadwa George Juma biro bedo kaluonwa odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi atieke gi kanyo nyakwar Mgajwang' mabiro en twak ma bende nyawadwa Joyce Duor biro bedo katayi nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amang'ana gao. Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Rumonga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Rumonga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Rumonga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Rumonga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Hapa nilipo sipo nilipokuwa jana, si kwa nguvu zangu wala si kwa kupambana. Yani ninijifiche wakati amefanya Bwana, ananipigania usiku na mchana. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 277 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Nyakwara Mugejuang' dakika en 20 tok saa 3 mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo matayi okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejuang' okinyi ma kawuono wadwa twak otudore kod ratiro mar oganda e kind pinje manitiere e bwo riwruok mano mar Afrika ma Ugwe kata East African Community. Nyakwara Mugejuang' e kinde mokalo chien kata waseneno ka nitiere kaka ichocho ratiro mag oganda e pinje mopogore opogore. Kuom ranyisi nitiere jo Kenya ariyo mano moriwo Bob Njagi kaachiel kod Nicholas Oyo mano dinnegi kuom thuolo mar ndalo 38 kendo chieng' ngeso mano mar juma mokalo ema ne gichopo e pacho kae kata ne giduogo e pacho kae tok ka nodingnegi e pinyno mano mar Uganda. Kata obedo ni motelo ne mano telo mano mar pinyno mar Uganda ne odagi kata ne okwedo ni onge ja Kenya moro amora mane gindhiyo. Kata kamano bang' weche mopogore opogore manowuok oko ywak mano mar jogo makedo ne ratiro mag oganda, ywak mag familia magi ema gikone jatend piny Tanzania nogolo mano jatend piny Uganda Yoweri Museveni nogolo chik mar mondo mi ogolgi oko. Bang' mano ne waneno ka jatend piny Uganda Yoweri Museveni bende ne owacho e kinde manoloso kod nyakalondo moro e pinyno mano mar Uganda bende noyango ni adiera ne wandhiyo makata ne wamako jo Kenya ariyogo kaluwore ni ne gibiro mar mondo mi gikony e wechego mago mag ng'anyo mane pinyno mar Uganda. To ken mana mano kende nyakwara Ramogi Ajwang' e kinde mane jopiny Tanzania odhi e yiero mano chieng' tarik 29 dwe mar 10 mano ma higani bende ne waneno ka nitiere ng'anyo mopogore opogore mane obedo e pinyno mano mar Tanzania. Bang' mano jatend piny Tanzania koro ne owacho ni nitiere jogo mawuok e pinje maoko manyalo bedo ni ne odonjore e ng'anyo mane nitiere e pinyno mar Tanzania. Bende nyaka sani waseneno ka nitiere jo Kenya moko mopogore opogore ma bende timo tijegi e pinyno mano mar Tanzania. Kata kamano osebed ka ithiro ratiro margi. Penjo en ni nyaka sani pinje manitiere bwo riwruok mano mar Afrika ma Ugwe kata East African Community chenro mano mar ratiro mar oganda kata human rights kaachiel kod wechego mago mag justice kata ratiro nitiere e ong'ala machalo nade. Mano emomiyo nyakwara Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono wabo bedo kae kod welo adek. Wendowa mano Dr. Maxwell Miyawa okil Kamaloka obo bedo ka otudore kodwa sa asaya kowuok sani e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kata kamano e thuoloni antiere kae kod welo ariyo, antiere kod Ochieng' Gor okil kaachiel kod Brian Olang' ma en apisa weche mag chike Vocal Africa. Chak kodi Brian Olang' oyawore, ichiew nade kendo machiegni twak? Oyawore ahinya nyikwa Ramogi, achiew maber ahinya. Erokamano. Machiegni. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi Ajwang' bende antiere kae kod Ochieng' Gor okil Kamaloka. Oyawore Ochieng' Gor, ichiew nade? Erokamano ahinya. Achiew maber, wagone Nyasaye erokamano. Waneno odiechieng' ma kawuono. Wan ka mondo wadil gi weche mag ratiro kaka isewachono. Twak ni kare. En romo mbaka mar jopiny wakwa nyikwa Ramogi Ajwang' mondo wakel pachwa kanyakla wago mbaka ila. Machiegni twak. Nyakwa Ramogi Ajwang' in bende arwaki ni machiegni twak, bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambwa mar ote machuok 236 000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono dago mar mondo mi wawinjane report manolosnwa kanyo kod jafwambo marwa Cynthia Onyango mano kotudore kod okila mane ondhi e pinyno mano mar Tanzania. Ne owuok e pacho kae kodhi e pinyno mano mar Tanzania kane entiere kod geno mano mar keto mwandu e pinyno mar Tanzania. Ne omake kendo nodinne kuom odiochienge moko. Gino mowacho ni nyaka sani koro miye luoro kendo koro ok onyal dhi mbele kod chenro mare mano mar keto mwandu e pinyno mano mar Tanzania. Mago gin mana moko kuom ranyisi mag kaka osebed ka ichocho ratiro mago mag jo Kenya kaachiel kod jopinje mamoko e kind pinje manitiere e bwo riwruok mano mar Afrika ma Ugwe. Owinjane report makamano mondi. Nowuok pacho ka kod nyamburko kodhi e boma ma Dar es Salaam tarik 29 dwe mar 10 ka en kod chenro mar hingo odiochienge mar nyuol kaachiel kod chenro mar keto mwandu mage e yor limbe e pinyno. Bang' chopo e boma ma Dar es Salaam kendo bedo kuro kuom ndalo 2, chal mar kwe mar pinyno nolokore. Bang'e noloko pache kendo chako wuoth matere Zanzibar, ka kata kamano, e kinde ma wuoth ne dhi nyime obila ma pinyno nomake kendo tere nyaka e tesend obila. Kuom ndalo 8 nobedo e mudho komanyo duoko kowuok kuom tend arita kwe ma pinyno, ka kata kamano temo mare ne ok onyago olemo. After sensing that things might be a little bit tricky, I grill one of the officers. I call him Afande. Ebu, I want you to tell us kama ni vizuri ama kama ni vibaya. Tunatoka hapa lini? Vitu vyetu viko sawa, tuko na kibali, hati zetu ziko sawa, shida ni gani? And he tells us, mambo yenu ni magumu, ipo na wakubwa. I just stepped back, put my head down. That's the first time that I cried. En ywak mar ratiro ka owacho ni e kindeno bende nobedo kod gocho mare kaachiel kod jakenya machielo kuom ndalo 8, ndalo ma owacho ni e ngimane duto wiye ok nowilgo. The only bruises, John, I think John has an injury on one of his fingers. Either, I think it's twisted because they hit him. They hit his hand, so when he was blocking, they hit one of his fingers. Mopogore kod gocho, bende owacho ni alwora mar tesend obila manogeng'negie bende ongohore ka kata chiemo ne ok giyudi. It's crowded. There's a 13-year-old, there's a 16-year-old. There is no water in the cell. The toilets are stinking. You step on the floor and it's sticky. Ni kama uji, ni kama unakanyaga uji. That is where you're supposed to sleep. There are bed bugs. You can literally see bed bugs. And that is when I think I told John, it's either we go home or we sleep at immigration or they just kill us. The problem is our government. Tanzania and Uganda cannot abduct and torture Kenyans without the green light from the Kenyan government. Olero ni nochuno mbetre mar piny Kenya e piny Tanzania mondo odonjre kendo chun thuolo mar wegi. Lek mar okil Frederick mane en go mar keto mwandu e piny Tanzania owacho ni sani otore e lwanda kaluwore kod kit sand manokalo e pinyno. Magi timore e kinde ma anyuola moro e kaunti ma Taita Taveta lit kod kuyo mako bang' watgi manyinge Albert Kamala manomaki e gwenge ma Moshi tarik 29 dwe mar 10 yud ringre mare ka okane kar kano ringre ma Holili machiegni kod tong' mar piny Kenya kod Tanzania ka ringre mare nyiso sand kod ratiche bende onjaw. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Iwinjo kanyo ka nitiere achiel kuom jogo makoro seyo sirikal mano mar piny Kenya ni sirikal mar piny Kenya ema ok rit jo Kenya e yo makare. Gino momiyo jo Kenya indhiyo kendo isando e pinje mopogore opogore. Adana chak kodi wakili Ochieng' Gor karwaki e twak okinyi ma kawuono. Adiera nitiere kanye e wachno. Kiwinjo kanyo ka achiel kuom jogo wacho ni nyalo bedo ni sirikal mar piny Kenya ema ok rit ratiro mar jo Kenya e yo makare. Mano mana achiel kuom sigana mawinjo gi sani. Wabobedo kwa winjo sigana machielo mag gigo manotimore ne Bob Njagi kaachiel kod Nicholas Oyo. Kata kamano nyaka gi sani kuma wachopeni ng'anyo manotimore e pinyno mano mar Tanzania ndhicho mwaseneno kadhi mbele. Wanyalo wacho ni chenro mano mar ratiro mar oganda e kind pinje manitiere riwruok mano mar Afrika ma Ugwe kata East African Community kaachiel kod wechego mago mag manyo ratiro gi sani nitiere ong'ala machalo nade wakili? Erokamano. Riwruok kata kanyakla mar pinje mantie East Africa iyudo ka en gi Cheka District kaka nochakre 1967 bang' higni 10 kende nogore piny mano 77 kasto duogo chako chunge bang'e kabisa apani higa 2000. To gima ne kelo pogruok ne en ideological differences, paro mopogore opogore kind Kenya, Uganda gi Tanzania, mago mane original members tinde to omedore ji ng'eny. To king'iyo ratiro mar oganda nitie gima iluongo ni universal rights, gin ratiro kumoro amora ma dhano nitie. Lakini wacho ni Kenya among these states nitie gimoro ni sovereignty ma ka wan Kenya ka to katiba mar Kenya emoritowa. To king'iyo katiba watineno ka chapter 4 wan gi ratiro mag oganda, ratiro ma imiyi nikech in ok ni miyi in kodgi nikech in dhano kata government ok migi kaka mar bedo mangima. To ka iwuok oko mar Kenya tidhi e bwo chike mar jomoko go. Yeah. East African Treaty ok oduong' ne constitution mar Kenya, constitution mar Tanzania kata constitution mar Uganda kata Burundi gi Rwanda gin te kaka gin no mar East Africa. Koro iyudo ka samoro ja Kenya kaka owacho ni en Tanzania to sirikandwa ma Kenya ema nigi nyau nyau kata nyap moro mok nyal konyo joma ni e pinje ma oko kono. To bende en adiera ni sirikandwa ema nitiere kod nyao moro kata nyap nyap moro? Mano is debatable nikech kaka asewacho ni nitie sovereignty macha piny machielo mopogore ma onge kaka sirikal ma koni nyalo miyogi direction, but owinjo bed nitie gi cooperation governments kaka niwacho ni cabinet, prime cabinet secretary mosebet ka tudore gi jogo ma government ma Uganda ema nomiyo gi ker machon bende migosi Uhuru Kenyatta notudore. Koro owinjo bed nitie that cooperation between government gi government, but ok wanyal wacho ni government ma Kenya nyalo miyo a government machielo chik mondo jok man kono go owe. Seche moko iyudo ka kaka Besigye ineno ka nobiyo manye ka gi joka. Koro kanyo manya wacho ni nyawo bedo korwa koni. Ni ang'o miyo ka mar joka to ginya biro nyaka iye ka ma gigol To ang'o ng'atgi. momiyo ka marwa to wan ok wanyal dhi Ok e wanyal dhi pinje? kocha. Ya, koro mano ema kanyo ema nyawo samoro donje. But kaka asewacho, government ka government nigi constitution ne gi chike ma giluwo. Koro ok en nyawo ahinya, jok ok nyal dhi nyorore e piny mar jo libamba. Awach ni kaka Tanzania. But gibedo gi twak foreign affair, foreign ministry ma kocha gi makoni mondo giwinjre ni jowa man kono owinjo mi yot ka gin kono. Chalo gi diere moko nitie nyako mane olal mane ya Amerka. Yeah. Nolal ka gidhi twenyo got Kenya ka. Ka nogone ker simu diere go ne pod wan gi migosi Moi. Nomany nyakono nikech teko, koro ing'e ni luwore be gi teko mar pinje. Nomanye ma noyude sechego. Tiyudo ni jo Kenya moko to kata ka odhi kunyo gold Makalda kata Migori kocha, kata mana Uluyani kama ikunye gold kucha. Ka ji nie bwo nyalo budho kanyo kapok kata ok bi okonyi ma jomoko chwe tho kanyo. But kowinjo kaka teko mar pinje chalo. Kopo ni en awach ni kata obed citizen mar US ni mobedo abducted gine kono. Weche dino rum piyo piyo. Dogolgi piyo piyo. La koro mano be nyisowa kaka pinjewagi oluor temo machielo. Ni ka kiwinjo ka jatend migawo maduong' kata prime cabinet secretary ni wuoyo, tiwinjo ka obiro mos mos. Samoro adier jo Kenya to hinyore. Ang'e ni kanyo be Hinyore dwago kocha. bedo kwa donje. Yeah. We wawinj ane pacha mano Brian Olang', apisa weche mag weche chik mano ka Vocal Africa. Brian, nyaka sani in korka kori wanyalo wacho ni ratiro mano mar oganda e kind pinje mago manitiere bo riwruok mano mar EAC kata riwruok mag pinje manitiere Afrika ma Ugwe. Sani koro chalo e yo machalo nade kata nitiere e yo machalo nade? Ahinya kwang'iyo weche mag ndhicho mwaneno ka jo Kenya indhi e pinje maoko to hie hie akia nawach ni gin jo Kenya ema indhi e pinje maoko kende kose Kenya ka bende wandhiyo joma wuok e pinje maoko mano pok awinjo akia ni wan jo Kenya wan e joma kosa koso ang'o matimore Brian? Ok apar ka jo Kenya en joma kosa. Nikech aneno mana jo Kenya chalo joma bedo targeted. Nikech Ang'o ging'e ni momiyo? politically wan very vocal. Nikech wacho kata kichwanyo ja Kenya sani kata osiepna magorni kichwanye sani to oboduoki marach nikech mokwongo en okil to ong'e kaka onya rito ratiro ne. Lakini koro ineno timbenego koro kowuok ka to dhi kata kuma chalo Uganda kata Tanzania. Mago, koro ineno kata chikegi opogore mokwongo. Iyudo kata koro komaki ka ng'ama chalo kabisa ji manomaki aparo ni dweche sani osebedo iye almost 1 year donge? Yeah. Onge kata pok owuok nyaka sani. Lakini mano Kenya bing'e ni mano tek. It's almost next to impossible. Mano timre Kenya ka. Koro kata kwa travel e pinje maoko gi, we have to look at those alternatives. Ni jogi nigi chikegi, gin gi sovereignty gi ka country. Koro timbewagi watimo atima ka, kuma at least wanya gini ni, wanya yude ratiro ka gimoro otimore marach. Kik watergi e pinje maoko. Mano kik I'll advise you not to. An ang'eyo ni ok anyal dhi Uganda nikech timbena. Mano bende ma bende kapok wadhi mbele ahinya dagombo mar mondo mi wawinj sigana machielo mano losnwa kanyo kod jafwambo marwa mano Elizabeth Ajode kaluwore kod kaka jatend piny Uganda Yoweri Museveni noyango ni tend Uganda ne omako jo Kenya ma bende gin joked ne ratich oganda mano Bob Njagi kaachiel kod Nicholas Oyo mane odin negi e pinyno mano mar Uganda kuom thuolo mar ndalo 38. To par ni motelo ne mae telo mano mar pinyno mar Uganda ne osedagi ni oyo wan waonge kod jogo. Ang'o matimore? Nyalo bedo ni jo Kenya ema overstep boundary koso ang'o matimore? Wawinj ane ripot ma kamano mondi eka winj paro mago mag welo mantiere godo. Seche matin bang' weyo thuolo joked ne ratich oganda Bob Njagi kod Nicholas Oyo kod tend piny Uganda, jatend piny ma Uganda Yoweri Museveni owuoyo ewi ndhicho margi. Kane oloso e nyakalondo ma Uganda, odok ne okang' mane gikawo kolero ni okang'no luwore kod nonro margi mane ofwenyo ni ji ariyogo gin ongoke mang'anyo manyalo rocho arita. Even our own groups here, we monitor them with intelligence. Here, of course, we have very good intelligence, and we know them. Like, for instance, we have got two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with Kyagulanyi's group. That they are experts in riots. Wechenego nokelo bwok ka e ndalo mokalo tend Uganda nokwedo ni gionge lwedo e ndhicho mar ji ariyogo mane otimore tarik 1 dwe mar 10 e alwora ma Kireka mayudore Kampala. Katend obila ma Uganda ema ne obedo mokwongo e kwedo wechegi e bura mane otimore tarik 6 Oktoba. I don't have any information to the effect that they are in police custody. Nor do I have any information that they are accused by police. If I had it, I would volunteer it here without any reservations. Jumbe ariyo bang'e, jolweny ma Uganda bende ne ochako kwedo ndhicho mar Njagi kod Oyo bang' donjnegi kod okinde ariyo ma piny Uganda ne gin kod lwedo e ndhicho mar ji ariyogo. E duoko margi ne doho, Uganda People's Defence Force kata UPDF nolero ni ei menyo margi onge andika mane giyudo manyiso ni ji ariyogo nodonjo e pinyno. Bang' tend obila kwedo ndhicho mar ji ariyogo, doho mamalo ma piny Uganda ne ong'ado bura ka ginyiso okindego mondo ogo ripot ewi lal mar ji ariyogo. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Wakili Gori winjo kanyo kaka jatend piny mano mar Uganda Yoweri Museveni noloso kawacho ni ji ariyogo nondhigi kaloni koro ne gilieko ne gin jogo ma gin jolony e nyayo tulo. Ang'o matimore? Nyalo bedo ni jo Kenya ema wan wa overstep boundary marwa. Mano emomiyo jo Kenya nitiere wuok e pacho kae kadhi konyo jogo manitiere pinje maoko e kedo ne ratiro. To wachni mano mar kedo ne ratiro bende nitiere kod boundaries kose jogo makedo ne ratich oganda ahinya ahinya to ma pacho kae owinjo bed ni kedo ne ratiro e pacho ka kende to e pinje maoko kik ginyoni kata kik gitem. Erokamano. Jatelo ma piny Uganda owacho ni gin experts mag ng'anyo. Gin ema gidhi telo ne ng'anyo. Jolony e weche mag ng'anyo. Ma kane gidhi Uganda to ne gidhi join Bobi Wine. Actually kane neno kata ogute mane girwako ka. Ne gidhi join ng'anyo mar Bobi Wine. Koro mano miyo sirikal ondhiyogi. Kedo ne ratiro mar oganda en gima ber. Bedo gi jok ma yuorou ka un gi problem bende en gima ber. But owinjo bed ni ing'eyo limit ni as an individual. Kenya ka iwacho ni wan kaka wakili osewacho, wan gi gin wan malo, tena wan malo e weche mag human rights. Nitie gik manya mana timore. Kenya chal US mar Afrika. Ratiro mar oganda en gima waketo mbele ahinya. To king'iyo jowa mane bathwa gi, pok gichopo e kiwango ma Kenya nitie. Tiyudo ka jo Kenya moko dwa kawo kiwango wa gi rang'iny ma wantie e weche mag chike kata rito ratiro mar oganda mondo giter ka jirani. To iyudo ka jirani pod gin chien. Gik mane timore ka jirani kata ma awach ni Tanzania, ineno ka gin gik mane otimore Kenya maybe in 1990. Koro wan wadwa kawo 2025 ka to watero 1990. Koro ema kanyo ma iyudo ka pogruok bedoe. To joka bende gimbe nyaka gi rita sovereignty gi kata oteku margi kaka piny. Emomiyo iyudo ka sirikal kaka Museveni owacho gibedo ga gi intelligence mabith mar mako jok machal kamano. Koro apani wan kaka jo Kenya watemuru timo fight for human rights nikech wan gi katiba ma protect nyaka jok ma fight for human rights go. Katiba ma kocha samoro iyudo ni kata jok manodhi konogo ok ging'eyo. Mano bende makela e penjo machielo Wakili Gor kapod antiere kuomi. Ka wang'iyo tudruok manitiere kind pinje, mano manitiere e bwo riwruok mano mar Afrika ma Ugwe kata East African Community, bende gintiere kod wanyalo wacho ni winjruok ma owinjo bed ni iluwo ahinya nyaka otudore kod wechego mago mag rito ratiro mag oganda kaachiel kod kata lwasi makare ma jopiny nitiere godo mar wuok e piny achiel mar dhi e piny machielo. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni freedom, wechego mag human rights kaachiel kod freedom. Kwang'iyo e winjruok ma pinje mag East Africa nitiere godo, bende entie to bende pinje gi tiyo kode makare gi sani mwaseneno kichocho ratiro mag jopiny ahinya to jo Kenya e pinje mamoko. Erokamano. Freedom mar movement to nitiere. Asedhi Uganda, especially ka wadhi e Law Society, gige Law Society. Ma kawuono, ma higa ni nowinjo bed ni wadhi Tanzania, but nok wadhi nikech yiero madhi mbele, mane dhi mbele ni. Koro notere Ethiopia, ma kweth mar okinde mag East Africa te, wadhi romo Addis Ababa. Tiyudo ni movement it is free. Kata jok border man Busia, Busia Kenya, Busia Uganda, ginyalo donjo kocha, jogo be nyalo biro koni. Kenya koni koro apani free moloyo. Nikech king'iyo kata Burundi, Burundi gini be tinde nie e East Africa gine, community. Jok ma uso tong' Nairobi ka, jok ma uso socks e bath gari kata ma uso njugu, gin ng'enygi gia Burundi. Gi kahawa be. Gi kahawa godhiambo gi mandas. Gin dong' gin free. Actually giwe mana Kenya koro gichopo abroad. Nikech gin very free, onge ng'a chandogi. Tiyudo ka pinje mamoko go, kinyalo dhi adhiya ni itimo biashara to it's fine. Gibiro yie ni mondo idhi Tanzania inyalo donjo. Kata ne ineno ka mama nochako dhawo gi jo Kenya kata ka ne pok ochopo yiero mane gitimo ni, jogo mane timo biashara nodwa kata riembogi. Tapani ne nitie talks manoketi momiyo nowegi kono nikech no realize ni jogo be ng'eny koni. Awinjo ni kidhi Muthurwa nitie atia kuma iluongo ni ma jo Tanzania mang'eny ahinya man Kenya kae. Koro movement to nitie gima apani pok kane East African Society obedo formed, ne nitie gik moko 3 kata 4 mane owinjo bed ni gi achieve. Ne nitie Customs Union mane owinjo bed ni chako mar koro iwacho mar trade miwinjo ni ng'ato dhi koni kota kocha. Kasto ne nitie pesa nowinjo bed ni kelo achiel ma be pod otamore. Mogik manya paro ne en political union ni koro wan wabedo political mano to ok apar ka biro timore kaka waseng'iyo chien kuma nwaye gi kuma wadhiye mar political ni koro wan gi one political formation kaka East Africa gi pinje ma be osemedore ok ane ka wadhi chopo kuro. Koro en ena gimitayo en ena gimida itayo matin matin but ji nigi paro mopogore opogore. Gik motimore Tanzania ka iwinjo ka onge kaka ker wanya kata wacho ni gikwero gi ni gin e jo East Africa. Ni koro gikwero gima rach manotimore. Iwinjo ma ka congratulations ema dhi mbele. Kata ka ne nitie 2007 kane Kenya wang', pinjewa mag Tanzania, mag Uganda, president nooro congratulations ne jogo mane osewin to piny to ne wang'. Bang'e ka koro ne yudo ka ker machon mar Tanzania kane gibiro gi Kofi Annan gin mane gibiro ma gikelo kwe. Koro iyudo ni gik mabiro interfere, onge chieng' mibiro winjo ni ker mar Kenya dwa interfere directly gi piny mar Libamba, obed Tanzania, obed Uganda. Kata ker mar Uganda bende ok nyal interfere gi gik madhi mbele e Kenya ka. Koro gino to ng'enyne nie paper. Ji oyienegi wuotho, onge visa midwaro kidwa dhi Uganda. En mana border to pod ichando ji, samoro inya budho e border kanyo. Sana sana ka gifwenyo ni in gi pesa ni matin, across kidhi donjo Tanzania. Tanzania to ok apar ka githika ahinya, but Busia border iyudo ka cartel ng'eny kanyo sana, but still you are allowed to, oyieni mondo idhi iwuoth e pinjego, gin bende oyienegi mondo gibi Kenya kae. Koro in terms of wuotho to apani it is a bit bearable. En mani koro kidwa join gige siasa ema koro okwach kich ma pinje mopogore opogore nyalo dhi kaka nodhi jo Kenya ta Uganda. Korka kori wakili Brian Olanga, nyalo bedo ni jo Kenya wan ema mana kaka isewacho ni antena wa ni malo ahinya, emomiyo kata kwadhi e pinje mamoko to inenowa kaka jogo ma seche moko nyalo chako tulo. Gino ma iwinjo kanyo kata ka jatend piny Uganda wacho ni magi gin experts e wechego mago mag nyayo tulo kata chako ng'anyo. Kata obedo ni gin ne giwuok mana e pacho kae ka gidhi konyo mano Bobi Wine e wechego mago mag timo kisera mare mar ombulu motelo ne yiero mano mar higa mar 2026 e pinyno mano mar Uganda. Kata kamano in korka kori wechego kaluwore kod chike mag atayo riwruok mag pinje manitiere Afrika ma Ugwe. Ratiro mar oganda bende iluwo adiera adiera kaluwore kod chike ma kamago. Wakili. Mokwongo kadok gi gima ker mar Uganda nowacho. Ing'e ni pok naromo gi expert mar ng'anyo. Aparo ni Kenya is the first one. Kenya manigi expert. Kenya manigi expert. The only experts mang'eyo in the world. Nikech pok naromo go. Mano koso niseromo gi ng'ato expert mar ng'ato. Koro lakini king'iyo cooperation matimore East Africa kae, especially among kers gi, king'iyo ker ma Uganda kata ma Tanzania, chalo ni cooperation ma gitimo masani, instead of timo cooperation makelo kata biashara, manya kelo kata dongruok e piny, mano ema gik moko gitim. Gitimo gik ma medo mibadhi e piny ka, nikech king'iyo kata gima ne gitimo ne Bobby Bob Njagi gini Uganda, iso ikawo ng'ato ma pod ngima, isoyo e fridge. Koro cooperation ma gin godo ni, kata kiparo Besigye be nobedo abducted koya ka odok oter Uganda. Nitie miyo moro maya Tanzania be nigida mako mana Kenya ka, giter kono, nikech king'iyo cooperation gi ok ginya timore ka onge go ahead moya kuom government ma Kenya. Mano nyiso mana ni government ma Kenya ong'eyo, gin complicit, ging'eyo gima timore. Koro mondo warit kata ratiro mar jo Kenya, nyaka government ma Kenya ochung' motegno, wach ni kimako jogena mae ma ginene ma formula miluwo, ok inya mako ng'ato isoyo e fridge for 39 days, eh? Koro mano ema gima nyaka wang'i ka jo Kenya. To response mano mar sirikal ma pacho kae osebedo e yo machalo nade, kaachiel kod jotelo? Kapod antiere kuomi, wakili Brian go, Brian Olanga, goyo mos ahinya. Nyaka sani wang'eyo gino mane seneta mano Samson Cherargei owacho, ka koro nowacho kanyo ni jogo ma odhi e pinje ma oko kata odhi e pinje mamoko, ahinya ahinya to pinyno bed mano mar Tanzania kata pinyno mano mar Uganda, niwinjo kanyo kotiyo kod dhok moro ni finyao kabisa. Mano tiende nang'o kowinjo ka weche ma kamagi wuok e dho jotelo moyier? To wang'eyo ni jotelo kinde duto owinjo bed ni kedo ne jopiny e yore mopogore opogore kuonde ma gitele. To koro wawinjo ka koro en emochalo ka gima osiayo pinje moko mar mondo mi omed ndhiyo jo Kenya. Mano nyiso picha mane, kaachiel kod kata kaka jatend jotend migepe noloso, mano Musalia Mudavadi? En to at least ne wanyalo wacho ni noloso ka koro kwero jo Kenya ni Kenya kae wantiere kod chik, lakini chik mar Kenya oriti mana nyaka e tong'. Kikalo tong' mar Kenya kidhi e pinje mamoko, to koro katiba marwa ok nyal riti e yo makare. Wakili. King'iyo kata ka Cherargei nowuoyono, mano nyiso mana ranyisi mar serikal ka giparo kata josiasa ka paro, nikech en owacho ni ka jakenya omak kumoro, en mokwongo wacho ni finya hao alafu rudishe tuwamalize. Mano kaka nowacho. Donge koro mano nyisa ng'isa ka jo ka sirikal paro kata ka josiasa paro, ok gipar ni rito ratiro mar jokenya en priority gi. Koro cooperation ma gitimo sani en mana mar rocho ratiro. Ok gidwa cooperation gi, ok en mar ginene rito ratiro mar ji. Koro kwadhi mbele kata leaders mwadhi, nikech ang'e ni yiero biro 2027, mago magik nyaka mago magi magik nyaka wang'i gigo mondo ng'ama chalo gi Cherargei gini kik duogi. Lakini Musalia Mudavadi nyaka, you have to understand, nikech mano he was playing gima iluongo ni diplomatic role. Nyaka wapia diplomatic, mano ema role ne, eh. Korka kori, wakili Gor, kotudore kod kaka seneta mano Samson Cherargei noloso kotudore kod jokenya mane ondhi e pinyno mar Uganda, ka koro jiwo ni yes, digiuru kabisa, ka gibiro kono to digiuru, kaachiel kod gima jatend jotend migepe Musalia Mudavadi nowacho kotudore kod weche mag jokenya donjore e weche mag pinje mamoko. Kamano. Senator Cherargei en ng'ama o thrive e yenyo. Nitie diere mane tich manotiyo ne en mana yanyo jakom, ma nomiye mileage kabisa, be manomiyo oyiere korgi kono. Koro sani ng'ama oyany no Nyasaye osekawo. Koro manyo gik ma controversial. Ing'e ni kane wan kode e school, ne en mbele na to ne en elder na e kanisa. To tinde kiwinjo gik mowacho, opogore gi ng'ama ne en. Ing'e ni siasa nyalo miyo ng'ato wach gik moko ma nitie audience motemo please. Nowacho ni jo Kenya mondo wafinywe. Koro naneno ko explain bang'e. Kowacho ni kufinya en press ni diyo kama. Kasto ni kuja to wamalizie, to tiende ni mondo gibi gitiek negi maber. I mean, gima nowacho cha, kaka wakil osewacho, en oshow feeling mar government towards jok mang'anyo. Ing'e ni jok mang'anyo Kenya ka ji ne ji ng'anyo to sirikal ok mor gi joma ng'anyo. Ma ka giyudo ng'ama nyalo diyo negi jogo mopogore gi Kenya ka, chunygi samoro ginya bedo mamor. Yeah? Kaka Cherargei gini mamor ni jo Kenya manodhi jok manodhi join jong'anyo Kenya nomaki mondhi kuro. Koro sirikal nyalo temo wacho ni neno Kenya ka wan wamiyou nafas. Kata nafas no be onge, nikech jok ji mang'eny nondhi kane ji odhi e ng'anyo higa mokalo. Ma jomoko no disappear, jomoko no To jomoko notho kata. Iwacho wach moro kanyo, wakili Gor, mos ahinya kuom ng'adi. Mano bende emomiyo penjo moro biro e pacha. Nyalo bedo ni pinje manitiere e bwo riwruok mano mar East African Community, ahinya ahinya to piny Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania osebedo kod tim kata nyuolo tim moro mano mar diyo kata mano mar ndhiyo jogo makwedo sirikal. Nikech adier adiera wang'eyo ni shida ma kamagi wuok. Kwang'iyo Bob Njagi kaachiel kod Nicholas Oyoo, wang'eyo ni gin achiel kuom jogo mane kinde mane higa mokalo ne nitiere ng'anyo mag Gen Z, ne giwuok oko ka koro gikwedo sirikal ma pacho kae. Kwang'iyo pinyno mano mar Uganda, wantiere kod Bobi Wine, en achiel kuom jogo ma pingo telo mano mar Yoweri Museveni e pinyno mano mar Uganda. Kwadhi Tanzania, Tundu Lissu nowinjo bed ni tere e doho odiochieng' manyoro, nokotere e doho kiwacho ni kaluwore kod chal mar arita ma ok ni kare e Tanzania, nok nyal tere. Nyalo bedo ni kata pinje mago mag East Africa, weche gi mago mag rito ratich oganda orochore kaluwore ni irocho gi ahinya ne jogo mowuok oko e kwedo sirikal. Koso ang'o matimore? En kamano, king'iye kichako gi Kenya ka, Kenya ka ema wasewacho ni antenna wa mar human rights ni malo. Te mane king'iyo higa mokalo, nondhi ji mang'eny, jomoko be notho. To jogo gima ne gitimo ne en dhi e ng'anyo. Ng'anyo mamuol kata ng'anyo mok muol. To ineno ka jo Kenya ka koro piny nosekwe, kaka ne jatend Uganda wacho, ne wan gi experts. Koro expert wa ni ne gineno ka giyweyo ahinya, koro gineno ni gidhi gikony ka jirani mano Uganda. To Uganda kuro it is worse. Human rights record gi ok ber. Ka jatelo maduong' kaka jatend opposition makono, ineno kosebudho e jela ma nyaka ne chakre. Kichak ichikri idok Tanzania, bende iyudo ka jatelo maduong' mar opposition bende ne nie jela nyaka seche mane gidhi e yiero. Koro ratiro mar ng'anyo en gima irocho Kenya ka, Uganda to gi Tanzania. Kata mana e pinje mamoko go nikech en mane ok wang'e gi maber gik madhi mbele kono kaka Burundi, Rwanda, South Sudan. Ng'anyo en gima sirikal moro amora ok ohero nikech gino ketho negi iluongo ni international image kata reputation. Koro gibiro temo mondo ging'adi ng'ato ang'ata madwa kelo ng'anyo kata koko e sirikal. Koro mamiyo anyisi ni kopo ni Kenya ka gin mana dhano, sirikal go gin mana jomoko kaka wan. Kano neno ni jogo ne ng'anyo Kenya ka, tema Kenya ka onege jomoko kata jomoko nolal go oduogo owegi mana bang'e. Ka gineno ka jogo dhi ka jirani to joko ondhiyo gi kocha, giwinjo mamor e chunygi. Emomiyo samoro ineno sirikal ok bi bedo gi piyo piyo moro mar dhi konyo jok mondhi kocha. Gibiro be gikuong gibudh kanyo Nikech mondo. koro Actually, giwacho ni Kenya ka gisechende ahinya, we koro ndhi gi kocha. Koro giwinjo ka ni giwinjore ni wawegi aweya gibed kata ndalo moko 30. Nikech kane gidwa gologi to ne gologi agola chon. But aparo ni mano e gimomiyo owinjo bed ni ing'eyo nikech ok ing'e gima dhi timore ni e piny machielo, e piny ma libamba. To gigi nok ochakore kawuono. Inya neno ni ne nitie ng'ato ni Kungu Karumba, Kungu Karumba. Mano be independent fighter. Ing'e ni en be nodhi Uganda kuro mondhiye, aeto nonege kata. Ka koro chon ema onege, to chon cha samoro coordination ne ok ber. Omiyo anyiso jo Kenya ni kwa dwa ng'anyo, to wang'any ang'anya Kenya ka. Nikech ji biro manyi, ji biro dhi e court, court pod strong, court pod nyalo golo orders mag manyo jogo molal. Opogore gi kuonde moko mineno ka court tiyo mana gi wach mar ker. Ya kane ing'iyo court mosedhi mbele kata mar Tundu Lissu makoro iwacho no. Kata mana court mar Uganda, ineno kaka ne githago jo Kenya mane ka nyaka wakinde mane dhi e court ema nogeng'negi. Koro ka inyalo bedo ordinary person tinya geng'ni kata moloyo. Koro omiyo nyaka ibed mariek ka kuru, ibed mamuol ka kuru to ibed mariek ka thuol. Seche mi inyalo dhi tinyalo dhi adhiya, safety ni maduoge ma samoro ok wang'e. Kamano. To bende wang'eyo ni gik mosebedo ka timore biro bedo ka duoko kata osiep kaachiel kod kata wechego mago mag timo kata ohala e kind pinje mano mar obed Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. Kata kamano, mano bende makela e penjo machielo, wakili Brian Olanga. Ang'e ni penjo ma kamano in bende wakili Ochieng' Gori bobedo kiduokonwa. E waneno ka nitiere jo Kenya mane owito ngimagi e pinyno mano mar Tanzania. E kinde mane pinyno mar Tanzania odhi e yiero chieng' tarik 29 dwe mar 10 higa mokalo. Ni en kuom hawi marach ni kinde mane giwuok oko ka koro ging'anyo, jo Tanzania ne ng'anyo kendo ne gikwedo telo mano mar Samia Suluhu kuom dino ne kweth mapingo piny owacho e kinde ma ji dhi e yiero. Nitiere joma thoth nowito ngimagi, mano moriwo nyaka jo Kenya. Wakili Brian Olang', jo Kenya manowito ngimagi e pinyno mano mar Tanzania, bende familia maggi nyalo tiyo kod lai mane kata yore mage e yudo ratiro ne johera maggi manoneg e pinyno mar Tanzania? Nikech en gino malit ahinya, nitiere kata japuonj moro noneg e pinyno mar Tanzania, osetiyo Tanzania kono kuom thuolo malach. Kuom hawi marach nowito ngimane. Familia mare bende pod ne ywak ka gidwaro ni ringre mare oduog e pacho ka. Ratiro inyalo yud e yo machalo nade ne jo Kenya machalo kamago? Ing'e ni samoro be yudo ratiro e piny ma libamba ka Tanzania nyalo bedo matek nikech ing'iyo kata gine ni king'iyo kata chike gi kaka chalo, inyalo yudo ka bedo chalo bedo matek matin kiwinjo kata kaka Gor nowacho no, iyudo kata ka ker ma direct ka ni court otim kama kata mahakama otim kama kama. Koro iyudo ni koro ka jok moneg gi nyaka tim mokwongo tim investigation, oneg gi nade, ng'ama nonego gi, mago te bing'e ni ok nyal timore kono, nikech sani koro wakia kata ni nonege nade, notho nade, nikech dobed Kenya ka wach ni kata ka polis ogoye gi bunde, iyudo ka nitie ballistics report, mago te ibotim. Lakini koro ka in e piny ma libamba, mago we are not assured of mago te. Koro kata yudo koro justice, yudo ratiro ne jogi dhi bedo matek matin. Emomiyo ada yie gi gima wadwa wachono ni ka jo Kenya, ka in e piny ma libamba, kok inya behave maber, bed abeda Kenya ka. Kidhi kono, tim atima biashara ni tiduogi, lakini kidhi kono, kata kidhi ng'anyo, kata kidhi timo timbe moko ma inya timo mana Kenya ka, yudo ratiro ni bedo matek. Koro ada nyiso jo Kenya mana nitie timbe moko mwatimo atima Kenya ka, kuma wang'e ni wanya yudo ratiro, kuma wang'e ni komaka anya gocho ne osiepna ka obi ogola. To nyalo bedo ni sirikal ma pinjego ong'eyo jogo manyalo dhi ng'ayo, nikech iwinjo kanyo ka wakili Goro ochiwo ranyisi ni kuom ranyisi nowinjo bed ni gidhi e romo moro e pinyno mano mar Tanzania, kata kamano nolok romo ma kamano dhi e pinyno mano mar Ethiopia. Nyalo bedo ni sirikande obed mano mar Kenya, Uganda kata Tanzania, nyalo bedo ni gi share notes kotudore kod jogo ma seche moko kelo liet ne pinjegi mar mondo mi jogo konyona nyona e pinjego kama to indhiyogi kata waneno kitimonegi timbe moko ma ok ni kare. Ineno cooperation gi, iyudo ni iyudo kata intelligence gi share, iyudo ni kata ging'isi ni Gor biro kiny, Gor en ng'ama support Gor Mahia, ohero wito kidi. Koro iyudo ka kapok ichopo giseng'eyo. Koro ichopo achopa ni iyudo ka gisendhiyi. Koro mano ema gitimoga. Emomiyo kata kiyudo ka Besigye ni koni, ging'e kata apartment ma entie, donge nomake mana ginene mana Riverside kae. Koro magi ma gik ma gitimo. Koro kapok idhi kumoro kata kapok idhi kata e piny ma libambe, nyaka ing'e ni in ng'ama chalo nade. Nikech an ang'eyo, an ang'e timbe ang'e ni Uganda ok anya dhiye nikech kaka awuoyo. Kata Tanzania ang'e ni ok anya nyono. Mano to omaka. Ang'e ni Goro kobiro kono gola ema ibo make. Koro ok abi dhi. Abo bedo abeda ka. An kamedo kanyo, an asedhi, ok aluoro dhi e pinjego. Norwakowa maber actually. Actually, ne wan nyaka gi president dierego, macha ne tuo, tuo I think. Ne wan nyaka gi president, manowuoyo maber kaka wakinde ma Kenya ne ng'eny e meeting no moloyo kata mana jo Tanzania wegi. To penjo mipenjo ok en mar jok mang'anyo, nikech ing'eno kaka japuonj no ok wang'eyo kata nong'anyo, kata nonege mana e ode, kata nonege mana e street. Ing'e ni samoro inyalo bedo kama rach e sama rach. Samoro noya kata school, kata ne en mana jong'anyo go odhi omonje e ode, kata samoro polise monege, kata joma ng'anyo gi emonege. Koro wan gi foreign missions Tanzania kanyo, apani kel to nyaka ibiro makele dala ka to yudo ratiro ma samoro nya bedo matek, kaka wakil osewacho ni yudo ratiro nya bedo matek, but gin gi channel nitie East African Court of Justice ma pod ginyalo dhi mondo kopo ni systems ma Tanzania go ok ti maber, pod ginyalo dhi e East African Court of Justice mondo gitem luwo ratiro mar jo, ok kata jo Kenya kende, kata jo pinje mamoko, nikech aparo ni jo maybe pinje mamoko bende nitie mar ratichgi noroch kanyo. To kata mana jo Tanzania gin giwegi ma ratichgi norochi pod ginyalo dhi e East African Court of Justice. Problem en ni be gibiro succeed. Mane penjo. Mane penjo maduong'. Bende gibiro yudo chir mar dhi dhi? Chir ginyalo yudo mar dhi, nikech biro yudo ka koro maybe giseduogo Kenya koni, giyudo lawyers kaka wan manyalo terogi. But the problem ni be gibiro succeed. To kata ka gi succeed ma giwacho ni jo piny cha ochul pesa ma kama, bende gibiro chulo. You see. Koro mano ema miyo nyisi ni teko mar riwruok mar East Africa kata piny ma ugwe koni En aena gimoro manie paper manyalo yie ni idhi e pinjego itim biashara matin tiduogi. But in terms of political unity kata political empowerment pod wan mabor matin. Koro jogo manolalo ngimagi e Tanzania ma jo Kenya wagonegi mos ahinya and ka gibiro chako luwo kaka giiko osiepegi kata ka gibiro dwaro ratiro mar chudo obiro bedo matek but en gima inyalo tim. Kamano. Haya, ing'isa ni wakaw yueyo madundo gi sani, nyakwar Mugejong, wakaw yueyo madundo gi sani ka waduogo wendona machielo mano Dr. Maxwell Miyawa ma bende en okil kamaloka osedonjo e studio ka obobedo koriwore kodwa bang' yueyo mwakawo gi sani. Ote magi bende med chwalo, abobedo kasomogi achiel kachiel ka wadhi mbele, kik idhi mabor. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. Viusasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Komedi za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Si dema amejama kashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon, mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Hey, Johnny! Kaele, kaele! Kuom ng'uono mar Nyasaye kihero wendeni, bonyesa star 860 star 419 hash. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Popote ulipo. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands, or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Dakika osekalo 4 tok saa 4 mar okinyi nyaka Ramogi Ajwang' machiegni e tielo mar 2 e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Ang'isi ni bang' yueyo madundo mwakawo, Dr. Maxwell Miyawa okel kamaloka biro bedo kariwore kodwa mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod ratiro mar oganda inyenya to e bwo pinje manitiere e bwo riwruok mano mar Afrika ma Ugwe kata East Africa Community. Machiegni ahinya Dr. Maxwell Miyawa e twak marwa okinyi ma kawuono e Ramogi TV kae. Nyaka sani wasebedo kwaneno gigo mosebedo katimore e kind pinje mano manitiere bwo riwruok mano mar East Africa ahinya ahinya to piny Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. Waneno ka nitiere jo Kenya mathoth nowito ngimagi e pinyno mano mar Tanzania e kinde mane gintiere ng'anyo kaachiel kod ndhicho mosebedo katimore jo Kenya mindhiyo e pinje maoko. Mae nyiso keto picha mane ahinya to e kind pinje mago mag East African Community e wi wechego mago mag rito ratiro mag oganda kaachiel kod wechego mago mag jopinjegi bedo kod lwasi mar wuotho e pinjegi maonge luor moro amora. Wakili. Erokamano kuom gwela e sama sani mondo wawach weche moluwore gi East Africa, riwruok mar East Africa. East Africa ma Ugwe. Gima manyalo neno kanyo maduong' en ni pinje mopogore gi Kenya, sana sana Uganda gi Tanzania, osekawo okang' marach kabisa. Kendo ok osekawo okang' maber koluwore gi weche modok korka demokrasia, weche modok korka yiero to gi weche mar ratiro mar dhano. Jomoko be wacho ni Kenya be ochimo kanyo, lakini Kenya to wan maber moloyo pinjego. To gima duong' ma kata an be seche makelo na home nono dwa penjore to en ang'o matimre sana sana Tanzania, Tanganyika kocha. Nikech king'iyo historia machon, Tanzania ne onge gi weche mag meko, mag ndhiyo ji, mag jogo makwedo sirikal. To weche gi nochakore mana ndalo mane John Pombe Magufuli koseyiere. Kaso sani kendo waneno ka koro okawo okang' mamalo kendo koro dhi marach sana sana Tanzania. Uganda to wang'iyo go. Mar Uganda to wang'iyo go, awayo jogore gi lak. Mar Uganda to wang'iyo go mapile nikech iyudo ni jaduong' nosebedo e telo kanyo chakre higa mar 86 nyaka sani. To ok ong'iyo ga kweda. En ng'atno mok ong'iyo ga kweda, ok onyal wacho, ok onyal yie gi ng'ato kata mapinge kata mochung' kode tesre. To Kenya to wasebedo maber. We wachak kod Tanzania. King'iyo kama ne Nyerere oweye piny mar Tanzania, Nyerere nowegi kama ber kabisa. Sana sana ko oluwore weche mag demokrasia. Adiera makende ni Tanzania ne nigi chama achiel, iluongo ni Chama cha Mapinduzi. To ne en chama achiel machalo KANU machon cha. To ne onge koko, ne onge dhawo, ne onge lawruok. Koth nochako gogi kanyo. Ne onge apinga kendo ne onge akwede. Koth koro chako duogo mana goyogi ka koro Jakaya Kikwete koro duogo we telo. To seche mowe telo ywaruok ne nitiere Chama cha Mapinduzi ka. Ka giwacho ni oh, mae ng'ama osetiegore, mae ng'ama osebidhore kabisa, kendo mae ng'ama nigi mbi mang'eny monego bed ni kawo telo. To ng'at machielo be wacho ni an be adwaro. Koro ne nitie ywaruok. Tema Jakaya Kikwete dhi kawo ng'at moro ma en mong'e kumogole en owuon. To e nying John Pombe Magufuli to oketo kanyo to giyiero. To koro jalni kadonjo e telo to nikech en be ne en gi luoro ne ok ong'eyo ni onyalo yudo e cheo maduong' machalo kamano. Koro luoro no nobedo e kit pache ndalo duto. Ma en kata ka ng'ato fuolo ni ng'we to oneno mana ni ng'ano pinge. Ka ng'ato otimo kata nowuok odhi kamachielo oneno mana ni ng'ano pinge. Koro luoro no nikech historia kisomo historia mar demokrasia to gi jogo mabedo ga iluongo ni dictators. Dictators gin joma oluor kabisa nikech ging'eyo ni gima gitimo no ok en ni kare, jopiny be ok ni kodgi. Ema miyo ji tiyo ga ji kod ang'enge kod agoko. To en mana nikech luoro. Ok odwar weche mapogore gi weche mowacho. Koro kanye ma John bang' John Pombe Magufuli ka koro Nyasaye osekawo to koluwore koda chik jalupne bende mae dhoodno mathin saidi ma Zanzibar kocha. Mar ariyo en ja din mar Islam. Koro kakawo to Tanzania bung'eyo Tanganyika maduong' mainland Tanga to nigi jogo mang'eny gin jo Wakristo. Koro luoro no ochako dhi obedo kabisa. Koro iyudo Mama Suluhu, Mama Samia Suluhu koro nigi luoro mang'eny kabisa nikech Chama cha Mapinduzi ka be iye ka be koro koko nitie. Upinzani oko jomochung' gi tek sirikal be medore ameda. Mocha okawo nyaka jatelo mar upinzani odire od ang'ech. Iluongo ni Tundu Lissu. To ndalo cha biro Tundu Lissu nogoye mohinye to mana nikech luoro achiel achiel ni. Kidhi Uganda nikech jalno osebedo kacha ma koro ji be koro ong'iyo kode ma koro jogo ji. En be pod otiyo ji mana kod ang'enge. To koluwore koda chik to wawacho ni ma ranyisi ma ok ber e Afrika ma ugwe koni. Kendo ok omiwa picha maber nikech Kenya ka to wanyalo bedo gi ywagruok matin kama kama koda kocha. Lakini adiera makende demokrasia wa nie rang'iny mamalo. Demokrasia wa strong. Ma kata kikete atamalo tibiro yudo inyalo wachi kata kidhi e UN figures ibiro wacho ni atamalo mar demokrasia Kenya ratiro mar dhano to kod tiyo mar chik biro rule of law ni malo. Mano emiyo ineno court kowacho to sirikal winjo. Supreme Court kodiro chik oko to sirikal dok e drawing board gichako mana manyien kendo. Koro ok wanyal pimorwa kodwa e ratil kod Tanzania gi Uganda. Tanzania to wanyalo wacho mar nyathi mokawo mana timbe maricho kuom wuon mare kata timbe maricho golo kuom jirani. Ine jawanya kodhi kocha to koduogo koni onyalo duogo gi timbe moko moko dhi kare. To timbego chal gima Mama Samia Suluhu omo mana kor Museveni koni. Koro aneno ni ma ranyisi ma ok ber kendo biro ketho nyingwa e Afrika ma ugwe ka. Ma kaber to onego gibed gi kamoro achiel e put moro kata bura mondo ginonie wachni. To chik matayo East Africa Community mawacho human rights, democracy, rule of law, ratiro mar dhano, demokrasia to gi tayo mar chik, wadwa keto kanye? Ka ok wadwa luwo chik moriwo wa te, wabiro bedo nang'o? Nikech kopogore kod ratiro mar dhano ma koro giketho ni, biro chopo kamoro ma kata weche mag ohala be koro ok gibi luwo. In fact, kiwacho adiera makende, Tanzania pok oluwo chik mar Afrika ma ugwe koluwore kod yore mag ohala. Kopogore kod ndhiyo jogo makwedo, Tanzania ok oyie mondo jo Kenya odhi otim ohala e thurgi kocha. Ma kata ka ng'ato dhi adhi otero gige kocha, en samoro iriembe, samoro imake, samoro pod gidwaro gigo mang'eny. Mano e kaka nene. Adwa ni mak parono gi kanyo, ing'isa ni wadhi achiel kachiel mar mondo mi wawinjane kaka jokanyo mopogore opogore makedo kod wechego mag mibadhi e pacho kae ne giromo e boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Wawinjane kaka giloso gi sane, kaeto wabobedo ka waduogo wadhi mbele kod twak marwa. Wawinjane monde. The law enforcement agencies, or rather to the law enforcement agencies. The Beneficial Owner Register, managed by the Business Registration Service, has become an essential investigative tool, reducing the turnaround time in establishing the real and the beneficial ownership of companies. Access to verified beneficial ownership data by competent authorities now supports both conviction and non-conviction-based forfeiture. These combined efforts and reforms have already resulted in stronger interagency collaborations and coordination. It has also reduced the time it has reduced turnaround time for mutual legal assistance requests and improved asset recovery outcomes, evidence that a coherent and national approach yields measurable progress. As the saying goes, unity is always strength. Kenya's experience offers insightful lessons for members in the region and beyond. Distinguished delegates, as we continue to collaborate under the East African Anti-Corruption Platform, we must ensure our legal frameworks are in tandem with the evolving corruption trends, from virtual assets and trade-based money laundering to complex beneficial ownership concealment. I note the overall objective of this workshop is to develop a set of regional indicators to measure progress in implementing asset recovery related recommendations from the Regional Platform Conference, among others. These indicators will help benchmark performance, promote transparency, and enhance public confidence in our anti-corruption efforts. When presented to the EAACA Assembly later this month, these indicators should reflect our shared operational realities and regional priorities. Ladies and gentlemen, as I conclude, I reaffirm that the achievements we highlighted today are the result of strong partnerships between agencies across borders and with stakeholders such as UNODC, whose support continues to strengthen our institutional and technical capacities. Let us sustain this momentum. Together, we can ensure that the fight against corruption, money laundering, and terrorism financing remains not just a reactive, but a transformative, restoring public trust and securing development gains for future generations. As part of a wider strategy to enhance anti-corruption research and our capacities in financial investigations and asset recovery, I call upon all members to support the establishment of the Center for Anti-Corruption Strategies and Research in Africa, which we anticipate to be launched in Kenya during the 8th African Anti-Corruption Authorities AGM sometime in June 2026. The center will serve our law enforcement agencies to tackle emerging issues in the fight against corruption, including money laundering and asset recovery within the African context. Let us commit to a region where integrity is the norm, not the exception, where public resources serve the people, not a few. So with those many remarks, I want to thank you so much for listening to me, and I also wish you fruitful deliberations. Thank you so much. Nyakwara Mugejwang'a mano romo mokelo jokanyo mopogore opogore ka koro giporo wacha ewi okenge ma gidwa keto piny e kedo kod wechego mag mibadhi ahinya to e kind pinje manitiere e Afrika ma ugwe kaachiel kod Afrika mano ma milambo. Wechego ma otudore kod wechego mago mag money laundering e moko kuom gigo ma gidwa kedo godo kaachiel kod neno ni ka nitiere mwandu ma ok opuodhi to inyalo kethgi e yo machalo nade. Nyakwara Mugejwang' romo ma kamano dhi mbele mano e magawa moro Bure Nairobi kae kendo otelne kanyo kod jatenda duol makedo kod mibadhi e pacho kae kata jata tije maduong' mano mar duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano Ali Muhamud en ema oloso kanyo ka koro otemo lero moko kuom okenge mopogore opogore mibobed ka iketo piny e kedo kod wechego mag mibadhi ahinya to e kind pinje manitiere Eastern and Southern Africa. Waluonu chenro makamano achiel kachiel kendo kuku kachiel kod tiend wach ibobedo kiwinjo e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Adwa ni wadhi mbele kod twak marwa to pod antiere kuomi wakile Dr. Maxwell Miyawa. Iselero kanyo makare kama koth ne ochako goyo godo jopiny Tanzania kendo gino momiyo wang'ni kinde mane gidhi e yiero ne gintiere kod lit e chunygi ka koro ne gitemo kwedo telo mano mar tenda jatend piny Tanzania masani mano Mama Samia Suluhu Hassan. Kata kamano waneno ka e kinde ma magi duto notimore ng'anyo ma kamago nobedo nitiere jo Kenya mane onegi e kinde ng'anyo mane nitiere pinyno mano mar Tanzania. To kopogore kod kata kod mano bende nitiere jo Kenya ariyo ma yande ondhi e pinyno mano mar Uganda mano Bob Njagi kaachiel kod Nicholas Oyo. Telo mar pinyno mar Uganda nodagi ni wan ok wandhiyo jogi. Gikone ne waneno ka nogolgi bang' ndalo 38. Ne waneno ka jatend piny Uganda Yoweri Museveni nowuok oko kowacho ni ne wang'weyo maling'ling' ni magi gin jogo ma otelo ne ng'anyo ni nyalo bedo ni ne gibiro Uganda ka mar mondo mi gitim wechego mag ng'anyo. Kata kamano ne gidhi mana konyo Bobi Wine e wechego mago mag campaign mare. Mae nyiso picha mane? Bende piny Kenya rito ratiro mag jokenya e yo makare? Ahinya ahinya jokenya mawuok e pacho kae kadhi tiyo kata e pinje maoko, kata jokenya ma gin joked ne ratich oganda mawuok e pacho ka kadhi e pinje mamoko. Kose jokenya ema seche moko kalo kiewo dhi e pinje mamoko e timo gigo mok owinjo bed ni gitimo? Chik ma Afrika ma Ugwe oyie ne jogo duto modak Afrika ma Ugwe mondo owuoth kamoro amora kendo oti kamoro amora. Koro tich to bing'e ni tich nyalo bedo mopogore. Nitie tich minyalo bedo ni idhi kedo ne ratiro mar dhano kata idhi tiyo tiji kata idhi loko ohandi. Mano mokwongo ma nyaka gima nyaka wang'e. To iyudo ni sana sana Uganda kata kane pok wachopo wach mar Bob Njagi to gi Oyo nochakore chon kata ka Martha Karua noncho temo dhi Uganda kanyo kodhi tiyo tije mar wakili mar chung' ne jagono machon ma jatelo machon mar joma ne kwedo sirikal Kizza Besigye ne otame oging'ne yo motame donjo motame nyaka e lesen mar tiyo tije mar practice mar wakili. Kochako temo ka gidhi Tanzania kocha ka gidhi riwo lwedo kod Tundu Lissu komaki ka nie jela. Tineno ne gitamo Willy Mutunga, ne gitamo Martha Karua, ne gitamo ji mang'eny donjo. Mae nyiso nang'o? Mokwongo onyiso luoro kuom jogo matayo sirikal masani e pinjego. Mar ariyo, onyiso ni jogo osekichore mabor kod chik mondiki marito ratiro mar dhano. Mar adek, pinjego temo nyiso jogo maa Kenya nikech ging'eyo ni demokrasia mar Kenya olony, wan gi lony kabisa e demokrasia ka, sana sana e weche mar ratiro mar dhano. Duol matek kod mijing'o mar court, gima court owacho ji winjo. Otemo nyiso jo Kenya ranyisi ni un jogo mabiro dwaro biro e pinjewa kagi e kinde mabiro kik utem nikech mae e gima biro ubiro romogo. Ni kutemo to ubiro mana romo kodwa. Mano e gima Museveni be temo wacho kacha, mache e gima Samia Hassan be temo wacho kacha. Ka giwacho ni Kenya to kendo koro demokrasia ne osedhi malo saidi ma kata goyo sirikal piny bi ng'e ni en gima yot nikech gineno kata sirikal mantie sani ne en sirikal mana ne ochung' tesre kod sirikal. William Ruto ne nie opposition kata nobedo ni en jalup jatelo to nowuoyo mana gi oko kodiro wach gi oko ma bang'e no oduogo goyo sirikal piny. Koro mane manene chunya e pacha wuoyo ni mane gima Museveni gini boluoro ni jogi ka wang' waweyo giduogo biro ka to gibiro nyorowa kendo gidhi duonwa pi kendo gibiro ketowa gamen ma kata wan wabiro gore piny. Mano e luoro maneno, lakini en luoro moro mochung' ma ok obedo supported gi chik mondiki. To an aneno ni pod en gino ma onego wa encourage mondo jogo odhi adhiya gi activism gigo e pinje maoko. Nikech piny kaka Uganda ineno ni dhano onge duol motegno. Sana sana upinzani onge duol motegno. To upinzani ka onge ga duol motegno to kony gi nyalo. Koro gidhi adhiya mbele kod activism e pinje maoko kata bedo ni pinje maoko kaka gidhi to gikale sa. Nikech par ni waparo Boniface Mwangi. Boniface Mwangi bende nitiere kinde mano din e pinyno mano ma Tanzania kendo ka noduogo ne owacho moko kuom kaka nochoch ratiro mare. En kaachiel kod nyadendi ma ne en jafwambo. Nowinjo gigo mane otimnegi kuro. Gidhi adhiya mbele kod chenro mar kedo ne ratich oganda kata obedo ni ihinyogi e pinje maoko. To bende nitiere kaka sirikal marwa nyalo rito ratiro mag jokenya. Ahinya to bed jogo makedo ne ratich oganda kata jogo ma seche moko dhi mana e pinje ma oko go kata piny Uganda kata Tanzania wechego mago mag timo ohala kata limbe. We achak gi penjo mar ariyo. Mokwongo sirikal mar Kenya osebedo gi duol motegno kuom jogo ma irocho ratiro margi e pinje maoko. Ineno sa momak jowa kata koriemb jowa gindiko barua, Foreign Affairs ndiko barua kendo nitiere kata mana wuoyo moro ma ji ok ong'eyo kipiny piny. Ok jo Kenya ok nyal ling' kendo chik dwaro ni sirikal nigi tich mar rito ngima mar dhano, mar rito mwandu mar dhano, mar neno ni ji te wa raia te obedo protected. Gibed Kenya kata gibed kamoro amora. Emomiyo ineno kata jowa machandre Saudi Arabia ineno ka sirikal donjore. Mano emomiyo awacho ni sirikal pok oweyo jogewa momake e pinje maoko kata mondhi e pinje maoko. Sirikal osetiyo matek kabisa kuom joge. Mar ariyo, kendo sirikal ok tiyo matek, sirikal nigi chik ondiki ni nyaka ging'i ngima mar jo Kenya kamoro amora ma gintiere. Mar ariyo, ipenjo penjo moro ni to jogi gidhi gi timbegi mar kwedo sirikande mag Tanzania gi Uganda kata pinje maoko koso kik gidhi. Nitie gimoro iluongo ni human right defenders gi kizungu ni jogo mang'iyo ratiro mar dhano kata magore ne ratiro mar dhano. To nitie gimoro miluongo ni national activism. Iwinje? Kwedo weche mag sirikal e pinyno to gi transnational human rights defenders or cross boundary human rights defenders. Jogo manyalo dhi e pinje maoko magiendeleza magi pod gi dhi mana mbele gi weche mag akweda mar sirikal to kod dwaro ratiro mar dhano, transnational human rights defenders. Gigi ok nitie mana Kenya ka kende, gin kamoro amora. Mokwongo kwago ondamo machien en ni kata mana Kenya ka, second liberation makoro wawuoye ni ne obiro to nikech mana ni nitiere jogo moa oko mane konyowa. Maduong' kuom jogo kata offices madongo dongo iluongo gimoro nitie Human Rights Watch kochakore around 1970s ka koro America ne miyowa aid to wacho ni timuru kama, timuru kama, timuru kama. Nitie organizations mang'eny mane kokelo kony to giwacho ni kony nitie madhi e sirikal to nitie kony mane gimiyo opposition. Koro kony mar jo pinje mwa jo Kenya nyalo tero oko kik chung' nikech mondo ubed gi lokruok e sirikal ka jopinyno ok nyal to nyaka giluong konyruok koa kamachielo. Dhano nyalo bedo gi luoro ni mara inyalo ngimani nyalo lal kata inyalo rochi e yo moro machon kata inyalo sandi. Mano to kit ngima mar dhano. To king'iyo demokrasia kata mag pinje maoko, gigo kata ka gitimore, kata ka ginego human rights activist achiel, machielo pod biro mana nyuolore. Kata konga kata kipudho to nyuolo mana machielo wadgi. Ok kaka kipudho achiel to nyuolo mana machielo wadgi. Mano e gimomiyo Museveni nyaka ng'i sana sana Museveni madwa awuo kode. Gima nyaka ong'e en ni ngima dhano be ok bor ahinya. To kata mar telo mar dhano be ok bor ahinya. Kata mana Afrika ka ne wantie gi gimoro iluongo ni Mutapa Empire ne nitie, Chinese Empire ne nitie. Japan notelo ne China kuom higni madhi 100 kane gikelo ukoloni. Adiera makende ni kata wazungu manobiro ka nyaka gi bunde, nyaka baruti, dong' ne gitiyowa kuom higni moko okalo 50, to mago be norumo aruma. Telo moyudi en gima a kuom Nyasaye. Kik gipar ni kata margi no ok bi rumo, biro mana rumo. Koro omiyo kik wabed gi luor jogo mosenyiedhore ni koro gin gidhi kedo ne ratiro mar dhano. Be kik gigo ondamo chien, kik gidog chien. To be aneno mbele ka ni dhiyo kata sando jogo makedo ne ratiro mar dhano gi e pinje maoko gi be biro dhi ka gima rumo. Donge ineno ka nyo gimako jogi to koko pressure oa oko, oa kuom UN, oa kuom jo Kenya, oa kamoro amora. Kinyiso Museveni ni jogi nyaka igol, nikech nitiere kaka international law be tayo pinje mopogore opogore. Ok inyal timo gimoro amora tidhi kamano. Ka dipo ni Museveni dotemore weyo ji ariyo manyicho omakogi, kata mana sanctions doketne kanyo, inyalo ketne vikwazo mang'eny ma kata nowuok samoro, owuon samoro inyalo kata tame ni ok ibi dhiye e United Nations Assembly meetings, inyalo kata tame ni samoro be koro benefit miyudo e international financial system samoro ok ibi yudo. Koro nitiere yore moko ma jogo makedo ne ratiro mar dhano gi ok giti atiya kendgi. Gima nyaka ng'e ni gin be gin gi funding moa kamoro kamachielo. To ma be mana tich ma gichung' ne owuon. Koro ang'eyo malong'o ni ok gibedo gi, ok gibedo, ok gibedo gi gi luoro e chunygi. To be ok gibedo gi bwok moro amora ni koro ni Museveni biro makogi kata ndhiyogi kata dirogi e od ang'enge. Wakili Gora, kaduoki e twak ka wadhi mbele kapok wadhi e yueyo machielo ma wachiegni dhi e okinyi ma kawuono. Bende nitiere kaka migepe mopogore opogore mago mochung' ne piny ngima, obed mano mar AU, wantiere kanyo kod UN kaachiel kod mamoko. Bende nitiere kaka ginyalo keto nyong'ong' ahinya to e kind pinje mago manitiere e bwo riwruok mar East Africa, ahinya to piny Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania, mar mondo mi wane ane kaka wanyalo medo tego wechego mag ratiro mag oganda. Nikech adier adiera nyaka sani wanyalo wacho ni joma nitiere kata e piny Tanzania sani koro giluor, ratiro margi othier, jogo manitiere e piny Uganda, Kenya ka ema bet waber bere. Kata kamano jo Kenya to koro ithiro ratiro margi ka gidhi e piny Uganda kata Tanzania. Erokamano. Apani Professor Miyawo osewuoyo e weche manyalo timore gi bodies madongo dongo kaka UN, Human Rights Watch, European Union, all gina Bodies madongo go dongo te ne gichiwo duondgi e roch mar ratiro manotimore Uganda. Kata mana moko bosewuoye e roch mar ratiro matimore Tanzania, nikech jomoko pod nie jela, jomoko be nonegi. Kata mana Kenya ka, ing'eni wawacho ni wan maber mana nikech citizens ema wuok ga oko mondo o fight bad governance. But iyudo ni seche mwadhi no, wan be ok joma dhi ga go ok yude mayot. Nitie ji mang'eny manonegi e higa mokalo tu. Wan mana maber nikech citizenry marwa ong'eyo ratichgi. Koro wabiro dhi oko ma kata sirikal dwaro kata ok gidwar. But ok ni wan maber ni sirikal rito ratiro mar jo Kenya kata modhi e ng'anyo. Yeah. Iyudo ka mana kaka oneg ji kocha, ji noneg ka. En mano marwa ni koro people are outspoken, courts be are independent for now. To kidhi e pinje ma libamba tiyudo ka court tiyo mana gi chik moya malo. Koro kaduoko penjo mari to apa nyong'ong to nitie. Nyong'ong ma kamera moket ka CCTV moket ne jo East Africa kata Africa ngima. Kata e pinje mangima ma ka nitie gima rach matimore to nyaka ji wuo. UN oseketo, gisewuoyo. Kendo gikonyo seche moko ka ning'iyo tulo mane wabedo go ka higa mar 2007, ineno ka kony manobiro nwa noa mana e organizations ma oko go. Wantie gi African Union, of course manokel jatelo Kofi Annan mokelo kwe gi Benjamin Mkapa gini gi Lady Graca Machel gini. Koro iyudo ni jogo nitie gi kargi ma ok wanyal underplay. Gima role ma gitimo duong'. Seche moko iyudo ka telo mantie e piny nyalo rocho ratiro mar oganda ma hinyu kabisa kopo ni joma oko ok obiro mondo okonyu. To ema wacho ni ing'eni ka naneno ka weri kata gi Bobby Njagi kende gi Oyo. Namanga ka donjo Kenya nodonjo ka gidhi konyo joka. Nogeng'gi mana ka gimbe giwuok gineno ka Tundu Lissu otwe gocha jo Kenya owuok. Ni gidhi e ng'anyo ma Tanzania. Ya kata ka ure mwero konyo jirani. Wambe samoro wadwa ni wane ka wan gi tabu dala ka. Pok aneno jok mabiro konyowa ka. Watimo mana kendwa wawegi. Koro wabiro konyore, wanyalo konyo jirende lakini wambe sama wan gi tabu gibi gikonywa. But ka ayie kodi ni bodies madongo dongo go gin be gin gi part to play magi assure ni to ok en big brother ahinya. Dr. Maxwell samoro ok nyal yie koda but owinjo giket rang'igi no from a distance. Ok owinjo gi micromanage different countries. Yeah. Ing'isa ni wadhi e yueyo moro madundo gi sani, nyakoro Mugejwang' wadwa ni wadhi e yueyo moro madundo gi sani. Ka waduogo to koro penjo en ni bende seche moko nitiere lokruoge ma owinjo bed ni itimo mar neno ni ratiro mano mar oganda obed mano mar ng'anyo e yo mamuol, nitiere bende nitiere kaka owinjo bed ni iketo lokruoge ahinya ahinya to e kind pinje mago mag nitiere bwo riwruok mano mar East African Community mar mondo mi ratiro mar jopiny omed rit e yo makare. Nyakoro Mugejwang' wakawo yueyo madundo gi sani. Ote magi bende abobedo ka somo e tielo mogik e twak mar wecheno mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Popote ulipo. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni e odni wan wadwa dhi bedo gi nyasi donge? E nyasi ma un udhi chanono, ji ariyo gi biro nweyo singo abiriyo mag gi mag keny. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro dwoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud dwoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak mar weche chenro mar Mbaka Oromo. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Mano Engineer Lazaro Kanyambok ng'isa kae ni democratic space shrinking in East Africa. East Africa violent crackdown on government critics continues in the region as toothless bulldog body mano AU watches like game of football. Odhi mbele kowacho ni multi-party democracy proponents European Unions bende sani owere kod supervision. Gini omiyo African despots courage to defile democracy and suppress opponents with impunity. Aneno ka gini biro duoko Africa e kama ne wasewuokie mane en civil disobedience and unlawful coup e data. Odhi mbele kowacho ni Bob Njagi gi mano Dr. Jerry wacho kanyo ni Bob Njagi gi Oyo ne ok odhi ng'anyo. Gin e siasa campaign period to Red Barret en uniform mar Bobi Wine. Donge kata experts be biro pacho ka ndalo campaign mar baba mar Tanzania cha ema rach ne ok onego wadhi kuro. Erokamano ahinya. Abdalla bende wacho ni mana Abdalla mar Katito an gima ang'eyo ni podi wan chien e weche mag ratiro to nikech kata wana wawegi pod wan gi ubinafsi ni ng'ani ja Kenya koro nyaka wachak wawegi. Janeno machielo ng'iso ka ni Joyce Penjna Okil ni jolupo ma indhiyo e nam Lolwe ka bende ng'ado ga tong'. Why does our country tend to be inferior? Mano penjo. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ka ni ratiro mar oganda to en gima ber, but gima jo Kenya nyaka ng'e en ni piny jomoko idhiye mos. Kaka ng'ato bedo treated or handled e pinygi bet opogore gi piny mawendo. Kiherehere gi ujuaji mingi ok ber kawendo. Nyaka ng'ato dimbre. Mar ariyo, Kenya demokrasi margi ni malo ne Tanzania. Koro yudo ratiro fully owacho kanyo ni is owacho kanyo ni ok yot. Owacho kanyo ni mogik to kwayo ne rawere manie pinje maoko ka giwinjo ni nitiere ng'anyo kik gidonjie kata wach mar wuok oko sach ng'anyo en riski. Gitem gibedie udi. Ngero moro wacho ni ogwang' thoe gop wadgi. Amor gi twak, Ramogi ler, aluwo twak ka an e gweng' ma Alendu, mano Kisumu County. Mago mana moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Penjo moro kanyo penj kanyo, penjo dagomb mar mondo mi achwal ni Brian Olang'. Iwinjo kanyo ka janeno moro ong'isa ka en ni Joyce penjna wakili okinyi ma kawuono antiere kod okinde adek. Penjo ma kamagi okil moro amora nyalo duoko. Penjo jolupo ma kinde mathoth lupo e nam Lolwe, jolupo ma jo Kenya mindhiyo. Bopenjo kanyo nyalo bedo ni sirikal mar ma piny Kenya ka kata piny Kenya ema nitiere kod yom yom moro emomiyo wan jo Kenya wan ema kinde mathoth ithirowa, wan ema kinde mathoth idiyowa. Kwang'iyo e nam Lolwe kono, gin ga mana cases mag jolupo ma jo Kenya ma seche moko omak Uganda, omak kata Tanzania. Ang'o matimore? King'iyo gima timore e nam Lolwe, sana sana joma jo iyudo ka jolupo mang'eny maya Kenya mimako. To jo Uganda kata jo Tanzania ok maki nikech iyudo ka jo Kenya anyalo wacho ni we are very industrious nikech we are more hardworking. Iyudo ka ka walupo lakini ing'iyo ka joma chalo ka jo Uganda biro nyaka territory ma Kenya kuma chalo gi Migingo manie territory ma Kenya gidonjo to gimako jo Kenya to gidhi godo Uganda to iyudo ka komaki kono kata komaki kata gi gigeni manitiyo godo lupo go te ok giduog godo iyudo kiteri kata ginene e jela Uganda kocha. Joma Kenya joma ng'eny jo Kenya mang'eny momak moseter kocha. Lakini sani king'iyo sani gima timore sirikal masani iyudo ka wachno osedok piny matin. Koro ok timre sani. Koro ka wan gi sirikal mayom yom ema iyudo ka gigi timore ahinya. Sana sana ndalo mar Uhuru Kenyatta cha, Ker Uhuru Kenyatta mane gino ne timore ahinya. Iyudo ka ji omaki, jo Kenya omaki gibedo Uganda kocha for long. Iyudo kata omaki, iyudo kata ka polis ya Uganda kocha biro nyaka territory ma Kenya koni mako ji. Koro timno sani iyudo ka osedhi piny matin. Oonge ka ne nitie chon cha. Nyalo bedo ni kata obedo ni onge, nyalo bedo ni country marwa kata pinywa inferior kaka janeno wa nolieko. Ok awach, ok apar ka wan inferior. En mana ni ineno ka jotelo mwan godo gi ema iyudo ka onge goodwill from the government ema iyudo koro ka gigo timore ahinya. Ineno bang' kata Ruto donjo kata gi Raymond Omolo gini ineno ka gino ok timre kaka ne timore chon. Iyudo ka gini timore timore matin sani. Ok ka chon. Koro kiyudo ka ng'ama otegno e sirikal weche nyadhi maber. Lakini kiyudo ng'ama yom yom machalo ka Uhuru Kenyatta ne nitie cha. Koro weche ok ber ahinya. Inyiso ni wadong' mana gi thuolo mar dakika 10 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. To ang'e ni kaka okinde un bende unyalo bilo wach alanda. Kata kamano dana chak kodi wakili Brian Olang' kaachiel kod wachni mogik ka wasudo mbele. Ere kaka piny Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania nyalo loso osiep mar mondo mi wamed dak kanyakla kaluwore ni wang'eyo ni piny Kenya, Uganda gi Tanzania kidhi kuro onge visa moro amora ma ikwayi mar mondo mi idhi e pinyno. To wang'eyo ni ka tungni ma kama obi otimore ka jo Kenya oluor ni ka wadhi Tanzania tibo bed kichocho ratiro marwa, wechego nyalo kata duoko piny weche mag timo ohala e yo makare. To wang'eyo ni nitiere jo ohala mathoth ahinya ma otegemea timo ohala mag gi e kind piny Kenya, Uganda kod Tanzania. Ka wadhi mbele, ere kaka sirikal mano mar Kenya, Uganda kod Tanzania nyalo tego wechego mago mag freedom, obed mano mar wuoth kata mago mag rito ratiro mag jopiny? Mokwongo king'iyo kata cooperation iyudo kata ka gineni between wan ka jo wach ka jopiny waonge gi shida gi kata gi jo Uganda kata gi jo Tanzania. Shida gi kelo mana gi josiasa gi. Iyudo kata ka sani kiwuok ka idhi Uganda koro Museveni ng'i ka gima ikelo ibiro kelo shida kono. Koro iyudo mano shida mag sirikal gi ema ni godo ok jopiny. Wan ka jo Kenya onge gi shida gi jo Tanzania kata gi jo Uganda. Koro mondo wabed gi cooperation maber, sirikal gi onego bed ni ng'eyo ni human rights are universal. Ok inyal wacho ni kidhi Uganda your rights are limited kata kidhi Tanzania these rights are limited. They are universal. Koro jopiny oyie ni gi chik oyienwa mondo wawuoth kumoro amora, watim ohala kumoro amora. Mano ema gima anyalo wacho. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Wakili Dr. Maxwell Miyawa, ka watieko twak marwa, ka wasudo mbele, ere kaka inyalo med teg tudruok kaachiel kod riwruok e kind piny Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania? To ere kaka pinje mago mag East African bende nitiere kaka wanyalo konyo kapo ni choch ratiro mar ng'ato e piny machielo? Bende nitiere kaka piny nyalo konyo ng'ano mar mondo mi oyud ratiro e yo makare? Kuom ranyisi kata jo Kenya manoneg Tanzania, bende nitiere kaka sirikal nyalo konyogi mondo giyud ratiro margi? Wakili kaachiel kod wachni mogik, Dr. Miyawa. Aneno ni mokwongo onego bed e twak moro e kind jotelo ma Afrika ma Ugwe, East Africa, mondo giwachie kaka ginyalo tayo weche mag ratiro mar dhano. Mano mokwongo. Mondo gine ni gilondhie ni chike tadi moketi mang'iyo weche mag ratiro mar dhano. Bang' mano, Onego giwach kaka ka gimoro amora otimore nikech koluwore kata weche mag akweda mag sirikal ma pinje maoko, nitie weche mang'eny, nitie ohala ma ji timo. Ang'eyo nitie jomoko madhi nyaka Southern Sudan, nitie jomoko madhi nyaka Rwanda kucho ka gitimo ohala e yore mopogore opogore. To ng'ato nyalo chwanyore kata mana e yo seche ma owuotho. Koro dwarore mondo obedie chik moro molosi mang'iyo ni ka ng'ato oyudo wach moro e piny machielo to channels moluwo biro bedo kanye. Obiro go report kanye, obiro timo nang'o, to onyalo tero, onyalo tero wachno kama nade. Mar adek en ni wan gi chik, wan gi nyaka code iluongo ni East Africa Court of Justice monego bed ni mang'iyo weche gi duto, weche mag ohala, weche mag ratiro mar dhano, ng'ano moroch oroch ratiro ne e piny mopogore opogore. Koro kanyo to chik to nitiere. Emomiyo anyalo wacho ni ka gibedo gi tiegruok, ka gibedo gi bura moro, jotelo mag jopiny, to pinje moko motegno e weche mag democracy kaka mar Kenya, wach ni ah, nyaka watimuru kama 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 koluwore kod weche mag demokrasia, ratiro mar dhano gi weche mag election. Mako amaka jowa aoyaye, dira dira jowa e od ang'enge ok en wach maber. Nikech kata Kenya ka ang' otimo gino ne ja Uganda ok gibi bedo mamor. Kenya ka ang' otimo wach machal kamano ne ja DRC Congo ok gibi bedo mamor. To kik wang'i ang'iya Uganda gi Tanzania kende. Weche osebedo mang'eny kata ndalo mane yiero manye Raila ne dwaro yiero mar Africa Commission. Ne yudo ka weche nowuok e DRC Congo kucho. Ma jogo wacho ni oh, Kenya to timo kama to wan watimo kama. E Afrika ma milambo be wacho magi. Koro weche nyalo wuok mang'eny e kinde koda piny. Lakini gibed gi ofis moro matin manyalo loso manyalo loso wechegi. Manyalo loso wechegi. To adier weche maduong' mawacho makende en ni lokruok e tayo sirikal kata lokruok e piny moro machielo. Joluo ne wacho ni ka jirani, dala ka jirani kata kok dhi maber, to ng'ato nyalo wuok e ot machielo to dhi konyo dalano. Emomiyo kwaneno ka jo Uganda pod ni chien, onge gima otamowa dhi konyogi. Kata kwadhi konyogi e yore mag duol, e yore mag pesa, e yore moro amora. Nikech lokruok mar Uganda no be biro konyo mana jo Uganda. Ok obi konyo Museveni kende. Jogo biro bedo gi nafuu e pinygi kanyo. Koro Mianda wacho ni human transnational transnational boundary human rights activism odhi adhiya mbele. Kik ubed gi luoro. Kik ubed be kik udikru. Endelea uru kukonyo jopiny makocha nikech e East Africa ka iyudo ni kabila ka kabila kaka chon kane watindo ne nitie jowa manodak e Tanzania madhi kucho lupo to duogo kelo kendo chiemo koni. An ang'eyo kata familia jowa mang'eny odak Tanzania. Jowa mang'eny pod ni Africa ma, I mean Sudan ma milambo. Jowa mang'eny ni kata DRC Congo kuchicho. Riwruok mar piny achiel mar Afrika ma ugwe biro kelo dongruok moloyo pogruok. Mano e wachna mogik. Erokamano, erokamano ahinya wakili Dr. Maxwell Miyawa. Wakili Ochieng' Gor, wachni mogik ka watieko. Mokwongo aparo ni riwruok mar pinje mag Afrika ma ugwe ka en gima nitie. Aparo ni owinjo wawe odhi mbele e yor sana sana mar free market gi movement. Kaka daktari owacho, yare Congo nyaka koni, South Sudan, Burundi, ineno ka mitokni tero mwandu koni gi kocha. Koro mano to nitie gima pod otamore timore en political union. Maparo ni biro budho ahinya kapok obedoe. But ratiro mag oganda owinjo wang'i Kenya ka, wang'i gi Uganda, Tanzania kod pinje mamoko be mapod nie riwruokwa ni. Mondo ratiro mag oganda ochung'negi motegno nikech ok ing'eyo chieng' ma ratiro ni inyalo rochi. But king'iyo bende tiyudo ni jopiny onge wach gi jowetegi. Kane wago mpira ka nineno kaka ne nitie iluongo ni banta mpira mane okadho mag gina chan gi. Ineno ka ne jo Kenya support samoro Uganda en mana jo jirani to nokwa en ena banta ok ni nok wadwargi kata gima ne nok gidwarwa but ka nogogi wan be nwamor ni nikech nogowa koro iwacho ni ndugu watoka ni to toka ni toke. Koro banta ilago gin gik mabeyo gin gik makelo good neighborliness. Koro wa encourage mana human rights activists ni kik gi give up. Gima ber nyaka ng'ato chandre ne. Mogik to aparo ni nyaka ne wawito gai mar ODM kawuono kabiro ka pod atero condolences gi meka ahinya gi lit mara ne lal mar jakom. Pod abiro medo ywage. Pod aneno ka ji pod dhi opoda mondo ogo mos. En lal maduong' ahinya. Kok kamano to agoni erokamano ahinya kuom luongowa kawuono. Erokamano ahinya wakili Ochieng' Gor, wakili Brian Olang' kaachiel kod in wakili Dr. Maxwell Miyawa kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono ubi wabed kod twak otudore kod ratiro mar oganda mago manitiere pinje mago mag East African Community. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Wageno ni ratiro mag jopiny manitiere pinje mano mar Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania ibobed ka irito e yo makare mar mondo mi ji omed bedo kod tudruok e yo makare kind pinje adekgo maonge luoro moro amora. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanyo ema wachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo e lo jowetena Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'awo mane wachako godo chenro sa 12 mar okinyi. Sani aneno kanyo kodong' mana dakika 10 kende to romo sa 5 mar onyango manyiso ni thuolo marwa manomiwa odiochieng' ma kawuono rumo. E lo jomamoko mano moneno ni chenro ni obiro ni e yo makare moriwo jogo manitiere kamera odiochieng' ma kawuono wantiere kae kod Eriko kaachiel kod Recho. Wagoni erokamano ahinya director mara mano Stafford, ng'ama nitiere e duol mano Hansel, ng'ama nitiere e TX mano Lorina kaachiel kod ja graphics Clinton. Wagoni erokamano ahinya kuom neno ni chenro ni obiro ne nyakwar Ramogi Ajwang' e yo makare. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.